Oyawre nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere kawuono ma en chieng' tich ariyo tarik en 15 dwe mar abiriyo higa mar 2025. Kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom tudri kodwa gi e lak sechegi e seche mwachako chenro mar Rupiny machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Bed kodwa nyaka giko, nyinga Joyce Oduor. Mana kama nyakwar Mgajwang'a, pile ka pile piny karu to ru gi mage. Kendo okinyi ma kawuono e gweng' ma bende ineno wae oru ni e yo machal nade. Wan wasechopo ka mar kelo ni chenro mar okinyi mana ka pile chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich sa en chakre saa 12:30 saa 12 nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'awo. Sharon oyawre. Oyawre nya Joyce, ichiew nade? Achiew makare. Weekend mari obedo nade? Ah, obedo manyangafu. Eh, Iyueyo nayueyo. maber. Eh, kendo amor ni achopo ka mar kelo ni nyikwa Ramogi Ajwang' chenro mar okinyi mari. Mara bende obedo makare, wago ne Nyasaye erokamano, omiyowa ngima manono. Kata obedo ni gi sani wang'e ni nitiere weche mopogore opogore matimore e pacho kae, jo Kenya bende kale achiedh nade mopogore opogore. Kata kamano, wago ne Ruoth Nyasaye Joyce to erokamano. weche thoth. Ni neno Epra nyoro gima notimo. Nengo modhi Nengo omedore. modhi wa wasom ne nyakwar Ramogi Ajwang' mar mondo mi kik walal moro. To Donge? bing'e ni nengo ma kamago chako ringo odiochieng' ma kawuono. Chako Kata odiochieng' ma kar saa kawuono. auchiel mar otieno ma kawuono ema ne gichako ringo. Aya, nyakwar Ramogi Ajwang' po nono ni nindo kapo no kapo nono ni ok ineno lendo ma kama we koro anyisi. Nengo modhi omedre chieng' tarik 14 e dwe ka dwe. Nengo ma kamago ilando manyien ma bende terowa e kind thuolo mar dwe achiel. Super petrol, mano petrol ne omedre gi siling 8.99. Koro ing'e ni kijakwano ti round off, mano nyiso ni en siling 9. Diesel nyakwar Ramogi Ajwang' omedre gi siling 8.67. Mafuta mar taya omedre gi siling 9.65. Nengo machako odiochieng' ma kawuono biro bedo ka ringo nyaka chieng' tarik 14 dwe mar aboro. Mano tiende nang'o? Mano koro nyiso ni owinjo bed ni warido okanda nikech kinde mathoth wang'e ni ka nengo modhi omedore e pacho kae to jous mwandu mopogore opogore bende biro bedo ka medo nengo mwandu mag gi ka koro giwacho ni mano okel kaluwore kod medruok e nengo mag modhi. Kata kamano warito neno ni to koro dwe mar kochakore odiochieng' ma kawuono tarik 15 nyaka chieng' tarik 14 dwe mar aboro obo bedo e yo machalo nade e kinde mibo bed ka ilando nengo mamoko. Nikech ka petrol wanyiewo bure ka siling 180, manyiso ni komedre gi siling 8, inyalo nyiewe gi siling 190 gi wiye. Manyiso ni counties mamoko, awach kata ni county ma Mandera, gin gima mana nyiewe siling 200 gi wiye, nikech kaluwore koda bor ma bende gwengego nitiere. Ang'e ni nengo ma kamano giwacho ni omedre, samoro kaluwore koda lweny magore e piny mana mar Israel. Ang'e ni matut, wang'e ni wabiro bedo kinyisowa. Kata kamano nyakwar Ramogi Ajwang' waikone chenro ma iye thoth. Bang' ma Joyce ikelo negi weche manyien. Ma nyakwar Ramogi Ajwang' bang' weche manyien to gazet okinyi ma kawuono Sharon aneno ka gazet mar The Standard kaachiel kod Daily Nation weche ma gimiyo pek aneno kopogore. The Standard aneno ka koro ondiko kae ni muzzled by state. Nitiere ruoth moro ma koro en chief kata en ruoth ma Nanyuki. Sani koro entiere kama tek ahinya Sharon kaluwore ni nyare notho e lwet obila. Nyaka sani koro iwacho kae ni Chief Martin Kariuki Rienye. Sani koro okia gino mowinjo bed notimo kaluwore ni familia mare temo sunde mar mondo mi owuog oko omany ratiro ne nyare manotho e lwet obila. Kata kamano entiere kama tek kaluwore ni en ruoth osebedo kotemo matek mar mondo mi orit chike ma pacho kae. Sani koro nyathine otho e lwet obila. Kaluwore kod min mare, min mare wacho ni nyaka masira ma kamano ne timre, sani koro kuyo Sharon kata ng'iyo ng'ato e wang'e tir kama ok Mano min onyal. chief. Mano min chief ma koro nyakware otho. Owacho ni sani koro entiere kod pek moro e chunye to ok onyal loso kaluwore ni sirikal ma osebedo ko defend ema koro onego nyathine. Min gi bende nyise ni kaluwore ni osara moyudo en 30,000 kende. Owacho ni ogwe tawo kata oriembe e tich mar mondo mi omany ratiro ne nyathine. Koro bing'e ni entiere kuma tek, otim Nikech en nang'o? jatich mano mar piny owacho to kisebedo jatich jatij piny owacho samoro bende ikungo dhogi. Aneno kanyo ka mine gi mano mong'ere kaka Susan Kirigo Kirienyi onyise ni nyathina weri gi tijno. Tijno bi chuli siling 30,000 mobe ok konyi e ngimani. Kata kamano ang'e ni ng'anyo bende osebedo ka dhi nyime ne Julia Wangui ma bende nowito ngimane e lwet obila. Ang'e ni Daily Nation be ibo bedo kilidho. Daily Nation nyakwar Mgajwang'a siem ochiw ne jotelo ma bende osebedo ka nyayo weche maricho ahinya ahinya mago ma bende kelo athuya ne oganda. Gindike kanyo ni reckless talk. Iwacho mana ni odong' mana higni 2 to piny owacho ma pacho ka wadhi e yiero maduong' mar higa mar 2027. Nyaka sani nitiere moko kuom jotelo ma bende iseyo ni osebedo ka loso marach ahinya ahinya loso weche manyalo kelo athuya. Aneno kanyo ka gimenyo tipo mag jotelo mopogore opogore. Nitiere jaod bura ma Baringo North, jaod bura ma Kapseret, jaod bura ma Wajir kanyakla kod jaod bura mano ma Tiaty. Piny kanyo bende aneno tuke mago mag music festivals ma bende norumo. Mano tuke mar 98. 97 ma bende dhi nyime e gwenge mag Hoho mar Okak. Duto te abiro bedo kakeloni nonro mar gazet chakre saa 12:30 nyaka rom kanyo saa 1 mar okinyi. Bang' mano nyakwar Ramogi Ajwang' ibiro bedo kiyudo twak mokwongo kotudore kod chal mar Kenya mar mondo mi wang'i ane weche mopogore opogore matimore kata madhi mbele timore e pacho kae. Mano moriwo aneno ka nitiere wach ma koro oket e gazet kae. Lagat resumes office as bid to stop return flops. Magi duto timore kata obedo ni duol mochung' ne nono tij obila e pacho kae to wacho ni podi bura ma kamano nyalo bedo nomiene. Wang'e ni ne obedo tenge e apisi kotudore kod tho mano mar Albert Ojwang' e tesend obila. Mago kaachiel kod weche mamoko nyakwar Ramogi Ajwang' bobedo ka iyude chal mar Kenya kochakore saa 1 nyaka saa 3 mar okinyi. Bang'e e twak kango chopo saa 3 nyaka saa 5 wabobedo kwadonjo e mbaka oromo. Ibo bedo kichako kod chal mar fwambo. Mbaka mwagoyo kawuono Sharon otudore kod weche mag IEBC. Tich mane maritogi mano motelo ne yiero mar 2027. Ahinya nyaka tudore kod weche ma bende aneno ka jotelo mokete Daily Nation kawacho. IEBC owinjo tim ang'o? Tije to ang'e ni thoth Joyce Oduor nikech wang'e ni motelo ne yiero maduong' mar higa mar 2027 wacho ni kia idwa ng'e ni boundaries delimitation chal nade. Kopogore gi mano wantiere koda yiero monego bed ni inuoyo kendo mana e gwenge mopogore opogore. Nitiere MPs, MCAs buora manolalo ngimagi apar madirom 15. Wantiere koda kar senate achiel kanyakla kod jood bura ma bende nolalo ngimagi. Kopogore gi mano bende ikruok motelo ne yiero voter registration to chal nade? Nikech wacho ni kwan mag oganda bende medre kinde ka kinde. Chutho chutho to rowere ma sani hikgi bende osechopo 18 gi wiye. Gin bende pok oketgi kanyo e voter registration. Ting' ng'eny. To ang'e ni biro bedo ka intiere koda wende chenro mar mbaka oromo. Haya, nyakwar Ramogi Ajwang' omiyo med kete Ramogi TV kae kichwalonwa ote mari e nambwa mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Nyakwar Ramogi Ajwang' tudri koda mbui maga iyuda duto te gi nying mar Sharon Ong'awo. Bed koro nyaka giko nikech ma en ro piny. We wakuong wayud thuond weche manyien. So it is just intimidation of the family so that we don't talk. Even right now, they are threatening. Tusipotokea sisi wote kutafuta haki, tutauawa sisi wote. Dho dhi ka gimolal emomiyo watekie ka wan gi nyithindwa e mesa to wacho negi tho thum. To dhok en gima ber nikech otweyo ji kanyakla. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni eneno weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Joyce Oduor. Tend obila owuok oko mar chiwo ler ewi tho mar nyadendi Julia Wangai ma weche osebedo kaliekore ni ne otho e lwet obila ma Nanyuki tok ng'anyo mag Sabasaba mabiro e kinde ma anyuolane kaachiel kod jodak ma gwengego to ne owuok oko mar ng'anyo ka girocho chenro ma pile ka pile e boma ma Nanyuki ka gidwaro ratiro ne nyargino. Jafwambo marwa Armstrong Osutwa miyowa ler. Adhonde mag ng'anyo mag Sabasaba pod imedne pachoka. Anyuola moro e kaunti ma Nanyuki pod nikod lit bang' nyargi wito ngimane e od ang'ech. Okinyi ma kawuono tungni ne onen e gweng' Maliki mayudore Nanyuki town e kinde mane jodak kaachiel kod anyuola nyakono ma oseyangi kaka Julia Wangai ne owuok oko mar ng'anyo mar dwaro ratiro ne nyargino. Julia aliuliwa na nani? And what did she do? I know, it's hard for me. Rawere ne otiyo mach kendo keto rageng' mopogore opogore e apeyni madongo madhi Nanyuki. Gino mane ochuno obila mondo odonjre ka gitiyo gi iro malungo wang' kaachiel kod magina mag raba e keyo jong'anyogo mane dwaro chopo kendo wang'o od twech ma Nanyuki. Kaluwore gi anyuolano, Wangai ne oriko dhi pacho tok ng'anyo kama ne ondhiye gi obila mane otere e tesend obila ma Nanyuki. Wachore ni Wangai bang'e ne otere e od thieth mano ma Nanyuki kama ne owito ngimane ka ripot ma oiw mar od thieth to yango ni Wangai ne ogo kod gima obindi e wiye. Dagi Wangai Susan Rienye to wacho ni gisebedo ka giyudo simbe mowuok e sirikal mago masundogi ni gidhi mose wachno kendo ni ratiro biro yudore mapiyo. Gidwaro mondo obila ma itudo gi nego Wangai mondo okawne ondamo mar chik. The only person who came in the police station is Bwana DCC na mapolisi wale wakubwa wako na mawe makubwa, wakaniambia I play cool so that we don't take this thing up. Na tunataka mwenye kuua Julie akiwa kwa cell, mwenye alimchapa achukuliwe hatua. Hakuna, no one is above the law. Hakuna mtu mwenye anafaa kukiuka sheria. Tunataka mwenye ako responsible, whoever is responsible, hiyo ndiyo Mbogi inataka, na Mbogi haitaki kitu ingine. Jawach e obila Muchiri Nyaga e ote ne jopiny wacho ni jong'anyo maromo 126 kama oriwo koda ka Julia Wangai owuon nyocha ne odhi e boma ma Nanyuki tok ng'anyo mag Sabasaba kendo giduto ne otergi e doho ma Nanyuki tarik 8 dweni ka giduto ngimagi ne ni maber. Owacho ni jogo mane ok nyal chiwo omenda ma aching' maromo siling 50,000 ne ogeng'negi e od twech ma Nanyuki kendo ok tesend obila kaka osebedo ka liekore. Muchiri wacho ni nyaka sani onge ng'ur ma osechwal ne obila ewi tho ma kamano to ni obila biro timo mana nonro mar neno ni ratiro yudore. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Duol mochung' ne rango tije obila pachoka IPOA ochiwo ler ni pok gipuodho jalup ogai mar obila Eliud Lagat mar dok e tich. Ma kotenore gi tho mar rawera kendo japuonj Albert Ojwang manotho e tesend obila ma Central boma ma Nairobi. Ler ma kama IPOA ochiwo e kinde ma ripode oselieko ni dibed ni Lagat osewe thuolo e nonro ma kamano. Efi Nyakidi nigi ler. Juma achiel kod ndalo moko to kowo kar yweyo mare mogik rawera kendo japuonj Albert Ojwang. Weche nochako wachore e mbui ewi chal mar dok e tich mar jalup ogai mar obila Eliud Lagat, ma bende manochiwo lipot ne apisas mag okwach kich ni Ojwang ne ndiko gigo maketho nyinge e mbui. Weche maliekore e mbui wacho ni duol marango tije obila pachoka IPOA osepuodho nying Lagat kendo miye thuolo mar dok e tich. Kata kamano, kokadho e mbui margi, jakom mar duol mar IPOA Ahmed Isaac Hassan ochikore mabor gi weche ma kamano kowacho ni ok en adier ni jalup ogai mar obila Eliud Lagat osepuodh nyinge ewi tho mar rawera kendo japuonj Albert Ojwang. Hassan omedo ni nonro margi pod dhi nyime kendo po nono ni Lagat oyud gi ketho moro amora, gibiro timo kare ma neno ni chik okaw kore. Ojwang notho e tesend obila ma Central boma ma Nairobi tok meko mare dalagi e kaunti ma Homa Bay. Nek mare bende nomedo chwalo ich wang' mar oganda pachoka kendo ng'anyo nobagi ma sundo piny owacho kod obila chiwo ler ewi tho mare. Nyaka sani, achije moko 6 osedonjnegi gi ketho mar nego Ojwang. Achijego oting'o CS ma Central Samson Kiprotich Talam, Obila James Mukwana, Peter Kimani, John Ngige Gitau, gin Amitou Abwau kod Brian Mwaniki Njui. E kinde ik mare, familia mare nojiwo mondo mi ratiro yudre ne rawerano. Wirani ok en kare kaka nowito ngimane. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Tend kanisa mar Anglican okwayo commissioners kod jakom manyien mar duol matayo yiero e pachoka mondo mi ochak timo ikruok makare ne yiero mar 2027 kendo gine ni listi mar jogo ombulu oluoki kendo oket kare. Giwacho ma e ote ma gioro odiochieng' manyoro ne ute fwambo kama bende gikwayo jatend piny mondo kik dhi mbele gi chenro mar gero hekalu e kar jot mare kaluwore ni komno en kom mowinjo oriw wi oganda kendo kik bed gi dewo wang' e dini moro amora. En ote ma ogol gi tend kanisa mar Anglican kotelne kod jadolo margi maduong' Dr. Jackson Ole Sapit kaluwore gi chal mar Kenya ahinya to liet mar siasa ma osebedo ka seto piny Kenya. Gikwayo duol matayo yiero e pacho ka IBC mondo ota chenro maggi makare yor ratiro kod adieri ka bende gidwaro mondo mi gichak keto ikruok ne yiero mabiro kokalo kuom luoko listi mar jogo ombulu, ndiko jogo ombulu manyien man kod opande maggi e counties duto ma thurka. Bende gikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo ochung chenro mar gedo mar kanisa manowacho ni ogere kar jot mare ka giwacho ni piny Kenya en mar oganda ma gin joyie mopogore opogore kendo ok owinjo bed ni nenre ka gima obero wang' Jokristo. Gikwayo mondo mi Jokristo manie alworano olame kanise ma gisebedo ka gilemo e kinde mokalo to kochuno ni nyaka ger kar lamo to losnegi kuonde moko mag lamo matindo kata prayer rooms. Gikwayo rawere mondo mi owere gi wach ng'anyo kaluwore ni ng'anyo ma kamagi osebedo ka kelo mana lal mar ngima ka kar mano gikwayo mondo mi gindikre kaka jogo ombulu mondo mi gibi giyier jotelo ma gidwaro e kinde mabiro. Gikwayo josiasa mondo ochung rombe mag siasa mamedo mana kelo liet mar siasa e thur kae kendo girang malong'o weche mawuok e dhoggi. Bende gidwaro mondo mi kweth maketo sirikal tesre owach weche mariwo wi oganda to ok mago makelo akwede mag dhoudi. Giseyo wach manowach gi jatend piny Kenya William Ruto mar chwado tie jong'anyo gi magina. Kar mano to gidwaro mondo mi rit ngima oganda jo Kenya ka bende giseyo kethruok mar mwandu ma osenene kinde mag ng'anyo mokadho. Kamachielo padri mar Lejo Maria Ibrahim Wasonga okwayo josiasa mondo mi owere kod nyaya akwede kod sigu e kind jopiny to kar mano giket maine kelo lokruok manyalo reso oganda jo Kenya. Akwayo jotelo mosebedo e sirikal gi ma pod dwaro bedo e sirikal giwek tiyo gi nafasni e mar nyayo lweny mondo dhano ogore ka dhano laro weche mag dhoudi kata ukabila manyalo kelo thoe mang'eny moko odhi okare. Nyasaye kia ukabila. Wabed gimoro achiel kaka Kenya. Koro an akwayo mana piny owacho marwa kotelo gi ker marwa mar ma en William Ruto ni nyithindo ma demonstrate gi gin nyithiwa. Wan wantie kawuono, obende entie kawuono kiny oonge. Nyithindo ma kiny odong' kiny otel ne pinygi. To onego gitel ka gingima ok komigi ng'ol nogogi risasi e chongegi ka tiendegi otur. Mano lipot manokelnwa kanyo kod jafwambo marwa Lydia Okeyo. Ka wadhi mbele en ni mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okwero jatend ODM Raila Odinga ewi dwaro ni luong lalruok e pacho ka ma onywando jokanyo duto kaka yor tieko midhiero ma okwako Kenya. Gachagua wacho ni mano en yo mar temo thiro chenro mar sundo jatend piny William Ruto owuog e telo kokalo e yiero maduong'. Gachagua oloso kanyo ochopo e kanisa mar Seattle e piny Amerka. Saying, Bwana Raila Odinga, before you tell us to enter into new dialogue with William Ruto, you entered dialogue with him called NADCO. It has not yet been implemented. Now you want us to start a new one. The other day after you lost the AU chairmanship, you entered into MOU with him for a 10-point agenda. Among the things you agreed is that no abductions, no killings. They have now increased instead of being stopped. You agreed that governors will be given 450 billion. That has not happened. So the two dialogues you have done with William Ruto, none has been implemented. Now you want us to go into a third one. It is simply a strategy. Moko kuom rowere e kaunti ma Homa Bay okone jatend piny William Ruto mondo oyie obed piny gi rowere mar winjo ywak margi kaka yor duoko chien liet mar siasa e piny Kenya. Rowerego mawuok e kar chung' od bura ma Kasipul e bwo riwruok margi mong'ere ni Youth for Youth dwa ni sirikal ochik ite ne ng'ur mag rawere kokalo e twak kodgi mondo pek ma piny Kenya osebedo kakale kaluwore gi ng'anyo mag Gen Z orum. Urge the government to give us some listening ear. Let them call us for dialogue so that we sit down, we air our views, they take our views, and they act on our views. Youths are very wise guys. We only act whenever there are things which are not good with us. Whenever our problems are solved, I think everything will be settled. There is unemployment, there is insecurity. These are the things which, if solved by the government, I think we will speak one voice with the government, we will work together with the government. The government should not use force, excess force on towards the youths. Youths are human beings and they should be given what they want. If any case there's some, they've, need to, they do, they've noticed that there's something, they call them on board, they talk to them, and things will be run smoothly. The issue of police brutality is a national issue right now in Kenya, and we've seen several orders given by those in power, some saying that we should be shot, and some saying we should be shot on the legs. We want to appeal to the government. Please do not shoot us, empower us, because we stand for peace, we stand for unity. Duka maduong' kata supermarket mar Nice Digital City mayudore e alwora mar Mwea e kaunti ma Kirinyaga odok e chenro mage mag uso ndalo 7 bang' monj manotimre e kinde ng'anyo mar Sabasaba. Kaluwore kod wuon dukano Njiru Mkombozi, owacho ni biro chune kwayo kony mar hola e duoko ohalane mosebedo kuom higni 38. Joyce Oloo leronwa mathoth. Wuok tich okinyi, ndalo 7 bang' monj mar kuo e duka maduong' kata supermarket mar Nice mani Mwea, e kaunti ma Kirinyaga. Dukano oyaw dhoudi mage kendo gitang' gi alwora margi. Dukani en achiel kuom dukni madongo manomonji gi jong'anyo wuok tich mar juma mokalo e kinde mar ng'anyo mar Sabasaba. Leo tuko kazi hotel, supermarket ambayo ilivunjwa ikaporwa na hao wakora. Leo tumefungua, wafanyakazi wamerudi. Okang' mar yawo dukano kawuono ka en kar duka kod kar chiemo, Njiru Mkombozi ma en wuon dukano wacho ni monjno oduoke chien kaluwore gi higni mosebedo kotimo ohala mok tin ne 38. Imebidi nirudi kwa bank nikope pesa na nilipe ile ingine nilikuwa nimekopa. Kwa hivyo hiyo ni hasara kubwa sana. Kumbali nyinyi nyote mchunge hizi biashara sote na tulinde sisi wenyewe, hata tukisaidiwa na polisi. Kata kamano, Njiru wacho ni ok en gombo mare mar neno gino manokale juma mokalo nimar nochune chako manyien kokwayo kony mar hola kendo wacho ni ohandeno ne ok okawne okumba mar ohala. Itakuwa inapewa GSU wakuwa wanalinda mgomo, maandamano ikiwa hata kidogo, sababu singefikiria ingebadilika iwe sio maandamano ya Sabasaba, ili iwe ni looting na kuvunja na kuiba nice na kuchoma. Osebedo ka kwano lal bang' ng'anyo mosene e pacho ka ka moko kuom jong'anyo ketho ohala kendo kwalo mwandu. Joyce Olo, Ramogi TV. Ka wadhi mbele en ni jokanyo mag duol mar IEBC manyocha ochamo muma koro nigi ting' mar chopo kare chenro masani pod kuomgi omoko e rot kaachiel kuomgi en rango wach goro kiewo, ikruok ne yiero ma adundo kod yiero maduong' ma 2027. To bende dhi bedo mayot e thuolo ma odong'. Walter Nyambaga ogoyo mbaka gi Profesa Collins Odote ma en achiel kuom jogo madhi timo tiegruok ne jokanyo manyien mag IEBC. Kajwang' bang' duol mar IEBC chuogi kendo ochuoyo kom kod jakom mare Erastus Ethekon. Jokenya gombo rito neno ka bende koro gingirore mokalo mar tayo tijgi. E mbaka ma kawuono wabilo wach kod jalony e weche mag tayo chenro mag piny owacho kod lony mathoth e weche mag siasa. Ngire Collins Odote machiegni. Erokamano Walter. In achiel kuom jogo madhi chuto duol mar IEBC rieko. Gin ang'o mowinjo bed ni gitimo motegno mondo mi tijgi ochop kare? Induction chakore kiny. Abiro dhi in the course of the week and gima ineno awacho ne jo Kenya ka sani e gima adhi nyiso commission manyien. Adhi nyisogi ni tich ma un godo en tich matek to en tich ma dhano ema nyaka tim to timeuru kuwacho adieri. Ngeche kuketo aketa mibadhi ni i to ubiro mana dhi kuma jok mane obedo karu biro timo ang'owa nobede. To an gadieri ni ka Nyasaye okonyogi to giwinjo gik ma an gi jok ma this mogik dhi wacho gibiro timo maber gi. Profesa, e mbaka ma kawuono wagombo ng'eyo gi lony mari ni to bende IEBC ni kod ikruok mongirore mar tayo tije maonge ng'ur? Ochunore nyaka nyalre. Ngeche gima gitimo ok en gima gidwaro kata gima gihero. En gima chik ma maduong' mar katiba owacho ni nyaka tim. Makosa en makosa wa kaka jo Kenya, especially joma otelonwa. Ngeche nonego bed ni wayiero jogi sa mar Chebukati gi tim notimore nade? Orumo. To wakawo higni 2 kapod wadhi mane wadhi mane. Sani koro dong' higni 2 kende. Walter, tarik 8 dwe mar 8 higa 2027 nyaka jo Kenya tim ang'owa? Dhi e yiero. Ochunore. Koro gik monego ma nyaka gitim nyaka sani nyaka chunogi nyaka gitim. To berne Chebukati ne nigi dweche 8 kende, in fact 7. Gin Nyasaye ber, gin gi higni 2. King'iyo thuolo modong', Profesa, to bende gin kod thuolo makare mar timo ikruok mondo mi gita yiero maduong' mabiro? Jo Kenya nigi ng'ur gi Ethekon gini, to ok apar ni gin gi ng'ur mang'eny ningeche jok manitie kanyo. Gin gi ng'ur mang'eny ngeche kaka IEBC osebedo katimore kodgi chakre chon. Ni ikawo akawa jo Kenya ka gima joma ok jo tich gin mana dhi go kura modongo gi. Koro gima nyaka gitim, nyaka gichak nafas mar wuoyo gi jo Kenya. An gibed ni ka giwuoyo to jo Kenya nyalo timo gi nade? nyalo winjogi to nyalo neno ni jogi giwacho gima iwacho adieri. Jokenya nikod penjo mathoth ni to bende ginyalo yudo thuolo makare mar tayo chuogo kuonde chung' mag ute buche machalo kaka constituency koso thuolo kanyakla kod budget bet kapot mokalo. Gin maling'ling' mage ma iseyudo nikech in achiel kuom jogo madhi miyogi tiegruok chakruok kiny. Kawuono ne wan gi jakom mar Justice and Legal Affairs Committee e studio mar Citizen gokinyi nonyisowa and pok ang'eyo but onyiso nomigi around billion 5.4 by elections pesa go oromo timo by elections maybe gik moko machien pesa nyalo bedo mathis to by elections to pesa oromo. Kirango dwaro makende mar timo yiero madundo IBC owinjo bed ni tayo yiero kuonde machalo kaka Ugunja kanyakla kod Banisa kod kuonde mamoko. Ang'e ni ibiro dhi chuto negi rieko. Gin ikruok mage ma owinjo bed ni koro gibedo godo? Apani gima jogi nyaka tim en mokwongo nyaka ging'e ni to ang'o ma wachako godo to ang'o ma watimo bang'e. To mar ariyo ere kaka watime e yo mabiro konyo ji especially by elections. By elections ing'e ni chalo mini general elections ing'e ni gin mang'eny mabiro dichiel. Koro ma nafas mar nyisowa ni mae kaka commission mar Ethekon dhi chalo. Mae kaka gidhi timo gik moko. Koro an by election onego gikawe ka mor gi nikech mae gima miyo gi gimurore mondo jo Kenya ong'e ni gidhi bedo commission machal nade. Profesa, jo-Kenya onge geno kod IEBC. Mano e lipot ma nyaka sani endi adieri makende. Ginyalo timo ang'o mondo giduok geno kuom jopiny? Ka irango kit kaka IEBC ochuogi, bende oting'o ogendini duto kech ng'ur nitiere ni moko kuom ogendini ma oloso duol mar IEBC ni kod kwan mathoth. Ing'e ni asewinjo ka ji moko ywak ni maybe wan gi jo Rift Valley ariyo. Jakom mar Rift Valley to Mary Sorobot be wuok Rift Valley. Apani king'iye kodok chien, selection panel dine onge tiende kawo ji ariyo mawuok Rift Valley. Gitemo. Gin gi Mama Ann mowuok Central, gin gi Vice Chair mowuok yo Coast, gin gi Ethekon mowuok Turkana, gin gi Sorobot mowuok Rift, but gima nokowach ni ji te nyaka bed, nowach ni sama wakawo kik wakaw ji mawuok ang'owa kamoro achiel. An apani gitemo. Jokoro mag Ajwang' wago mbaka kod Profesa Collins Odote, achiel kuom jogo ma bende dhi chiwo tiegruok ma wiye kata induction ne duol mar IEBC mondo ochak tije mondo odhi go kare. An Walter Nyambaga. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi ripot mar Walter Nyambaga ema wachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Asoma ne moko kuom ote ma ochwalonwa achiel kachiel e Facebook kama wantiere live. Okoth Nyobar ng'isa kae ni morning Okoth Nyobar kane loka asedonjo mokwe. Nick wuod Asembo bende ng'isa kae ni morning asemolo from Awendo live. Kate Wiz bende wacho ni rupiny biro na makare kendo owacho ni obobedo koyudo nonro mag gazet maler ka entiere Ramula. Betty Lucas bende wacho ni aneno maler Ombei Ward, Muhoroni Sub County. Aya, Fred Osuru bende ng'isa kae noyawre Joyce ong'isa kae ni Mosna Sharon wacho ni jatend piny ong'eyo gima onego otim gi kaka onego oti ne jopiny. Onge tiende tiyo gi omenda mar jopiny ni oloso twak ma thoth jopiny gi jotelo ok orwako. Lipod NADCO bende pok okete tim to ne omuonyo omenda jopiny. Ong'isa kae ni Baba Raila bende osekedo ne pinyni ahinya. Ochopo sama koro onego obed piny mos oywe. Mago moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa e Facebook kama wantiere achiel kachiel. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e to nyawadwa Sharon Ong'ao biro bedo katayi e nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. You'll build trust by me knowing that you're actually not interested about my title. If you're just saying hi to me while you're looking at my shoulders to see who else is the biggest or the big shot in the room to say hi. I don't think that can be achievable or that is normal, because let me tell you, your body will just shut down. Your body will just tell you no. Even your emotions, you can tell when they're not in check. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Juang en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Ukitaka kupata sikiza kodi ya mkono wa Bwana, tafadhali bonyeza star 811 star 404 hash. Kumbuka Citizen TV ni nyumbani kwa wasanii wote. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Be isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo godi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakorongo Juang dakika en 35 tok saa 12 mar okinyi. An ka mano mar miyi nonro mano mar gazet mar mondo mi ibed gi ng'eyo ni gazedi okinyi ma kawuono wacho ang'o. Mano gazet mar The Standard kanyakla kod Daily Nation. Bende antiere ka gi Joyce Oduor ma bende osekeloni weche manyien. Joyce, arwaki ni machiegni e nonro mar gazet. Erokamano ahinya Sharon. Gi sani wadwa mana miyo nyakwara Ramogi Ajwang siso mar mondo mi gazet momore e kind Daily Nation kod The Standard onyalo dhi nyiewo to to bedo piny osome e yo makare. Kaka jafwambo ineno ka gazet mane madhi usore okinyi ma kawuono kaluwore gi thor weche momi pek. Sharon, kaluwore kod thuon weche momi pek, aparo ni gazede ariyo gi duto odiochieng' ma kawuono nyalo usore nikech kang'iyo gazet mano mar The Standard, sani koro omako weche ma wanyalo wacho kanyo kod dho ngere ni gin weche mag human interest, ka koro gimulo mano weche ma otudore kod tho mano mar nyadendi mane owito ngimane mane tesend obila, ma koro nyaka sani wuon gi nitiere e akere keke, okia notim ang'o, okia nowe tije omany ratiro ne nyathine koso dhi mbele kod tije to ling' thi kotudore kod maundu manojuko nyathine e tesend obila. To kang'iyo Daily Nation bende koro menyo gigo ma koro timore pacho kae, kaka jotelo osebedo ka puso weche ma ok ni kare ahinya ahinya to motelo ne yiero mar higa mar 2027 ma koro nyaka sani keto duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC kama tek. To kane gisechamo muma, gidong' kod thuolo matin ne higni 2 mar mondo mi giikre ne yiero. To wang'e ni nitiere yiero madundo kaachiel kod wechego mag kiewo mowinjo bed ni ging'iyo. Koro aparo ni gin weche duto ma jopiny nyalo bedo kod gombo mar mondo mi gisom ane matut, ging'i ane ni to piny Kenya ringo kama nade. Mana kama nyakwar Ongajwang', to duto te par ni Joyce Oduor bende biro bedo ka keloni e chal mano mar piny Kenya chakre saa 1 mar okinyi. Wachak ane gi Daily Nation, wang'e ni wadong' gi matin ne higni 2. Iwacho ni higni 2 gi wiye matin ne nyakwar Ongajwang' mar mondo mi wadhi e yiero maduong' mar higa mar 2027. Koro seyo nitiere Joyce, kaluwore kod jotelo mosebedo ka putho weche, weche manyalo mana kelo athuya e kind oganda ma pacho ka. E kinde mosekalo nyakwar Ongajwang' kata mana e nonro magwa weche manyien, wasekelo ni moko kuom jotelo kaka loso ahinya ahinya kotenre kod lemo mano mar jatend piny. Nitiere weche ma bende jotelo mopogore opogore nosewacho kaluwore koda yiero mar higa mar 2027. Kendo gino ero ma bende jaod bura ma Baringo North Joseph Makilap nowacho. Nowacho kanyo gi dho liech, Dr. Ruto must stay. Let it not be that when a leader comes from our region we must say, koro gin seyo mar must go, must go cha ema gisebedo ka giloso ne. Ket jaod bura ma Kapsaret nowacho ni onge kuma jatend piny Kenya biro bedo ka dhiye. Wacho ni even if his votes won't be enough, we will add them. To kopogore kod mano, bende aneno ka jaod bura kata jaod bura mano mar county ma Wajir kata women rep mano mar county ma Wajir Fatuma Jeho, en bende wacho kae ni ka obiro korka jatend piny William Ruto to nyaka wawach ni en two term. Wacho ni warita rita mar mondo mi wachop e debe. To wacho kanyo ni kata kura mage ok bi bedo moromo, to wabiro kwalo ne ombulu, kendo wacho ni onge siri moro amora kanyo. Ka bende wantiere kod jaod bura mano ma Tiati William Kamket, en bende wacho kanyo ni nitiere, wacho ni if they joke around, you know I come from the county of 24 years. Wacho kanyo ni Baringo County knows how to manufacture a president to survive for 24 years. If they joke, we might even extend past the 2 terms. To wang'e ni ma oloso kotudore kod mane en jatend piny Kenya mosenindo mano Moi. Wang'e ni Moi nobedo e telo kuom higni 24. Mano emomiyo wacho ni ging'eyo loso jatelo manyalo bedo e telo kata kuom higni 24. Ma koro giwacho ni Ruto bende wuok mana e county ma Baringo kanyo, kata en owuok e county ma Baringo, ma koro seche moko ging'eyo riekni ma ginyalo medo, ginyalo miyo jatend piny Kenya William Ruto medo bedo e telo mokalo ne higni 2 mowinjo bed godo. Wang'e ni higni 2 en mano mar term 10. Koro giwacho ni gintiere kod riekni mopogore opogore ma ginyalo tiyo godo mar mondo mi jatend piny omed bedo e telo. Magi duto Sharon keto IEBC kama tek. Kaluwore ni IEBC koka yande gichamo muma, sani koro ginyalo tich maduong' mano ni bende gintiere godo sani en mar miyo jo Kenya obed kod yie kuomgi, nikech adiera adiera e kinde ma pok ne gichamo muma nitiere jo Kenya mane ochwalo bura e doho ka koro ne tudo moko kuomgi kod jotelo ma koro ne wacho ni ok gibi tayo yiero e yo makare. To kwaneno ka jogo ma otudore kod jatend piny ema osechako puso weche ma kamagi, IEBC nitiere kod ting' e kinde ma gitimo wechego ma iluongo kanyo ni voter education kata mar tiego ji kotudore kod wechego mag goyo ombulu. Owinjo bed ni gimiyo jopiny bende bedo geno, bedo kod geno kuomgi ni 2027 gibiro bago yiero mar adiera maonge mibadhi moro amora kendo maonge nindo nyakonchiel. En gino mamako dhok ka jotelo makamagi ma bende jopiny geno kuomgi mosechako puso weche ahinya ahinya motelo ne yiero mar higa mar 2027. Mana kiwacho ting' koro nitiere ne duol mochung' ne weche mag yiero mar IEBC. Wang'e ni jakom kanyakla kod commissioners mamoko mag IEBC 6 nochamo muma chieng' tich abich mano mar juma mokalo. E kinde ma bende ne gichamo muma nyakwar Mgajwang' Ojwang' ne giwacho ayanga kendo jakom mano mar IEBC mano Edung Ethakon nochanga ni gibiro bedo ka gineno ni ratiro oket kare kendo nowacho article 1 mano mar pend chike ma pacho ka iwacho niya sovereignty power man of the constitution the power of the power is exercised through your vote noneno ni ratiro mar oganda ibiro bed kilweyo makare wang'e ni wenge duto te koro biro bedo karango IEBC kotenre kod mano kata mana aparo ni weche motenre nikech magi dong nyalo bedo kata mana thuya kaluwore koda liet mar siasa NCIC to wacho ang'o? Nyaka sani bende kata kopogore gi gino ma NCIC wacho aneno ka mano jaod bura mano ma Kapseret Oscar Sudi en bende nyaka sani osebedo kowacho ni onge jatend piny moro amora mosebedo e apisi kae kuom thuolo mar higni 5. Owacho ni Matin ne higni 5. Matin ne higni 5 matiende ni one term onge jatelo mosebedo e telo ma one term. Owacho ni jatend piny William Ruto openjo penjo kanyo nopenjo penjo ni jatend piny William Ruto biro bedo mokwongo openjo kanyo kendo ni mae biro timore e yo machalo nade. Owacho ni ok wabi yie mar mondo mi gini otimore. To wang'eyo ni weche ma kamagi bende osebedo ka kelo liet e siasa e wechego matimore e mbui mag Ruto must go, Ruto must go. Kata kamano gin gikwedo ni onge kumodhiye nyaka obedi nyaka giko. Kata kamano mana kipenjo duol ma ochung' ne riwo wi oganda kanyachiel owinjo bed ni koro luongo jotelo ma kamae kaluwore ni magi gin weche manyalo kelo kata thue mag oganda. Kata king'iyo gik ma Kamket nowacho ni gin giwuok e kaunti ma Baringo ging'eyo loso jatelo manyalo Matiyo bedo e kuom higni telo mar higni 24. Mago weche manyalo kelo kata akweda moro mag dhoudi. Mana kuma nyaka warom ga Jong wawere gi mano tenge nitiere wach machielo ma bende nomi pek e de nyim gazet mano mar Daily Nation ma bende wabiro bedo kwa neno e ite mano mar 7. Aya, nyakwar Mgajwang'a, iwacho ni jalup ogai mano mar obila mano Eliud Lagat ma bende iwacho ni nothichore gi chien e kinde ma bende nitimo nonro mar Albert Ojwang', nek mar Albert Ojwang' ma bende nwang'e ni noseiki. Tinende odiochieng' manyoro ne odok e apisi iwacho ni no step aside nothichore kata mana noketore tenge chieng' tarik 16 mano mar mana kwanyalo ng'iyo. Aya, iwacho kanyo ni it was a low key and brief day for Deputy Inspector General Eliud Lagat mawachore ni nodok e tich odiochieng' manyoro nyakwar Mgajwang'. To odok e tich odiochieng' manyoro bang' thuolo mar dwe achiel ka bende no step aside noketore tenge mar mondo mi tim nonro. To e kinde ma bende odok wang'e ni IPOA pod timo nonro kotenre kod tho mano mar Albert Ojwang' ma nyaka sani Joyce pok omiwa report. Wach ma kama omi pek e ite mar 7. E ite mar 7 kanyo aneno ka koro ondike kae ni low key day as Lagat resumes duty. Ka bende odiochieng' manyoro nonene ka owuok achiel kachiel nochopo nyaka e apise maggi mago ma iwacho kanyo ni yudore mano Vigilance House. Ka bende iwacho ni Lagat ne obedo kod thuolo mano mar saa 1 kaachiel kod nus ma bende iwacho ni kapok ne ochopo Vigilance House kanyo mondi kapok odhi achiel kachiel nyaka e apise mago mag National Police Service Headquarters kata log tich mag obila e pacho ka mayudore Jogoo House kama bende koro ne oromo kod jatende mano Douglas Kanja kama iwacho ni ne gibedo kod romo moro mano ma apanda kata closed door session mane gibedo godo. Kata kamano iwacho kae ni kaluwore kod maling'ling' ma gazetni mano mar Daily Nation ofwenyo iwacho kae ni Lagat ne ok odhi ne ok odok mano Vigilance House mar mondo mi odhi mbele kod tije maggi. Ka bende odiochieng' manyoro iwacho kae ni jatend migawo mochung' ne wechego mag arita Kipchumba Murkomen ne okwedo loso kod ute fwambo kotudore kod wach mano mar Lagat dok e apisi. Kata kamano magi duto timore mana kisewacho ka IPOA to wacho ni pok owuok e tol mano matude kod tho kata nek mano mar rawera kendo japuonj Albert Ojwang' e tesend obila pod gimedo timo nonro margi matut mar yango. Nobedo abeda tenge kochiwo thuolo ne nonro kata kamano pok obedo cleared. To kinde mindiko ni low key day ng'ato nyalo penjo ni low key day no tiende nang'o? Nyakwar Mgajwang' jotelo ma bende imiyo arita ineno jatelo mantiere koda kom madit kaka Lagat iwacho ni en ga gi chase cars entiere kod PA mano joting' ndai e kind mamoko. Kata kamano odiochieng' manyoro kane odhi e apisi iwacho kanyo ni nochopo Vigilance House kanyo kapok oromo saa 3 mar okinyi. He was driving himself, noterore en owuon without official chase cars. Koro mano mar geng'o oganda ma bende koro dwa rango ni to kare en ang'o matimore. Kata kamano ang'e ni wach ma kama waluyo makare to IPOA bende onego bed ni chwalo report mano mar ng'eyo ni Albert Ojwang' kanotho To jomage kata mana nek mare notimre e yo machal nade. En gino ero ma bende anyuola mare pod rito, oganda ma jo Kenya bende pod rito koda siso. Wawere mano gi tenge. Ite mar ariyo, nitiere nonro kae Joyce, iwacho ni piny Kenya dibed ni koth nochako gowa kanye. Nitiere nonro ma bende notim ne jotije mago mag UHC, Universal Health Coverage, mago ma bende nachiwo thieth mano ma apoya ma aruya e kinde COVID-19. Iwacho ni kinde mana corona ogo tach e pacho ka. Nantiere jotije ma bende nondiki 8571 ma bende nichulo omenda e dwe ka dwe mano mar siling 50,000. Ting'ni Joyce, e wi ji 8571, nonro koro yango 3,000 kuomgi ne gin ghost workers, jotije manyawawa ma bende nachamo omenda mar siling 50,000 e dwe. Goyane 50,000 e dwe ka dwe gi jotije madirom 3,000. Iwacho ni piny Kenya nolalo omenda mohewo siling bilion 9 ne jotije manyawawa. To tije mag gi bende nyalo nyiso nyakwar Mgajwa na gionge kata mana lony mago mag thieth. Doge ma koro dhiera kae ni omenda ma kamago ondik kae ni moko kuomgi iwacho kae ni ne gin plumbers, moko kuomgi ne gin jogo matiyo e saloon, saloon workers, kaachiel kod carpenters, kaachiel kod early childhood education teachers. Ne gionge tiegruok moro amora kata gionge tiegruok moro amora e weche mag thieth e pacho kae, kata obedo ni gisebedo ka giyudo omenda ma kamano. Kaluwore kod mano CEO mano mar duol mar governors e pacho kae, mano Mary Mwiti, nyaka sani koro giwacho ni head count ma kamano gisetime e counties mago madirom 36, to bende gibobedo ka gitieke mano chieng' tich ang'wen kaachiel kod chieng' tich abich mano mar jumani, mar neno ni gimedo ng'iyo ni to gin jotije manyawawa maromo nade ma gisebedo ka gichulo e tok chik. To en gino marach ahinya kaluwore ni wang'e ni adiera adiera Sharon nitiere jogo ma osomo tij bedo jochiw thieth e pacho kae, to moko kuomgi pod obet mana e dhoudi, to ma plumbers, jogo matiyo e saloon kaachiel kod jogo randa kata carpenters ema osebedo ka timo tich mowinjo bed ni gitimo. To kata kamano, penjo machielo ma bende penjore ni e kinde mane indiko jogi e tich, mane higa mar 2020, e kinde mane tuo mar COVID-19 omuoch, bende nong'i lony margi kose ne indiko gi andika e rumbi moro ma ok ng'i ni ng'ani bende nitiere kod papers moromo koso ang'o matimore. Owinjo koro winjo bed ni ing'iyo e yo matut ahinya ahinya to e kinde ma koro indiko gi e tich mar mondo mi weche ma kamagi ghost workers kik wane. Kata kamano omenda to oselal mathoth ma bende ang'e ni en omenda taxpayers money ma ok wabi yudo kendo, mano osedhi kamano. Ting'eni mana mana e higani aparo ni kind thuolo mar dwe achiel ma bende okalo nwaneno kanyo ka jotije mag UHC nang'anyo ne ginindo nyaka e nyim apis mano mar Afya House mar mondo mi chulgi omenda ma bende iwacho ni sirikal nitiere koda gopgi. Kata kamano aneno kanyo ka gavana mano ma Tharaka Nithi Muthomi Njuki ma bende iwacho ni otelone en ema ochair Council of Governors Health Committee mano mar governors ma pacho ka. Owacho ni e kinde ma bende nindiko oganda gi tich mano maromo 8,000 gi, iwacho ni moko kuomgi nokwalo, they stole academic credentials to apply for the jobs. Manyiso ni kara jogo eko ma bende natimo negi peksen ma bende nanono gi nokotimo kata mana tijegi e yo makare. To dibed ni Joyce, dibed ni jo saloon, plumbers kaka iwache no ema samoro nachiwo ne ji thieth e kinde COVID. Ing'eni mano bende keto ngima kata mana mag oganda kama rach kama oketo ngima oganda kama rach ahinya kendo nyaka sani koro jatend migawo mochung' ne wechego mag thieth mano Adan Duale owacho kata onyiso jotije duto mago mag UHC ni ka ok gilewo winjo bed ni koro gi submit original academic credentials maggi kaachiel kod license maggi mano Afya House, tok ka koro chenro no mano mar kwano kata mar yango jochiw thieth mar mondo mi oyangane ka gin mag adiera kata oyo. Ka bende giwacho kae ni gibiro bedo ka gichwalo mano academic qualifications kaachiel kod license margi ne migawo mochung' ne wechego mag thieth mano Afya House. Ka bende mane miwacho ni Duale bende owacho ni nitiere verification machielo kata puoth machielo ma bende ibo bed ka itimo negi mar yango ni to en ng'a ma oromo mar mondo mi ondik e yo ma ongirore, nikech ang'e ni wechego mag ndiko gi permanent and pensionable be achiel kuom gigo mosebedo ka miyo mar mondo mi moko kuomgi ong'anyi. Ka bende iwacho ni mano bende biro miyo iyango ni to gin jomagi mibo bed ka imiyo omenda mag gi mag aeri mago miluongo kanyo kod dho ngere ni gratuity, to ng'a mok owinjo bed ni miyo. Omiyo owinjo bed ni kaso chenro ma kamano. Wageno ni kochopo chieng' tich abich mano mar jumani, counties modong' 36 kende ema osetime head count ma kamano. Counties modong' bende ibo bed ka itimo head count mar mondo mi oyangi ni to gin jotije mage manyawawa mosebedo ka chamo osara e tok chik. Nikech wang'e ni wantiere koda counties mano madirom 37, manyiso ni kosetim head count e counties 36, manyiso ni counties 11 odong', manyiso kata mana ni kwan mag jotije mag Nyawawa nyalo medore, nikech kiwacho ni counties 36 masodi jotij Nyawawa maromo 3,000, manyiso ni counties 11 modong' to chal nade. Kopogore gi manya kor Mgajwang'o, wadhi mapiyo piyo nikech aneno ka saa bende dhi. E ite mar 6, wang'e ni mane en jalup jatend piny ma bende en jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua timo limbe mare e piny mano mar Amerka. Nitiere weche ma bende osebedo kowacho ahinya nyaka otenre kod jogo eko ma bende gin wasik Mount Kenya, wacho ni wasik got Kenya. Nowacho kanyo ni majority leader, jatend kweth mathoth e od bura mano Kimani Ichung'wa, ma bende en jaod bura ma Kikuyu, kanyakla kod jaod bura mano ma Laikipia East Mwangi Kiunjuri, gin wasik Mount Kenya. To gin wasik Mount Kenya nang'o, nyakor Mgajwang'? Giwacho ni gin ema gitudore gi jatend piny Kenya mano mar, iwacho ni they are collaborating, gitudore mano mar mondo mi okel kuo ma bende osebedo ka neno ahinya ahinya e kinde ng'anyo. Iwacho ni they allegedly collaborating with President William Ruto to harm residents and destroy businesses in the region. Magi weche mosebedo kowacho kintiere limbe mar Amerka. En wanyalo wacho ni koro en seyo, nikech kata Gachagua owuon en bende koro en bende oseyo mano jogo ma otudore kod jatend piny Kenya William Ruto. Jogo ma otudore kod jatend piny Kenya William Ruto bende seyo Gachagua kuom mago manojuke. Katiyo kod ranyisi mano jatend kweth mathoth e od bura mamalo mano Kimani Ichung'wa, en bende nyaka sani koro wacho kae ni Gachagua en owuon en ema nomiyo mbi mare mar siasa odok chien, ni his political downfall. Wacho kanyo ni ne obedo engineered kod en owuon. Wacho kae ni magi duto ema ne okelo kata weche mag thicho oko e apisi mano Rigathi Gachagua. Bende aneno kanyo ka Kiunjuri en bende oseyo mane en jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua, ka koro nyaka sani en bende oseye nosebedo ka okiro weche ma ok miriambo kaachiel kod keto weche maricho ahinya ahinya to e weche ma siasa mosebedo ka gore masawa mar piny Kenya. Nyaka sani koro wacho kanyo ni en gino marach ahinya, ka bende iwacho ni ng'at ma koro nitiere kod lek mano mar telo ne oganda mago mag masawa mar piny Kenya, en ema sani koro entiere ong'ala manyime ka koro okiro siasa mago mag akweda mag dhoudi kaachiel kod wechego mag siayo oganda. Wacho kanyo ni en gino marach ahinya ka koro Gachagua nyaka sani koro en bende koro ne owacho magi duto mana kisewacho ka nitiere limbe mare e pinyno mar Amerka, ma bende ok en gino makare. Ochalo joma odhi nyaka Siaya, jo Kenya ma odak e pinje maoko mar mondo mi omed kwedo sirikal mano mar William Ruto. Kinde ma bende liet mar siasa nitiere, wacho ni iseyo gweno tiseyo gwang', kweth ma koni wacho ma to kweth en mana kweth maseyore mawuok e piny owacho seyo mawuok e kweth mapingo piny owacho, en mana seyo ma koni kod kocha. Kopogore gi manya kwar Mgajwang', wang'e ni jatend piny Kenya mane en jalup jatend piny mano Rigathi Gachagua pod timo limbe e piny mano mar Amerka, limbe ma bende onego bed ni notimo kuom thuolo mano mar dweche 3. E ite mar 12, Joyce, nitiere ywak ma bende aneno kanyo ka weg magawa, weg kuonde math mopogore opogore, iwacho kanyo ni Pubs, Entertainment and Restaurants Association gintiere koda duol, kendo jakom margi ong'ere kaka Michael Mudhami. Giseyo nitiere chike manyien ma bende duol mano mar Nakada obiro godo. Nyakwar Mgajwang', achiel kuom chike ma bende koro Nakada nobiro godo mano mar rido kaka imadho kuong' e pacho ka. Wang'e ni legal age oyiene nyathi mar higni 18, mano kaluwore koda chik mar Nakada mar madho kuong'. Kata kamano gigolo higano kawuok 18 nyaka 21. Kopogore gi mano bende giwacho ni onge uso kuong' kong'o machiegni kod skunde, machiegni koda kuonde jot kata mana kuonde dak mopogore opogore gi kuonde lamo, obed kanise kata mana ute muskiti. To kopogore kod mano, aneno ka chike mamoko ma bende aneno ka giketo kanyo, iwacho ni chike ma koro Nakada obiro godo. Wang'e ni Nakada en duol mochung' ne kedo kod yedhe mamero ji e kind oganda e pacho kae. Giwacho ni wechego mago mag uso iwacho ni gikumo mano online kaachiel kod home delivery mano keto miyo ng'ato kata tero ne ng'ato kong'e dhode kamodako gikwedo. Ka bende wechego mago mag celebrity mar mondo mi neno kata ka celebrity moro en koro kong'o moro ema advertise e yor mbui kacha, giwacho ni mano ok ni kare ahinya ahinya to e kinde ma koro nitiere wang'e ni nitiere ga seche moko ahinya ahinya to e wang' jowi kata e mbui kacha ma nyithindo pod neno TV. Giwacho ni ahinya ahinya to e seche miwacho ni children's programming or school events timore. Mago giwacho ni ok gidwar e yo makare. To bende koro giwacho kanyo ni ahinya ahinya to jogo miluongo kanyo ni artists kaachiel kod entertainers gin bende koro ok giwinjo bed ni gi endorse mano wechego mag kong'o. An Sharon korka kora aneno ka magi gin okenge makare ahinya nikech ne giwacho ni kochakore higni 18 ma osebed ka iwacho ni ng'ato koro en ng'ama duong'. Ng'ato kata obedo ni ng'ato en ng'ama duong' tiyudo ka podi pok omachwe e yo makare. Ma seche moko kotiyo kod yedhego mamero ji to nyalo kelone achiedh nade ma koni kod kocha. Chwalo higni ma kamago nyaka 21 nyalo miyo ng'ato bedo kod kata rieko moro mar ng'eyo ni gini to kamadhe asasa kata katiyo kode asasa to nyalo kelona jema. Omiyo chike ma kamagi kaber to jo Kenya owinjo bed ni rwako gi e yo makare. Kata obedo ni nyaka sani koro weg magawa moko to koro nyalo bedo ni giywak kaluwore ni bro bedo ka duoko negi ohala mag gi piny. Gin to ging'iyo gi mana kar ohala kanyo. To nyaka duok mana ohala piny nikech ing'e ni bong' sama bende nitiere kata mana e clubs ng'iyo ga kipande. Tek ni in ja higa 18. Sani koro dhi chuno gi mar mondo mi gigo kwano. Mar mondo mi ng'at ma bende giyienegi mar donjo e clubs kata mana kuonde math mopogore opogore nyaka bed jalno ero mantiere koda higa 21. Taparo ni Joyce bende dhi bedo ka duoko negi ohala chien nikech wang'e nitiere rowere mathoth ahinya ahinya ma bende nitiere e sikunde ma bende jathoro pong'o kata mana ute math mopogore opogore. Kar celebrity kanyo aparo ni en kaluwore gi role models nikech ng'ato nyalo kata neno Joyce Oduor e TV okinyi ma kawuono to wacho ni ma role model na. To ka noseneno ka role model to koro mako chupa mar kuong to wacho ni ma e math maber. Mano To tiende ng'ato be nang'o? koro dhi wacho ni ah donge ero Joyce osewacho koro Role wanyalo model mana madho. role model madho ang'o ma mona madho. Omiyo owinjo bed ni ilimit gi mar mondo mi kik gichop ne nyithindo ma seche moko en ng'ato ema koro wacho ni ah gima ng'ane owacho to mano en adiera. Akenya koro Mgajwang' ni nene e yo machal nade ahinya ahinya kaluwore koda chike manyien ma bende koro Nakada biro godo kae. Joyce Oduor ang'e ni sa to ringo mapiyo kapok wadhi e machinglo moro ma bende aneno kanyo. Nitiere wach ma bende nitiere e ite mano mar 16 wach ma bende aneno kata mana ka The Standard bende nomiyo pek mano kaluwore koda tho mano mar nyadendi mong'ere kaka Julia Wangui ma nyaka sani nyakwar Mgajwang' tho mare pod nitiere kod akirikiki mathoth kaka notho e lwet obila nikech en nyako nyadendi ma wachore ni nodhi mana kawo key mano mar ot ir wuon-gi. Bang'e kanyo to nondhiye gi obila. Gima nondhiye ne nyaka sani bende pok oler ne oganda e yo makare. Kata kamano nyadendi ni ma ja higa 24 wachore ni notho kanyo bang' ka nosemake mano chieng' nomake chieng' tarik 7 mano mar dwe mar 7 ni. Kata kamano notho chieng' tarik 11 mar dwe mar 7. Koro idwaro mar mondo mi timne bero mar mondo mi oyang ni ang'o manonege. Ka bende iwacho kanyo ni bero ma owinjo bed ni itimone ok otim mano kaluwore kod jaloso e lo familia mano mar Julia Wangui ma koro owito ngimane. Iwacho ni bero ma kamano nok nyal tim ka onge obila mano ka onge duol kata ka onge jakanyo mawuok ka duol mochung' ne nono tij obila e pacho ka IPOA. Nyaka sani koro giwacho ni bero ma kamano nowinjo bed ni itimo mar yango ni to en ang'o manokelo tho mano mar Julia Wangui mane omak kanyo chieng' tarik 7. Iwacho ka en ni ne en miyo matin ahinya. Iwacho ni jahigni 24 ne owito ngimane e yorego ma nyaka sani koro ok nyal yangi e kinde ma koro ne omake mane tesend obila ma Nanyuki Remand Prison. Iwacho kanyo ni procedure kata mano chenro mano mar timo bero ne ringre Wangui ne iwacho kanyo ni ne obedo called off. Iwacho ni mowinjo bed ni timo odiochieng' manyoro. Iwacho ni familia mare wacho ni bero makamano ne obedo called off tok ka duol mosechung' ne obila mano National Police Service ne gikwedo bedo kod tudruok moro amora kod tho mano mar Wangui. Kaluwore kod familia mare iwacho ni ok ginyal timo bero makamano ka onge IPOA. Kata kamano iwacho ni postmortem makamano nowinjo bed ni itimo odiochieng' manyoro Nanyuki Cottage Hospital Mortuary. E kama wang'eyo ni nyadendi makamano nowito ngimane. To bende kaluwore kod sigana ni Sharon, bende koro iwacho ni ne owinjo bed ni itimo ne bero moro ni ne entiere kod iwacho ni nitiere kaka remo ne oklot e obwongo mare. Miwacho ni kaluwore kod digni e miye thieth mapiyo e ute thieth mopogore opogore manotere ema koro nobedo kuom hawi marach nowito ngimane. En gino malich ahinya kendo wageno ni familia mare biro bedo ka yudo ratiro. En gino malich ahinya to gin nonro nyaka tim e yo makare mar mondo mi familia ma kama yud ratiche. Ang'e ni mathoth abiro bedo ka kelo ni nonro mano mar The Standard nikech ema bende gazet mar okinyi mar The Standard nomiyo pek. Joyce kapok wadhi machinglo nitiere wach moro matimore e county ite mar 22 ahinya ahinya E gwenge magwa ma Kaluo, Nyakwar Mgajwang' wang'e ni gwenge magwa ma Kaluo achiel kuom ohendni ma bende itimo mantiere ite mar 22, nitiere inyalo ting'o advert no kama. Nitiere advert ma sirikal omiyo pek bas. Kasto idhi e ite mano mar 22. Wacho ni gwenge magwa ma Kaluo kopogore kata mana gi ohendni mopogore opogore, wang'e ni ohala ma bende jowa osebedo ka timo ahinya en ohand lupo. Nikech wantiere koda nam mano mong'ere kaka Victoria. To kata kamano nitiere ohala manyien ma bende koro luchore e kaunti ma Homa Bay. Nyakwar Mgajwang' ing'e ni anya Homa Bay. To kata kamano iwacho ni gold mining kunyo mula. Wasebedo mana kwaneno e kaunti mar Joyce, iwacho ni Siaya kanyakla kod kaunti mano ma Migori. Koro iwacho ni nitiere luoro moro, gold fever grips quiet village in Homa Bay. Koro chal ka gima koro kunyo mula koro idwa chak tim Homa Bay. Nitiere moko kuom jolupo ma bende koro Joyce osewe kata mana tij lupo. Gin gineno ka gima tich mano mar kunyo mula ni e tich makende. Ineno kanyo residents of Rangwa East in Suba Central. Wacho ni gitimo nyaka inspection, ginono anena rock kidi moro ma bende wachore ni samoro nitiere kaka nitiere koda mula Joyce. Ineno kama kaka oganda nang'iyo. Nano nyaka ja higa 82. Wacho ni koro lupo sani koro Aneno wadhi ka mana e bende mula. koro giwacho kae ni until May higani nitiere nyadendi moro moyang nyinge kaka Rose Atieno. Iwacho ni Rose Atieno ne en ja ohala mane uso rech. Kata kamano ne ogolo, iwacho kae ni fish trader ma bende koro ne ogolo omena kaachiel kod rech kowuok Sindo to tero nyaka Wendo mane kaunti ma Migori. Mowacho ni en kilomita maderom 100. Kata kamano akia nawach ni nyota ne noneno ni nyalo lokore Sulwe. sulwe mare ne nyalo lokore ka koro ne owinjo huma ni nitiere ohala machielo ma koro nyalo miyo seche moko bedo mamewo ahinya kendo nitiere kod pesa mathoth. Mano miluongo kanyo ni greater returns, mano kowuok e mula. Nyaka sani koro iwacho kanyo ni Rose Atieno en achiel kuom jogo ma koro gin mine operators ka bende koro weyo ohala matek mano mar uso rech ka koro en koro dwaro mar mondo mi odonje e mula. Kendo wacho kanyo ni entiere kod adiera ni ohala no mano mar uso mula biro bedo ka kelone yuto mathoth ahinya. To adiera adiera Sharon, wachni mar kunyo mula, nikech wang'eyo ni nitiere kuonde moko mag kunyo mula ma ok opuodhi. Wang'eyo ni ji dhiga kacha, ka gisedhi kacha to masira timore kaluwore kod yom yom mano mar lowo ma kanyo. Tineno ka koro kuondego mag kunyo mula osienyore kuomgi. Ageno ni kata obedo ni koro owe ohala mano mar uso rech, to e kinde ma koro donje ohala ni mar kunyo mula, to seche moko gisetimo research ni kama gikunye mula kanyo en kama opuodhi ma ka gikunye mula to masira maket kod mago mwasebedo kwa winjo kata e kaunti ma Migori kata kaunti ma Siaya ok wabi bedo ka wawinjo ni jomoko koro bur kunyo mula osienyore kuomgi kar mar mondo mi giyud yuto mane giyudo to koro lal kaachiel kod achiedh nade ema koro giwene familia magi. Aneno ka sigana ma kamano nondik kanyo kod Jojo Duor. To bende wang'e ni Joyce kinde ka kinde kata mana e TV mar Ramogi ka wasebedo gi jolony mago aparo ni iluongo gi ni geologists. Mago ma bende gin ma gichiwo ratiro, gin ma gidhi to gitimo nonro to giwacho ni adiera adiera ka ka to nitiere koda mula, ka nitiere koda mineral ma ka kod kacha. Koro akia ni e gweng' ma Rangwa ni, Rangwa East, akia ni be osetimne nonro geologist moro amora nikech pok kasomo sigana ma kama ok aneno geologist moro amora ma bende osebiro oko kawacho ni adiera adiera ka rock ma kama, kidi ma kama nitiere koda mula. Koro nyikwa Ramogi Ojwang' watere mana mos mar mondo mi kik wahinyre wawuon nikech kata mana puodho ni samoro kata mana puoth ng'ato. Ng'ato kere mana ni puothe nitiere koda mula kata ooyo. Joyce, kapok watieko nonro mar gazet, aparo ni wane gazet mar The Standard, thor wach momi pek, bang'e to watieki nikech aneno ka wendi bende osechopo e studio. Wacho kanyo ni muzzled by state. Nyathi nyadendi Nyakwar Mgajwang' mane wanyisi kaka nyadendi mong'ere kaka Julia Wangui ma be nyaka sani tho mare pod kelo kihondko ma koni kod kocha. Ne nyathi chief ruoth ma bende wuok e gweng' mana matin, ruoth mawuok e gweng' mong'ere kaka Nturukuma. To osebedo ruoth kuom thuolo mar higni 12. Nyathine ne en nyathine mokwongo, to nyathine mokwongo ni bende wachore nitiere koda nyithindo 2 ma bende owe chien. Tho mare bende koro en seyo ma bende osebed kiseyo godo piny owacho to ahinya ahinya obila e pacho kae. Nyaka sani koro en gino malit ahinya nikech mana kisewacho kanyo ni mano ruoth Martin Kariuki Rienya sani koro entiere kama tek ahinya. Mano emomiyo aparo ni gazet ni mar The Standard ondike kae ni muzzled by state. Matiende ni nitiere jomoko ma koro tame mar mondo mi kik owuog oko omany ratiro ne nyathine ma koro owito ngimane kata nowito ngimane e tesend obila. Ka bende iwacho kae ni ne en e ong'ala manyime. Iwacho ni en living proof, sani koro en living proof of damage police damage police brutality inflicts on society. Matiende lit mar kaka obila osebedo ka sando jopiny sani koro chopo e dhode, kata obedo ni en achiel kuom jotije mag piny owacho mosebedo ka temo matek mar mondo mi one ni jopiny obedo kod lwasi makare ahinya nyaka e gwenge mag Nanyuki. To min gi manitiere kanyo en bende koro nowacho ni ok onyal dhi mbele kod wuode, ok nyal dhi mbele kod tiyo ne sirikal makoro onego nyare. Nyaka sani koro wacho kae ni ne onyiso deputy county commissioner mar mondo mi oriembe tich. Iwacho ni ka en ka entiere kod ka oluor mar mondo mi kik otim gino ma owinjo bed notimo, mano mar manyo ratiro ne nyathine. Owacho kae ni osara mano mar 30,000 mano dwe ka dwe, owacho ni en osara matin ahinya ma ok owinjo bed ni remb nyakware dhi kamano. Nyaka sani koro owacho ong'ise kae ni I have told him you cannot wear a badge with pride when that badge is silent about your child's death. Mano kaluwore kod dan nyathi ma nyako ma bende aneno koket picha ne kanyo ka koro ng'iso wuode ni aa ne ane kaka igweyo tawo to ine kaka imanyo ratiro ne nyathi. To bende sigana ma kamae, Sharon, kisomo it gazet mar 4 kaachiel kod 5, ruoth mano Martin Kariuki nyaka sani koro kale kama tek ahinya, nikech kaluwore kod sigana ni mano ma gazet mar The Standard ondike it gazet mar 4 kaachiel kod 5, aneno ka en sigana ma koro ondike kae kod Amos Kiarie mawuok e kaunti ma Kinyuki mandiko ne The Standard. Wacho ni nyaka sani koro chief ma kamano ngimane olokore. Ne en ng'ama kinde mathoth wang'eyo ang'eya kaka ruodhi nitiere ga, nikech kata kaluo kocha king'eyo ang'eya kaka chief timore en ma ochalo ng'ama koro on gwen maka, gweng' ma kamano. Kata kamano ngimane sani olokore. Wacho ni kata koloso gi ng'ato ok onyal range tir e wang'e, osiko ma kokulo wang'e piny kata okulo wiye piny, matiende ni nyalo bedo ni chunye pek, entiere kod lit, oywak to dok e iye kaluwore ni okia nochak manyo kony gi kanye. Okia nogwe tawo owe tiyo omany ratiro ne nyathine koso odhi mbele kod tich. To koro ang'o mabiro timore kok obedo e ong'ala manyime e manyo ratiro ne wuode, kata obedo ni jodak e kaunti ma Nanyuki to osebedo ka ng'anyo? Penjo en ni bende ratiro biro yudore adiera? Aparo ni ratich Julia Nyakorongo Jwang' mana kaka ratich rowere mamoko ma bende osebedo ka tho e lwet obila onego bed ni yudore. To Julia ni bende mare ni ing'e ni opogore, nikech en nok ong'anyi. Koro onego bed ni inyisowa niya to rawera manodhi mana omoki e apis wuon gi, nikech kisomo ite mar 4 ma wan yud godo thuolo, Nyakwar Mgajwang', nikech sa ng'adowa. The Standard, kidhi ite mar 4 tisomo, wacho ni rawera nomak chieng' tarik 7 mano mar Julai, dwe ma bende wantiere ni, kendo ne en chieng' wuok tich, to nomake kosewuok e apis wuon gi kama bende nodhi kawe ki. Bang'e iyudo kanyo ni chieng' tich ariyo itere e nyim doho kendo imiye bond mar siling 50,000. Odiochieng' onogono itere e od thieth maduong' ma Nanyuki Referral. Chieng' tich adek, July 9th, iwacho ni her father is informed that she is in hospital, kendo nogole Nanyuki kendo tere e osiptal machielo, mano Nanyuki Cottage. Chieng' tich ang'wen ma en tarik 10, obedo admitted, irwake e od thieth mano ma Nanyuki Cottage kar saa 7:30 mano mar okinyi. Surgery nego bed ni koro itimone koro odiochieng' machielo, mano chieng' tich abich. To odiochieng' onogono bende mothoe, Nyakwar Mgajwang', ka bende iwacho ni en kod head clot. Head clot, Blood clot. Blood clot e wiye. Ng'at manodhi mana ka ngima kadhi omo mana ki. To Blood clot no omang'o e wiye. Sharon, gima dhiera kendo iwacho kae ni e kinde makoro mano chieng' tich adek tarik 9 mano mar dweni, iwacho kae ni babagi ne onyise ni entiere osuptal, nowinjo bed ni en e osuptal. Iwacho ni nowinjo bed ni itere e osuptal machielo, tiwacho niya ni ne onge ambulance moro amora mane nyalo gole e osuptal achiel kitere e osuptal machielo. Manyalo bedo ni magi achiel kuom gigo mane koro omiyo omedo bedo kod hinyruok mathoth ahinya. To bende kaluwore kod gazedni, sigana ma kamae bende kanasome, nitiere od thieth mano mar Nanyuki Cottage Hospital, bende koro liekore ni od thieth ma kamano nodagi admite. Kaluwore ni ne inyalo gole kod bond mano mar 50,000. Od thieth ma kamano nodagi ni ok wanyal admiti ka bond ma kamano pok obedo cleared. Koro obila ema noloso kodgi to bang'e ka koro osedeko ema nobedo admitted. En gino malit kendo ageno ni obobedo koyudo Wach moro ratiche. malit ahinya to ang'e ni dane manodagi mong'ere kaka Susan Kirigo bende mosebedo ka lose ute fwambo ahinya ahinya. Kok mano Joyce, erokamano ahinya kuom bedo koda e nonro mar gazet. Dakika osekadho 9 tok saa 1 mar okinyi. Jo Chelsea aneno ka bende odiochieng' ma kawuono loch manoyudo. Ing'e ni Chelsea nodimo PSG 3-0 iwacho ni e tuke mago mag World Cup Finals. Kata kamano Joyce kaka ja Arsenal ipenjo ni okombe yudo karang'o? Mano twak mar odiochieng' machielo. Kok Okombe kamano wabiro yudo. Dakika en 10 tok saa 1 Joyce donjo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Warad kanyo e chal mar fwambo kanoromo kanyo saa 3 mar okinyi. Nyinga Sharon Ong'awo. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge, ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'anagao. Setihin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La, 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo omed yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori nyaka Black tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro king'e en machal gima en okelo ladha e chiemo, okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore e chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere, koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa adek otieno mana e Ramogi TV. Machiegni nyaka Ramogi Jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaeto tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyaka Ramogi Jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora Jwang' Friday sukuzo wake. Saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. No. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikale. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa achiel gi dakika 45 otieno. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuomi. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arusni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2 gi dakika 15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwara Jwang' dakika en 20 tok saa achiel mar okinyi machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Opiny Okinyi ma kawuono matayi nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Jwang' okinyi ma kawuono wadwa twak otudore kod chal mar Kenya, weche mopogore opogore matimore e pacho kae gi sani. Nyaka sani koro wang'eyo ni nitiere ng'anyo mosebedo katimore e kaunti kata e gwengego mago mag Nanyuki kotudore kod tho mano mar nyadendi machielo mane oneg kata nowito ngimane kata liekore ni nowito ngimane ka entiere e tesend obila. Wuon mare ma en ruoth ma Nanyuki sani koro nitiere kama tek kaluwore ni otim okia notim ang'o kaluwore ni sirikal mosebedo kotiye ema sani koro okelo tho mano mar nyare kata mar nyathine. Kata obedo ni nyaka sani isunde mar mondo mi owe tich okedne ratiro mar nyathine en owuon okia nobobedo kotimo nang'o. Kopogore kod mano bende nitiere weche mopogore opogore matimore e pacho ka ahinya ahinya to gi sani makoro wang'eyo ni wantiere kod duol manyien matayo weche mag yiero e pacho ka duol manyien kata commissioners manyien mabiro bedo katayo yiero mano mar higa mar 2027 kaachiel kod yiero ma adundo mibobed ka itimo e kuonde chung' od bura mopogore opogore kaachiel kod wards mopogore opogore e pacho kae. Mago duto moriwo weche mago mag twak ma Raila Amolo Odinga ne oluongo mar mondo mi twak obedi e kind wanyalo wacho ni jogo mantiere hikgi mopogore opogore mano miluongo kanyo kod dho ngere ni intergenerational conclave ma sani koro Raila Amolo Odinga oluongo e pacho kae. Nitiere joma moko ma siro twak makamano, nitiere joma moko ma koro wacho ni twak makamano ok bi bedo e yo makare. Kata kamano, piny Kenya ochomo kanye gi sani. Mano emomiyo okinyi ma kawuono nyakwara Ramogi Ajwang' antiere kae kod welo adek e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka mar mondo mi wago ane mbaka wang'e ni piny Kenya to chomo kanye. Yiena mar mondo mi arwak welo mantiere godo e studio okinyi ma kawuono. Achak kodi Kennedy Obuya. Kennedy Obuya en jakom mano mar UDA e kaunti ma Homa Bay. Oyawore Kennedy, ichiewo nade okinyi ma kawuono? Erokamano ahinya nyamera Joyce. Yiena akawo thuoloni magone Nyasaye erokamano nikech oyawonwa piny. Kendo akawo thuoloni makende mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' gi jogo mawinjo dholuo maneno odiochieng' ma kawuono ni misawauru. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Wendo machielo nyakwar Ramogi Ajwang' mantiere godo, antiere kae kod wakili Peter Simba Wasaga. Wakili oyawre, ichiewo nade kendo machiegni twak? Achiewo maber Joyce. Kendo an bende we ariwre kod Kennedy mar chiwo mosna makende ne onagi duto mawinjowa e Kenya kaachiel kod East Africa gi kuonde duto ma gintiere. Yes, warwakogi e twak ma kawuono. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Erokamano. Nyakwar Ramogi Ajwang' wendo machielo mantiere godo, antiere kae kod Charles Owino. Charles Owino en janon weche mag siasa. Charles oyawre ichiewo nade kendo machiegni twak? Ategno ahinya. An kare. Machiegni. Erokamano. Nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora ma itudri kodwa gi sani, bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X at Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono, mokwongo adwa ni wachako tudore koda wechego mago mag tho mano mar nyadendi Julia mane liekore ni nowito ngimane ka entiere e tesend obila. Kata kamano nyaka sani liekore ni ne omake chieng' tarik 7 dwe mar 7, mano chieng' wuok tich juma mokalo, e kinde ma koro rowere mag Gen Z nowuok oko ka koro ne gihingo kata ne gitimo rapar mar higni 35 nyaka piny Kenya ne chak bedo kod duond buche mopogore opogore e pacho kae. Kata kamano ng'anyo mar Sabasaba ne okelo thoe, nyaka sani koro liekore ni ji 40 nowito ngimagi, ji mathoth ne omaki ka ji ma ohewo 100 ne ohinyore e kinde ng'anyo ma kamano. Nyaka sani koro nyadendi mano Julia achiel kuom jogo manowito ngimagi e tesende mag obila. Gazet mar The Standard kapok wang'iyo kaka ne ondiko okinyi ma kawuono, wakwong wawinj ane report manolos odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa mano Armstrong Osutwa kotudore kod ng'anyo mosebed ka itimo ka imanyo ratiro ne nyadendi Julia. Adhonde mag ng'anyo mag Sabasaba pod imedne pacho ka. Anyuola moro e kaunti ma Nanyuki pod nikod lit bang' nyargi wito ngimane e od ang'ech. Okinyi ma kawuono tungni ne onen e gweng' ma Likii mayudore Nanyuki town e kinde mane jodak kaachiel kod anyuola nyakono ma oseyangi kaka Julia Wangai ne owuok oko mar ng'anyo mar dwaro ratiro ne nyargino. Julia aliuliwa na nani? And what did she do? I know, it's hard for me. Rawere ne otiyo mach kendo keto rageng' mopogore opogore e apeyni madongo madhi Nanyuki, gino mane ochuno obila mondo odonjre ka gitiyo gi iro malungo wang' kaachiel kod magina mag raba e keyo jong'anyogo mane dwaro chopo kendo wang'o od twech ma Nanyuki. Kaluwore gi anyuolano, Wangai ne oriko dhi pacho tok ng'anyo kama ne ondhiye gi obila mane otere e tesend obila ma Nanyuki. Wachore ni Wangai bang'e ne otere e od thieth mano ma Nanyuki kama ne owito ngimane ka ripot ma oiw mar od thieth to yango ni Wangai ne ogo kod gima obindi e wiye. Dagi Wangai Susan Rienye to wacho ni gisebedo ka giyudo simbe mowuok e sirikal mago masundogi ni gidhi mos e wachno kendo ni ratiro biro yudore mapiyo. Gidwaro mondo obila ma itudo gi nego Wangai mondo okawne ondamo mar chik. The only person who came in the police station is Bwana DCC na mapolisi wale wakubwa wako na mawe makubwa, wakaniambia I play cool so that we don't take this thing up. Na tunataka mwenye kuua Julie akiwa kwa cell, mwenye alimchapa achukuliwe hatua. Hakuna, no one is above the law. Hakuna mtu mwenye anafaa kukiuka sheria. Tunataka mwenye ako responsible. Whoever is responsible, hiyo ndiyo Mbogi inataka. Na Mbogi haitaki kitu ingine. Jawachelo obila Mushiri Nyaga e ote ne jopiny wacho ni jong'anyo maromo 126 kama oriwo koda ka Julia Wangai owuon nyocha ne ondhi e boma ma Nanyuki tok ng'anyo mag Sabasaba kendo giduto ne otergi e doho ma Nanyuki tarik 8 dweni ka giduto ngimagi ne ni maber. Owacho ni jogo mane ok nyal chiwo omenda ma aching' maromo siling 50,000 ne ogeng'negi e od twech ma Nanyuki kendo ok tesend obila kaka osebedo ka liekore. Mushiri wacho ni nyaka sani onge ng'ur ma osechwal ne obila ewi tho ma kamano, to ni obila biro timo mana nonro mar neno ni ratiro yudore. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Aya, liekore ni nyadendi no mano Julia ne otho e lwet obila. Mano bende kapok wachako twak mar ayanga, adwa ni wang'i ane wach ma gazet mano mar The Standard ne omiyo pek e it gazet margi mokwongo. Ne gikete kanyo ni muzzled by state. Ka bende wawinjo kanyo ka dana mosenindo Julia bende koro wacho ni gisebedo ka giyudo simbe moko ma koro nyisogi ni gidhi mos ewi wach mano mar tho mano mar nyargi. Kwanyalo mana yudo gazet ma kamano mar mondo mi wang'i ane, nikech gazet mano mar The Standard okinyi ma kawuono bende koro keto mano wuon Julia makoro iwacho kanyo ni en chief mano Martin Kariuki Rienya makoro en chief mano mar gwengego mago mag Nanyuki. Nyalo bedo ni wuon gi bedo chief ema koro miyo itemo ng'is familia no mar mondo mi odhi mos e wach ma kama. Adwa nachak kodi Charles Owino, in kaka janon weche mag siasa to e lwet obila makoro waneno nyadendi makama ne ondhiye chieng' tarik 7 wacho ni en ne onge ng'anyo ne rik odhi mana kawo kifungu ya pis babagi ema koduogo to ndhiye owito ngimane tesend obila. Kata kamano obila wacho ni kaluwore kod nonro mohiwi wacho ni nyalo bedo ni ne ogoye kod gino madik mane okelo blood clot e wiye. Nyalo bedo ni nitiere joma buogo familia ni odhi mos e wachni kaluwore ni babagi tiyo e sirikal koso ang'o matimore? Charles. Mokwongo onge tho maber. Tho en tho, and dho msungu wacho ni it is the finality. Kitho to mane Mano e kaka karino orumo. Omiyo onge tho maber. And obila nigi responsibility mar protect ngima ji te. To awinjo gima jawuoyo mar obila owacho. Owacho ni Julia en achiel kuom ji mohingo 100 manomaki moter e tesend obila. Bang'e notergi e court kendo nomigi bond mar 50,000. Owacho ni according to obila, gionge report mar ng'ama otho e police custody. Owacho ni Julia ok otho e police custody. Julia ne otergi e court kongima. But mano kende ok oromo. Nyalo bedo ni seche moko ne kata sama nitimo riot no, ng'ato nyalo bedo kata ni nogoye gi rubber bullet, gik machalo kamano. Omiyo ka tho ma kamano otimore to gima itimo ga always iyawo ga file e doho, itero mbele mar magistrate. Koro iluongo iyawo gima iluongo iwacho ni nonro mar tho. Iluongo gi dho msungu ni inquest. Inquiry into the cause of death. Nonro mar tho. Ka ng'ato otho e yo miparo ni nyaka bed ni ng'at moro onege. Otho e yo mok nyal nonro ok nyal wacho maber ni mae e gima onege. To iyawo gima iluongo ni inquest. Itero ji. Koro ji chiwo statements magi, nonro magi. Asto bang'e magistrate nyalo wacho ni ooyo, kes ni waparo ni ng'ama kama inyalo ter e court, kata onyalo bedo closed, or fine no mondo oter mbele mar DPP. Gima timore ni sani warwako siasa e gimoro amora matimore, wakete siasa. To gima wanyalo kwayo en ni nitie gima iluongo gi dho ngere ni obedience to law and order. Nyaka wa think kaka country ni ere kaka wanyalo bedo gi luoro e wach mar chik. Chik wacho ang'o? Taneno ka ji bedo maonge luoro e wach mar chik. Niwach kata king'iyo picha mana Nanyuki kama ne ji olore barabara. Ok olor barabara niwach tho mar nyakono. Mano kaka ne olor barabara kane pok omak ji. Kane pok nyakoni otho. Sama ne nitie demonstrations Nanyuki. Tinwang'o ni chik ok oyieni mondo ilor apaya. Kata ki demonstrate inyalo demonstrate tidhi tikalo. Mtokni mabiro be obi abiya be okal. But gima timore sani en ni ji neno ni yo mar ng'anyo e yo ma ji timeno ema ber. But komedo timore kamano to en gi giko mare ok bed maber. Niwach useneno gik mosetimore ka jomoko temo dhi turo duke jowetegi, wang'o gik moko. Gik ainago kotimore to seche moko tho bedo mayot. In that process mitemo zuia gik matimore. Ting'e ni mob psychology, ji akia ni iluonge nang'o gi dholuo. Ji mosebedo kamoro ma ororore. Inyalo timo gimoro kata ma in iwuon no ok ing'eyo ni en gima rach, niwach en mor mar ji timo gimoko kamoro achiel. Omiyo anyalo wacho ni tho mar nyakono, gima nyalo konyo maduong' en ni mondo wabed gi inquest. To jogo ma seche moko familia no wacho ni buogogi mar mondo mi kik gidhi mos e wach ma kama. Nyalo bedo ni gin jomage ma buogogi. Kaluwore ni gin to kaka ne gineno nyargi e doho, chieng' manotere e doho, nyargi no odagi mano mar yie ketho ma koro ne ichune godo noyie, nyargi ne ni sawa. To kaluwore ni ok ne ginyalo chulo 50,000 bond mowinjo bed ni igole godo oko, ema nomiyo nyakono matin nomedo bedo e tesend obila. Nyalo bedo ni ng'ama buogogi mondo gidhi mos e wachni. Notere kobila kose notere prison? Notere ne nitiere e prison. Ema bang'e to tere e court. Kosetere e court ema chulo 50,000 notamogi chulo. Nyaka wabed clear. Kik wa mix issues. Mano winjo ka spokesman owacho ni gin onge ng'ama otho, nyakono ok otho e tesend obila. Nomake, notere e doho, mobedo charged e doho, asto nok gichulo bond. Koro kok ichulo bond to ok duoki ka police many a times iteri e prison. To prison kanyo ji thoe sana. Akia ni ing'e mano. Ka nitie kama ji thoe kabisa, kata ka koro wadhi wachako ng'iyo ji matho, Ji tho mang'eny sana e prison. To jomoko tho niwach gituo, niwach en kama ikane ji, ochalo dala. To koro tho mar nyakoni ok oripo wa mix. Kotho e prison, wawach acha notho E e prison. prison. To kata kotho e prison, mano be ok nyal golo lawama kuom polis. Niwach kotimne postmortem to nwang' ni nohinyore. Ibiro penj ni to nohinyore e lwet ng'a. Kopo ni ne kata obila moro nogoye gi rubber bullet mohinye modhi e cell asto bang' hawo marach. Koro niwach ing'e ne bed noyudo bond ne dotho kata odgi. Koro pod nyaka tim nonro mang'e ni to ang'o mane otimo nyathini and at what stage mane onege. Lakini ok wanyal mix mondo wawach ni otho e tesend obila to ok otho e tesend obila. We warwak ane wakili Peter Simba bende twak okinyi ma kawuono. Pachi kotudore kod mano tho mano mar nyadendi Julia ma nyaka sani koro jo Nanyuki osebedo ka ng'anyo ka koro ne giwacho ni gin gilieko ni nyadendi ma kamano notho e tesend obila to gi wuon gi ma koro sani nitiere akere keke okia notim ang'o. En jatij piny owacho, en chief, osebedo kotemo mar mondo mi oket wechego mag arita kod lwasi makare e gwenge mag Nanyuki. Sani koro gini ochopo e dhode, liekore ni polis mosebedo kotiyo godo machiegni keto arita makare Nanyuki ema koro liekore no nyare otho e lwetgi. Erokamano maduong'. Mokwongo, katiba ma wan godo, kisomo article 1, article 2 mawuoyo on sovereignty and supremacy mar katiba, wacho ni katiba oriwo ng'ato ang'ata. Oriwo jotend piny, oriwo ng'at man piny, oriwo ng'at mani diere. Koro rights manie Bill of Rights ka, ratiro manie Bill of Rights ka ok opogo ni in jatij sirikal kata ng'at mok jatij sirikal. Ka nitiere rocho ratiro moro amora, en gima nyaka ilu e okang' ma oketie katiba maonge ni iwacho ni nikech koro in jatij sirikal ok owinjo ni koro right mari obed enforced. Mano is one thing that luoro bedo ga to ok en ni en luoro mokel gi sirikal, en luoro mar dhano wegi. Nikech kanineno kata nyoro, of course I take that as very gross misconduct, nitiere askari moro mane ochung' tung' kod iluongo ni tung' mosuo Mosuo. Kod sirikal ka temo pingo order mane owach kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen. And ineno ka nomiye a lot of credence nyaka e media mowuoyo. Basically king'iyo mano, it's a gross misconduct that can warrant termination of your employment. But nikech there is a lot of ignorance, this gentleman runs to the public so that onyalo bedo gi that kind of sympathy. To kopo ni iluwo chik miluwo aluwa ratiro, to the manner in which o behave, the manner in which gik mowachogo are a ground manyalo miyo obed terminated. But that is not the main point here. Nyadendi notho. The first thing kaka chik wacho ni wang'i the cause of death. Mano is the first thing. And the cause of death ok en gima inyalo wach gi media. Ok en gima inyalo wach kod jopiny. Cause of death kata sani kopo ni ng'ato ogoyi ka bunde, en nyaka watere mondo wane minyalo chung de court ni otim postmortem mone ni nitho kokalo kuom that particular wound. Kwaseya kanyo, the next thing wachako ng'iyo ni who is responsible. Koro e gima owadwa Charles ne wacho ni we get wadhiye gimiluongo ni inquest nono ra, nono ni tho mar nyadendi ni ang'o manokele to ng'a gini manokelo thogni, ng'a gini mane nie tesend obila to notho, be notho e tesend obila nikech king'iyo chik seche ma omaki on any ground, the first thing ni nyaka teri e doho within 24 hours. To kopo ni nitiere gima nyalo miyo kik teri e doho for 24 hours, bende nyaka bed explained to the court. Of course inyalo bedo ni it's on a public holiday and seche moteri e court no Inyalo mi a charge kata holding charge. Kanyo kosemi kosesomni plea iyie. To kiseyie to mano verdict ikalo tichiwo kum. To kitamori to mano nyiso ni case no dhi mbele tinyalo goli on bail under article 49 kata bond depending kaka court en e discretion mar the court and nitiere guidelines machiwo kaka ichiwo bond gi bail. Koro nyadendi ni nodhi e court, mano is undisputed. Namba ariyo nogole gi bond, mano be is undisputed, then 50,000. The next thing ni no kanoya ka nodhi kanye? Nodok e tesend obila? Ooyo. Nyaka koro dhi e cell. To kodhi e cell, what happens? E prison. E prison, I mean. Nyaka odhi e prison. Mano koro the responsibility shifts from the Kenya police to the prison. Gin ema koro gin responsible e ngima mar ng'ani ka en e cell, e gin en e prison kanyo. Koro we have to filter nikech there is a lot of misinformation and incitement, and this incitement in this current era obedo cost gi politicians, obedo cost gi the media, obedo cost bende gi a lot of rage manie public. Koro iyudo kata ka gimoro otimore, instead of investigating, iyudo ka politicians oa ijake ma jogi koro ok yud ratiro. Nikech seche ma koro gisedhi ni giwang'o ka police, this guys also have a right. Mano e gima wan gi kod inquest. Mondo wang'i ni ng'ama oneko. Seche ma koro iwang'o, for example, police station, iwang'o nyaka seche moko jok mane ok participate in the killing of the lady, kata the victim in question. Koro kak the same way ma the rights Bill of Rights protect wa kaka individuals, it's the same way the Bill of Rights protect police officers. Koro there should be a wanyakwa bed ni waluwo ratiro. Kwa yudo ni nitiere chochni moro amora, nyaka waluw chik mondo mi wamak jok motimo makosa ni, kasto watimore nade, watergi e doho. To gimachielo madachak anyisi ni wan gi a lot of remedies in this case. Namba achiel, kopo ni oyud ni notho e prison kata notho e police officers, police custody, wan gi jok mane gin responsible. Kanyo kuma inquest chakore. To ka inquest timore, inyalo bedo charged for number one, murder, manslaughter, or even negligent. Inyalo yudo ni seche moko ne oyudo kata wound moro noyago dala kocha, kata nogoye kata e stage, kata nogoye gi bunde kaka Charles ne wacho cha, to odhi kode. Wan gi gima iluongo e chik ni but for, but manyiso ni ka de ok timni, ma de ok otimore. Ineno. Koro nyaka wang'i the causal link matudo hinyruok ma ng'ani obedogo nyaka ochop kuma koro othoeni. Then wan kod weche mag negligence. Seche moko notuo to e prison ka nokotere e osiptal. Koro mano be is a negligent case ma bende the family can sue on a civil Nikech manner. Kaluwore kod familia mare, wuon mare wacho ni noyudo mana simu ni notere e od thieth. To e od thieth kanyo ma seche moko nyalo bedo ni gik moko nodeko ma ok otime e yo makare, ma kuom hawi marach Julia otho. Penjo machielo bende nyalo bedo ni kaber to familia ni owinjo bed ni tiyo kod lai mane makare mar mondo mi giyud ratiro mopogore kod ng'anyo mwasebedo kwaneno madhi mbele Nanyuki. Kata kamano, winjane Kennedy Obuya in korka kori. Wach kotudore kod tho mano mar nyadendi ma nyaka sani koro seyo mathoth ahinya ibiwo ne obila ma koro ilieko ni obila nomake to nok en achiel kuom jogo mane ng'anyo chieng' tarik 7 dwe mar 7 mano mar dweni. Erokamano ahinya Nyamera Joyce. Iyiena akawe thuolo makende mar goyo mos kod oro kuyo ne anyuola gosiepe kod wede mag nyako matin, nyako Julia mowito ngimane e yo mapok ofwenyore. Adwa dok back to accurate reporting. Kwaneno report mwaneno e wang' jowi ka, waneno ka jo Nanyuki ywak. To waneno ka kene min mare akene da mare. Dane. Dane ywak ni oyudo simbe moko. Gima da gombi ni mondo mi wang'e wan kaka jo Kenya ni asset mar communication, messaging, gima duong' ma jo media stations omako mar rito obuongo paro mar jo Kenya en reporting. Dakwa media houses magwa te mondo ochiw report mosetimnegi timo nonro ma i report gima accurate ma sama jopiny consume gima report to gi consume gima ni kod kod ranyisi kod mantie gi wang' yo ma giwacho ni ah ka to nyalo bet ni en adier. Ang'o miyo awacho kama? Kasomo kacha to awinjo ni aneno ka media jo media jo fwambo lando kanyo ni otho e police station. To awinjo ka jowetega ka bende wakili kod owadwa Owino bende owacho ni gi explain komaki kaka ne wacho ni omak nyako Julia otere e police station ogole e police station otere e police cell. Police ok onyal dok e police station mana ka police nodhi okwaye court kanyo ni nitiere nonro moro ma gidwa ni gidhi tim e wi Julia. Koro gikwayo ni mondo migi time mondo gibed kode ka gitimo nonro moro. To ka nosewuok kacha cha mochopo e kiwango ma koro miye bond mondo mi ochul. Manyiso ni owuok kanyo to end up e remand. Police remand. Kowuok kanyo be family osenyisowa ni to bed ni nosechulne kata bond ni kuma owuok e prison remand kacha mondo owuok ot. Aya, jowetego gibo chiwo nonro maber. Kaluwore kod familia omenda ma kamano nok ginyalo chulo. Nok ginyalo chulo. Ero ka en kamano, gima dagombi duoka back to accurate reporting. Jo media houses nitiere tendency moro mawuok sani makwayo gi bolruok. Ni samwa report nikech Kenya emotions mag jo Kenya obedo whipped e level moro mamalo ma ji refuse to interrogate situations gimoro amora kotimore waketo blanket mok wang'i ni tang'o ma otimore adieri ni kanye. King'iyo mos, could it be, an kaka nene an kaka Obuya, could it be ni nitiere internal sabotage? Could it be there's a Trojan horse within the police service and the government itself? King'iyo kata statements mawuok kuom serving police officers moko mwaseneno e mbui gi moko mwaneno e TV gi mosom e gazet. Iyudo ka polise sani owuok suddenly serving police officers wacho kaka gipingo duond command mar order mar police. To king'iyo mos historically, ang'o momiyo suddenly opinion mar serving police officers gi mabe king'iyo mos tiyudo ni giwuok mana e kona moro mar Kenya. Ang'o momiyo higni te nikech paro machalo kama gi situations machalo kama gin gik moko chakore sani. Ne gichakore chien kacha cha mana bang' independence 66, 69 kibiro mos nyaka nyoro 2003 kane ji ting'o sufuria ka ji ne ng'anyo ne uchumi man malo. Ang'o momiyo sani suddenly obila moko owuok kendo nyalo wacho ni an apingo gima kama. Mano miya read gimiluongo ni intent. Could it be ni nitiere ng'at moro matiyo gi jotich sirikal moko kata serving police officers mondo conflict, mondo whip emotions mag a particular community e Kenya ka? Could it also be ni samoro dibedi ni nitiere jomoko manigi mbi e messaging gi report mawuok machopo ne jopiny momiyo gidwa form a particular opinion ni maendi iwacho niya if you want to kill a dog you give it a bad name. Nyalo bet ni iwacho ni kidwa nego guok timiye nying marach. Koro en sudhe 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 kochopo ku kata en guok mangi maber mok sudhe. Nyalo bet mago gin gik madakwa ni wan jo Kenya kapok wa consume gimoro let us be in a position mar interrogate gik motimore gi mondo kwa consume wa consume ma kata kwa wuok ni wadhi e ng'anyo to wadhi e ng'anyo ka wan gi ang'owa wan gi ratiro kendo wan gi report ma accurate ni gima kama otime ratiro mar nyako ma Julia otime to both owuok kama nade. Who do we hold responsible? Ilero kanyo makare ahinya kendo penjo mane wapenjo ka ber Charles to familia ni otim oluw yo mane makare mar mondo mi giyud ratiro e yo makare kata e yo maber kotudore kod tho mano mar nyargi kaluwore ni nyaka sani adiera adiera gisebedo ka giriwore kod jong'anyo e kaunti kata e gwenge mag Nanyuki ka gitemo mar mondo mi koro gimany ratiro yo mane maler mowinjo bed ni gitiyo godo gi sani. Obuyo wacho gimoro. Ni wawek oo wach ahinya. Un jofwambo gi keyo. Ok waoye ahinya. Wa report mana kaluwore kod kaka wachni wanene. mokwongo u report wrongly ni nyako ni otho e police custody. Mok en true. To asenyisi ni tho en tho, onge tho maber. And iwinjo ni nyako ni nyar chief. Nyiso ni onge ng'ama gimoro ok nyal hinyo. E kata wach demonstration ni ok inyal wacho ni an koro nyathina ok nyal suffer. Ka nyathina odhi kuro to onyalo suffer mana like any other child. Nawinjo ka jomoko wacho ni nyathi mane onegi Molo, mancho otho Molo ma jahigni 17 ni en nyathi obila ma ja CID ma Ameru. Pok a confirm, abro confirm mano. Ing'e ni okil no ose explain maber, abe nase explain ni rumors kethoga case. Kata case mane di win, ki listen to rumors, case itimo gi gima iluongo ni facts. Ni ichako ni otho, timo postmortem, ang'o monege. Dibed ni ne en kata gi tuo moro, to kata bed ni en gi tuo moro, dibed ni action, kata tear gas, kata ng'ato goye gi rubber bullet, dibed ni emo trigger monege. To ka en mano, to en ng'a? And ng'ano ikawo ni atwa. But mano koro ok onyiso ni ng'ato otho, minyalo kaw ne ng'ato atwa, ni to koro wadhi watim gimoro manyalo miyo kendo ji kata mang'eny tho. Mano ok ni kare. Ing'eyo Rwanda, kane itimo inquiry mar Rwanda, nonwang' ni gima nokelo tho ne en radio. Lendo mane ng'ato lando alanda gimoro e radio no trigger. Ing'e ni sani wan e time bomb. Mokwongo, ji ose hype gimoro ni obila, ni en ng'ama inya goyo agoya. Ito gima timi onge. Ni bunde momiyo obila cha, ni ng'ato wuondo ji. Ing'eyo, wan ji milion 50, 60 Kenya ka. Obila gin mana 100,000 to 1,120. To be gikere. Anyalo nyisi ni kawuono, ka jo Nairobi gi o decide ni giwuok e utegi, gidwa kata mana dhi e ot kama rais odakie ka. Ing'e ok inyal geng'ogi. Koso. But mano e chik. Chik en ni bang' higni 5 watimo yiero. To kok wahero jatelo manie kom, to wago kura to wagole. Wan gi hawo maber kabisa ni population marwa karibu 70% mar population gin ji mapok ochopo higni 35, gin yudhe. Ginyalo kawo kura, ginyalo timo. But nyaka wabed gi gima iluongo ni rito chik. Ing'e ni wang'o police station yot ndi. Aka koro nyocha owang' Mawego. Ok ang'eyo ni nyaka nyocha wang'e pod polis ni kuro, kose nogol polis oter Homa Bay. Ojwang' to notho Nairobi. Nok onege kata mana Mawego. To koro police station manyalo rito min gi gi wuon gi. Aka koro nyocha ji oparo ni min gi omi pesa mang'eny kata wuon gi. Iparo mano nyalo tamo jokuoge dhi monjo gi dalagi kanyo ni nyocha udong' gi pesa ka miwauru. Ka gibedo gi that problem, ng'ano madhi Gi report rito gi? Kanyo. Gidhi report kanyo. So gima nyaka wang'e ni police nigi responsibility. To police kotimo marach, otimo marach kaka an individual, kendo ikawo ne atwa. Chalo gi kawuono, nyamera inya bedo bishop. Achiel kuom nyithindo minyuolo jakuo. Koro kidhi e kanisa Jumapil, koro jo kanisa koni ne oyo ni ok inyal yalo nwan wach nyathini jakuo. So police bende Omi ratiro mar rito jopiny, mano e tijgi, rito mwandu jopiny gi jopiny. Bas polis moro janeko odhi onego ng'ato. Koro wagoyo nyaka polise maonge gi ng'ato gi wach. Mwaketgi ni gi look useless. Mano wabro bedo gi banana republic maonge ng'ama bro protect wa. Omiyo gima wacho en ni ka ng'ato otho, kata onege go obila, to chik ne ema mondo oluw, obila no ema mondo omak, mondo oter e doho. Magi e gik mosetimore kuom higni mang'eny mokalo. To sani gima waneno mokoripo wa nitie ng'at moro manyocha chalo ng'ama okosana gi chiege. Koro dhako ni odhi o collect jothurgi te, koro gigo chuore. Iwinja? Wan gi problem ka mar the former deputy president mane gikosana gi president. Koro nitie ich wang' moro gi neko mok nyalre. Midwa rwakie ji te, idwa rwak nyaka jo Turkana mane pok obedo president, kata wan joluo pok wabedo president, wasetemo to ok wabedi. Jomosebedo, kabila mosebedo president Kenya ka, gin kabila ariyo kende. Lang'o Gokuyu. Koro gigonwa koko, to be honest. Gigone, wan kabila 42, ng'ama onyisogi ni ja Kenya moro ok nyal bedo president. Akia ni winja? En tugo. Ni jomoseyudo positions mabeyo, magisetiyo gi positions, ing'e ni kata mana ohala, nyamera, ohala, ng'ama nigi ohala maduong' mogik en sirkal. Mano ineno kata ka jomoko sungore ka ni ni gin ging'eyo ohala moloyowa. Ging'eyo ohala moloyowa to e kembegi jomage ma gindiko. Managers ma gindiko e kembegi ok gin luo. Okinde ma gindiko ok gin luo. Aya, kata kamano ne wang'iyo kaka familia mano mar Julia Nya. Adaivati niwach ok adwar ni mondo iow wachna ahinya yo miowe cha. Iwinjo? Abe ni owo mar Ojwang', an ana gi aonge gi problem. Kata kata mar Ojwang' no be obedo kuom lose nikech kaka sani. An kani ing'eni kaka nyathiwa Mojwang' nonegi marach, nonegi mani ka polis madieri ma we can see. Kaluwore kod tho mar Ojwang' no. Kamiowe no. Kaluwore kod tho mano mar Ojwang', bende wang'eyo ni mano Eliud Lagat. Odiochieng' ma nyoro ne waneno ka odok e apisi to IPOA pod owacho ni timo nonro. Obedo ka IPOA to pok o clear kotudore kod tho mano mar Albert Ojwang. Bende winjo bed nodok e apisi koso winjo bed ni pod obedo otenge. Kata kamano. Ok adwa donjo e controversy no. Mokwongo, ok an sure ni Lagat osedok e ofis. Mar ariyo, an naneno mana after a very short time ka IPOA owacho ni they cleared Lagat. Nyoro kendo nyachaka winjo, an pok aneno ka Hassan wuoyo, nyoro achaka winjo kowacho ni pod giendelea gi investigations. Koro ng'ama oripo upenj wachni maler en Isaac Hassan ma chairman mar IPOA. Mondo olerwa, has he cleared him or not? Koso? Kaluwore kod IPOA, giwacho ni gin pok gipuodho. Adwaro ni mondo igine, i-play nwago. Because again, it also depends. To gimiyo, ing'e ni IPOA ok ema ndik police tich. Police indiko gi Police Service Commission. To IPOA gin investigators. So IPOA should come out clearly. Ing'eyo ni Kenya ka, ji ohero tugo gi wi ji. Ng'ato wacho gimoro koneno ka pressure biro to dwano ring out of it. Ok gi come out clearly ni what report do they have on Lagat. You know, continuing investigation to investigation no can continue further and further. But nyaka gi specify ni to Lagat ni gise clear kaka investigators kose podi. Niwach ok ginyal bedo ni koni gise clear Lagat. Niwach police ok joneko ma ang' ng'ato no step aside to pok obedo clear to odok e tich. Omiyo IPOA nyaka come out clearly. Investigations to rum kata mar Obuko is still going on. Kapok wadhi Kata mar Mboya is still going on. Ing'e gima timre? Ajawacho ga ni samwa sayo gwang', gweno bende iseyo. Wan kod ich wang' mang'eny e pinywa mar Kenya sani. To ich wang' ni obedo caused gi so many things. Nitiere ich wang' ma genuine, to nitiere ich wang' mar incitement, mar vengeance, kata mar chulo kuoro. Ich wang' mar adieri ni cost of living ni malo. Ich wang' mar ariyo en the recklessness mar executive, incitement mar executive. Inyalo bedo gi gimoro e chunyi, but given the position ma in godo kaka jatelo, nitiere gik moko ma kiwacho to nyalo miyo kata gik moko iyo e ndere, kata iyo e ihoho kaka kanisa ni koro dhi mbele ni. Nikech ineno ka the Kipchumba Murkomen ma jatend arita nyocha owacho ni ng'at mo karibia police station ochwad bunde. President oduogo wacho ni ng'at mokaribia, okay, ng'at mokaribia police station bende ochwad ang'owa? Ochwad tiende gi lisasi. Tiende gi lisasi. Then mbunge ma Belgut oduogo wacho ni aa ok tiendgi, chwadgi achwada magina. Koro ing'e ni gigi te kiriwo kumoro achiel gi thoge mwaseneno nikech in the past ne nitiere nonro mane wacho ni e dweche mokalo gi jok mosetho e police cell ng'eny ahinya. I think they are more than 20 across the country. Nitiere mano nyocha otho yo Kipasi yo Ndhiwawa kocha, yo Homa Bay County kocha. Nitiere Ojwang manotho kae. Aya, nitiere moko be moseyud ni Nitiere kata nyaka James Gashara mano rawera ma ja form 3 ma bende mana kaka Charles owacho kanyo ni wuon gi en DCI mano e tesend obila mano ma Meru, en bende nochiele gi nyagina mana ka wanyalo neno picha ne e wang' jowi kanyo. En achiel kuom jogo ma bende nochiel gi lisasi e kinde ng'anyo mano mar chieng' Sabasaba. Magi bende ketogi kama chalo nade, kendo king'iyo kanyo nitiere pichni ma bende nomak kaka obila nochwade gi magina e kinde mag ng'anyo ma kamago. Koro nitiere weche moko ma kiwacho kaka jatelo to imiyo credence kata wasiki, imiyo gi gima ginyalo wacho kata imiyo jopiny, nikech politics tools mag siasa namba achiel en propaganda. To propaganda ni en tool ma itiyo godo e siasa te, to jogi te ong'eye. Inyalo ti kode against the security agencies, inyalo ti kode against a politician. There is a fact ni nitiere ng'ama otho, kendo nyadendi ni otho, nitiere jok mang'eny be mosetho. Ne nitiere policy suggestions mane Kipchumba Murkomen ogolo nyocha machiegni. Warito the mondo gibed gazetted maber, mondo gibed implemented, mondo wane ane ka every police station nyalo bedo gi a way mar accountability. Ni ng'ani nodonjo ka to wuok ka kochalo nade. Mano inyalo tim mana kopo nitiere CCTV, to kopo ni CCTV ni obedo interfered with, to nyaka wabed ni jok mo interfere gi CCTV ni gibedo punished pursuant to the law. Nikech nitiere jok matho e tesen mag obila. Namba ariyo, we also have to recognize ni obila kachiel kod government ni kod ting' mar protecting the rights of Kenyans. And this they do in every aspect. Sa demonstration mochiwe under 30, Article 37, king'iyo Article 244, police omi ratiro mar kelo kwe ka gitiyo gi proportional force. For example, ka fly kata lwang'ni opie wang'i, ok inyal kawo nyundo tigo godo fly, igo godo lwang'ni no e wiyi. Proportionality ni en giming'iyo kata e weche mag self defense. Nikech self defense en one of the defenses minyalo tiyogo e criminal case. Koro the proportionality, nikech seche michwado ng'ato bund, of course nitiere, ang'eyo ni the act, the chike mag police ong'eyo to what extent you can use force. To the moment ma iyawe ayanga, mani ng'ato kotimo gimoro to ichwado tiende, onge kuma ok lit kendo onge kuma ok nyal negi e pinyni. Lak kende nyalo rami mitho. Koro tiendi kogoyi maber, be en gima nyalo rami mitho. Koro we should also be responsible as a government. As much as ni wawacho ni jopiny bende dhi matek, they are being incited, the government be nyaka koro bed responsible. Number 3, jopiny be koro nyaka koro wang'e The limits mag Article 37. Oyienwa ng'anyo. Lakini ng'anyo ni bende nitiere jok mok ng'any ma bende nigi ratiro. Ni gigegi nyaka bed ni irito maber. Nyaka obed seche ma ji kapo ni ng'anyo timore, onego bed ni Kennedy nyalo dhi e tich, Kennedy nyalo timo gigene, to ma sani watimo ng'anyo, ma ka en ng'anyo e CBD ka, to en aena ng'anyo ma onge gima inyalo yaw. Mano ok en gima ne obedo enshrined under Article 37. Katieko, nitiere the notion, and this is something ma nyaka wang'iye matut ahinya. 2025, 2024 June, kane rawere ng'anyo against the finance bill. Ne en ng'anyo mane iluongo ni tribeless, ne en ng'anyo mane iluongo ni faceless, ne en ng'anyo mane iwacho ni ne onge jatendgi. But subsequently, nineno gik manotimore. Ma there was a shake-up in the executive, there was a shake-up in, there was an impeachment. Subsequently, waseneno ng'anyo man gi political undertones. Koro if these things can be dealt with, nikech sa asaya midhi, nikech sa asaya ma aidho kata gari, ka ayudo ka awuoyo gi Gen Zs, Gen Z maya kocha, iyudo ka maya thurwa kocha, kaka giwuoyo opogore gi Gen Z maya Central. Kendo be opogore gi Gen Z maya Coast. Kata ma Rift. Kata ma Rift Valley. Koro ting'e ni Gen Z ni ema josiasa ponde. Kawacho ni ojende wa igi owang'. Ni ojende wa nigi very bad governance. Ema koro ni ojende, nikech nyocha aneno ka media wacho ni the youth are about 17 million. Koro ng'ama nowacho ni the youth 17 million gi mor gi Gachagua to gikuyo gi Ruto. Gimor gi Kalonzo to gikuyo kod Raila. Gimor kod Eugene Wamalwa to gikuyo for example kod Wasaga. The moment mwachako tiyo gi Gen Z as a political tool, we lose the all essence. Mane kuma koro wach weche mag ginene odo wach ni dhi mbele. Nikech aneno, asene, awacho kama nikech aseneno kata media gazettes kaka wuoyo, iyudo ka nitiere gik mabedo reported, imiyo gi a very lucrative topic, but king'iyo gi madip kisomo kata kanyo, iyudo ka gin baseless, gin gik ma you cannot even stand with in the court of law, and that is being irresponsible. Ang'e ni Kennedy bende nitiere wach midwa medo, kata kamano yiena mar mondo mi wakaw yueyo madundo gi sani. Kwaduogo pach midwa medo wabo bedo kimedo, kaeto bende wabo bedo ka wang'iyo wach mantiere it gazet mokwongo mano mar Daily Nation, kama ondiko kanyo reckless talks kotudore kod kaka jotelo osebedo ka loso kotudore kod yiero mar higa mar 2027 ma thothgi kata moko kuomgi osebedo ka wacho ni gibro neno ni jatend piny William Ruto odok e telo mano tok yiero mar higa mar 2027. Nyakwara Muga Jwang' med chwalo ote magi bende abo bedo ka somogi kwa dhi mbele, kik idhi mabor. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7-night stay with breakfast, overnight cruise on Halong Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills Cable Car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa ariyo okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Adwa wacho ni gimoro malong'o kae. E ngimani in kik ibed gi yie kuom ng'ato. Kata ka bed ni en jaodi, kata mana watni moro. Jogo ma in ga gi yie mang'eny ahinya kuomgi, chieng' moro jogo nyalo ketho yie ma in go. Five, six, seven, eight. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho wa moyo. Rutĩrĩria ũhoro wa wellness check-up. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Chiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny Okinyi ma kawuono. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod welo adek, antiere kod Kennedy Obuya, jakom UDA e kaunti ma Homa Bay, antiere kae kod wakili Peter Simba Wasaga kaachiel kod Charles Owino, janon weche mag siasa. Kapok ne wadhi e yweyo Kennedy, nitiere wach mane dwa medo kotudore kod topic mokwongo mane walose kapok wadhi e machielo. Erokamano ahinya. Ne awinjo, I'm a student of daily happenings. Aheroga somo gik matimore inform kaka dak alwora mara. Sadly, it happens ni Mawego police station nitiere but dalawa e wang' chieng' ward in Karachuonyo. King'iyo Mawego police station, Mawego police station nigi police matin kabisa. To king'iyo the community, wan gi National Polytechnic manyiche omiwa ma en Mawego kowuok Technical Institute. To king'iyo population mar nyithindo mar Mawego, mar jogweng', mag jodak, jo ohala vis-a-vis the number mar police manitiere Mawego police station, gibedo overwhelmed. King'iyo the ratio mar, ma guidelines mar United Nations mawacho police ratio mar police against jopiny, iyudo ka Kenya ka as a nation, from my own police station in Mawego and Kendu Bay, police te are overwhelmed. Nikech king'iyo namba achiel, wan kaka jo Kenya onego wabed gi a serious radical culture change. Nikech wasebedo gi radicalized mowasedhi mawabi mwa wachukia police to a level moro ma wiwa wil ni the police institutions gin part of our community monego we must own the police. Ni ma is a structure of governance and part of our community ma we are part and parcel of police. Onego wan kaka jopiny wabed wajivunia police. Mana kaka kinyuol e dala, kin gi nyithindo ariyo adek, nyaka iyude nyathi moro adi, achiel ma kite ber, moro ma numu numu, to gi moro samoro nyalo bet, nyalo po ka hapi rach owuok ma timbege njore kendo ma timbege jendeke. E kaka police ka bende ok nyal koso because it is community mana kaka community mamoko. Sadly, gima dhiera ni ang'o momiyo ka push point na no to gi agenda marwa ma next mar reckless talks. Ere kaka obila masani awacho chien kacha wuoyo mobila wuok ok wuoyogo sani ni ang'o momiyo chien kata cha ndalo mane inego nyithindwa mawuok korwa koni Western Kenya region wuoyo bila gi nok wuoyo to king'iyo reckless talks aneno Daily Nation ondiko ka pach jood bura mawuok Rift Valley. Mano bende twak machielo ma bende adwa ni wadhiye mana Yes. ka wadhi mbele, adwa ni oketnwa mana it gazet mano mokwongo, mano mar gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono, kotudore kod weche makoro liekore kowuok kuom jotelo mopogore opogore. Ndike kanyo ni reckless talks, kendo oket kanyo pichni mago mag jotelo mopogore opogore moting'o kanyo Baringo North, jaod bura ma Baringo North mano Joseph mano Joseph Makilap, kaachiel kod jaod bura ma Kapseret mano Oscar Sudi, woman rep ma kaunti ma Wajir mano Fatuma Jeo, kaachiel kod jaod bura ma Tiaty William Kamket, kaka gisebedo ka giloso kotudore kod yiero mano mar higa mar 2027. To wang'eyo ni chieng' tich abich mano mar juma mokalo, mano jakom manyien mar IEBC Erastus Ethekon kaachiel kod jalupne Fatuma Fahima Abdullah ne gichamo muma ka gidonjo e apis, kendo ne gisingo ne jo-Kenya ni gibiro bedo ka gibago yiero e yo makare, mane yiero mar higa mar 2027. Kennedy Obuya, gi sani kwaneno kaka jotelo giloso, nikech adiera kisomo kata kit kaka giloso, giduto giloso ka giwacho ni jatend piny William Ruto ok ginyal yie ni jatend piny William Ruto obed jatelo mabiro bedo ka tiyo kuom tam achiel kende, mano mar higni 5. King'iyo gima woman rep nowacho kanyo ni kobiro kuom jatend piny William Ruto, owacho ni en two term. Owacho kanyo ni we warit mar mondo mi wachop e debe, kata ka waonge ombulu moromo to wabiro neno ni wakwalo ombulu, kendo onge siri moro amora mabiro bedo kanyo kotudore kod loch mano mar jatend piny William Ruto e yiero mar higa mar 2027. Oketo IEBC kama chalo nade inyanya gi sani makoro wang'e ni odong' mana thuolo maderoma higni 2 kende to wachomo 2027. Erokamano Joyce. Joyce, gigi te duokowa kendo asiro paro mar jaduong' Raila Odinga. Nikech wantiere gi reports mag commissions ma ndalo Moi, mag Kriegler gang'o, gigi te onge mosebedo implemented. To king'iyo the emotions man malo kaka mirima nitie e kind joma tindo gi sirikal kod ji te, Kenya nitiere kama rach ma it is important mondo we must have a conversation as a nation. Reckless talks ki ok ochakore sani. It is on record 1969 kanoneg Tom Mboya ni jotelo, the political elite across the political divide, in this case in 1969 nwaneno ka reckless talks nowuok ma jomoko ne chiwo nyaka oath nyaka e kanisa ute milame Nyasaye. Reckless talks nwaneno 1977 1978 ka Kenyatta koro nitie kimkono wa Buriani, to waneno ka political elite mawuok Kenya ma masawa ne nitiere gi reckless talks, kendo jogi nochako wuok e yo mager ka giwacho ni gin jomoko nitiere mok onego bed ni telo e Kenya ka, ni loch ok onego bed ni wuok Kenya ma masawa. Gino biro mos mos nyaka 1981 1982. Gino biro 1992 waneno gi wang'wa reckless talks. Gino biro 2007 gi 2008. Nwaneno nyako ma Mikai Martha Karua ka wuoyo, waneno mosenindo moluor jaduong' Michuki kawacho to en minister mar interior ni if you run to a snake, be informed that get ready to be bitten by the same snake. Nyiso ni kinyono thuol kata kibwogo kama thuol tie, bed ni thuono nyaka ka kai. That was a reckless talk mowuok from minister mar interior. Gigo osetimore kata mana thurwa. Sani waneno jogo ma Rift Valley ka wuoyo. To kata mana piny Luo kucho bende waseneno jotelo ma MPs mawacho ni ka ok in kodwa to in kodgi. Iwinja? Waseneno jogo bende mawuok kawacho ni wawuok malo wadhi go lweny mamalo. Ang'o ma magi timore? Waseyudo ni African democracy practice nyaka iwip emotions mag ogandani, nyaka create an imaginary enemy ma onge mondo ogandani odog ochung' e toki mondo mi gitim ang'o? Gi protect interest mag. This is a problem which is a Kenyan problem manochakore kod loch mokwongo mar piny Kenya ni gi dhoudi ariyo mosebedo katelo ne Kenya mose enjoy Privileges mang'eny. King'iyo nyamera, the human resource infrastructure mar the private sector kod the public sector. Nyiche neno kogol kwan mar dhoudi mag polis kama Owino tiye kata notiye. Nineno ka namba mar oganda mawuok e dhoudi ariyogi chiegni okaw more than half mag jo Kenya mamoko. To gigi timore nyaka e private sector. Mano emomiyo iyudo ka gini miyo oketo information e oganda mamoko machalo kaka oganda mwawuoke mar joluo. Ni ka onge wuodu kacha, kuonge jou kacha, to uonge gi mbi kod teko mar dhi kamitoke. Mano emomiyo jomoko ka obuog gi kaka obuog jo Masawa obuogo jo Rift Valley, jo Holo mar Okaka. Iyudo ka koro kiyudo nyiche giling'. To kiyudo sani kaka giwuoyo, sani koka gichich ni to dibed ni wuodwa bedo profiled. Dibed ni wuodwa ni bedo labeled. To intention mag jogi en ang'o? To king'iyo conversation mawuok kuom political elite mar Kenya ma Masawa, ok gin gik mariwo oganda. Gin gik ma divide jo Kenya. Nikech kowacho sani ni one term. To one term no, uwip emotions, to nikech un gi privileges mag resources and human power. Udhi to kod kata mana media, un gi privilege of dominance. Tiyudo ka jogi giwacho niya ni one term. One term ni giwacho ni onge gimoro amora ma ging'eyo. Gin gima ging'eyo niya ni one term e gima ging'eyo. Kaka gidwa achieve one term ni ok ginyiswa. To king'iyo mos kigoyo kogno steps magigoyo ing'iyo ni could it be there is a silent intention mar keto Kenya gi serious civil disobedience mondo mi Ruto gwe tao ka term ne mokwongo ni pok orumo. Mano emomiyo akwayo gi muolo ni jo Kenya sana sana the media fraternity reporting nyaka wachiw reporting mariwo chuny oganda nyaka wachiw reporting ma keto sirikal tesre to ok waket sirikal e kona ma seche moko en e defense mode throughout ma kata chiwo paro maler gi steps gi gains ma wan waseyudo kaka oganda. We refuse by choice to see the gains ma sirikal otimo because we have been informed ni sirikandni en thuol makayowa. Awe wawinj ane Charles Owino bende. Charles Owino kotudore kod reckless talk ma koro waneno ka jotelo mopogore opogore sani wacho kotudore kod yiero mar higa mar 2027. Jaod bura Matiach William Kamket nyaka sani koro wacho ni if they joke around ni ka gitiyo koda ka gikelo tugo moro to owuok e county mano mar higni 24. Owacho kae ni Baringo County kaka ji ong'eyo ni ne obedo kod jatend piny mane osurvive higni 24. Iwacho ni ka gitugo to wanyalo kata choro nyime term makamano mar mondo mi okal term 2 obed kata terms mathoth. Weche makamagi kiwacho oketo duol matayo weche mag yiero kanyo. Abro duoko mano. Akwongo awach gima ne wuoyi matin ni owacho. Onge kuma Murkomen nowacho ni joma Karibia police station mondo ogo bunde. Pok aneno. Adwaro ni kwawuok ka mondo inyisa paro ni kode e sime ka. Police station e kama ji te ripotie shida gi. So ok inyal wacho ni ng'ama Karibia police station mondo ogo bunde. But ki Karibia police station ka police station en kama nitie bunde okan bunde kuro en amari ni kuro police station nitie officers modakie gi families gi police station nitie joma nie cell kibiro ni idwa wang'o police station to ibed prepared ni bro face consequences wan gi sheria justifiable circumstances mobila nyalo tiye gi bunde to be gisetiyogo before so kik wawuond jopiny ni obila ok nyal tiyo gi bunde it's wrong wanyis jopiny be adieri ni kidhi wang'o police station to chances ni nyalo romo gi masira kuno is very high. To kendo kik wawuond ng'ato niwach ji bro ibro ng'ato bro incite ibro dhi ka polis idhi wang'o polis. Ngimani nya lal. Tas bang'e to gigaga koko tiiki to bang'e gin giendelea mana gi loso family gi to gichiemo. Omiyo jopiny obed gi respect gi luoro ni police station ok tere ngera. Mano wa accept. Ma an aonge gi time mar riambo ne ng'ama tin kata japiny. Wach mar Kamket. Kaachiel kod jotelo mamoko mosebedo kawacho ni kata tek kata Siasa yot, ma thurwa gibiro ka. kwalo ombulu ne jatend piny 2027. Siasa ma thurwa ka pod en tribal. The tribes wa ka pod wan gi joma iluongo ni kingpins. Iwinjo? Kingpin ma Rift Valley pod en William Samoei Ruto. Kingpin ma Nyanza and many ing'e ni koro Raila to koro kingpin ma Nyanza but also kingpin in some many parts of the country. Nitie kuonde moko kaka Turkana moko ok idwa Raila tinyalo bedo gi shida sana. Ineno thurwa ka? Adwa miyi example mar joluo Nyanza. Ne, nitie joma pako jakom to ok gin kode. To gipake niwach gidwaro tich. Ging'eyo ni kiwuoyo ki, ki, kiwuoyo kama tibiro miyi ang'o? Ibo yudo tich, ibo bedo mjumbe, ibo bedo gavana. Lakini adieri makende jakom no to ok gin go. Kata wan joma wedene, kopo ni jakom obedo gi shida kata nyathine moro, wan wabro bedo forced ni nyaka wa support jakom beyond his power. But josiasa to bro supporti when you are in power. So kiwinjo language ma Kamket giri wacho, giwacho gima dhi moro ng'ama gonegi kura ni mae ng'ama support jathurwa. Gipar Kamket wacho mano ni wacho okia gima owacho, kata Sudi bro wuoyo ni wacho okia. O protect position gi kaka oganda. Iwinja? Mano emomiyo wawacho pile ni ng'ama iluongo ni civil servant. Civil servant tiyo ne sirkal mane tich sani. Koro kibiro e sirkal, inwang'o civil servants mane tiyo kanyo mane serve sirkal, tichako goyogi ni ng'ani ok ng'atwa, to in ema ilose. Joge man gi gima iluongo ni institutional memory. Gin ema ginyalo konyi run sirkal. Shida moko mineno mwabedo go sani gi, teething problems ma sirkal obedo go, en ni sirkal mokalo cha, mane odhi mar Uhuru Kenyatta, no support jakom. And majority of joma niluongo ni civil servants, gi joma ne nigi memory mar sirkal, ne support jakom giri. Koro ka sirkand ni obiro, to koro sirkand ni bende jok mane osupporte be dwaro kombe. Koro ibiro nwang'o ka eche moko fitina fitina, gol ng'ane, gol ng'ane. Sometimes idong' gi jomoko ng'e tich. Koro inwang'o kichako collapse mos mos mos. Niwach yes, ji to nitie. Ineno experience ma koro iyudo kae ni, mar lendo ni. Ka goli ka, ni koro anyiewo Citizen, an ma koro abedo major shareholder. To koro abiro ka ne nyako ni ne gi owach, in itiyo ne Citizen. Gik mipenjowa ka gi gin mana gik ma management mari o prepare. In jatich. Ok anyal accuse for tiji. But ka koro amanyo jatich maber ka, tawacho ni nyako ni ni nondike go kuche ka, ni koro wariembe uru, ng'at moro mosiepna dwaro tich. But you are the person who is experienced. Omiyo gik mineno ka politicians go wacho, wanyalo mana advise Kenyans ni winja winja gima politician wacho, but tim gima ni ka. In the politician to wawo owachi ni wach mane yo manyalo konye mo retain kome modwaro no. But in japiny to luw gima sheria dwaro. Kowachni ni ka kidhi wang'o ka police, kik idhi wang'o duk ng'ato, kik idhi kwal duk ng'ato, kik ineg ng'ato. Gima sheria wacho ne mitim nade? To gima jasiasa madwaro mondo gone kura, madwa impress gi ni koro giwinjo ni Gen Z ema nigi kura, ni koro inyiso Gen Z niya, ni o ni onge gima polis nyalo timi, polis biro timi. Ne wawache before tarik 25 ok ne nitie demonstration. Tarik 25 ne nitie Tarik demonstration. 17. 17. Kaeto tarik Ji otho. 25. Tarik 25 ji otho. Saba Tarik saba 7 ji be. otho. In ineno kure joma nok owuok e udi kotho. The only unfortunate thing ni bunde ma polis tiyogo ok gin gik miluongo ni close quarter battle firearms. Gin long range. AK-47. Mano inwang'o ka igoyo kata bunde ka to onyalo nego kata ng'at ma innocent mobet abeta e balcony kamoro kata ng'at mane kalo mane kaka nyathi mane onegi mane wuotho molo cha kaka watchman manyocha negi kae cha. To ang'o makelo these things? Gima kelo gi these things en maundu to gi weche mag josiasa mag riambo. Iwinjo? President owacho ni a kik uneg-gi. Kochuno ni nyaka go ng'ato risasi because nitie circumstances. Mano bende en gima ber kawuok e dho jatend piny Kenya. No, ing'eyo. Obuya en baba, an baba, bwana ni akia kata osebedo baba. To kata kosebedo, nyathini ok nyal bedo nosebedo man gi thunde. An gobuya, ok anyal wuondo nyara, nyaka anyise. Anyiso nyalego. Kitugo gobuya, onya miyi tuo, onya miyi ich. Gik mang'eny, nyaka iwach the truth. President en baba mar piny. Ka sheria ondiki, ni nyalo goyi gima president wacho, nawinjo kowach ni gogi uru kaluwore gi sheria, wacho ni kik uneg ng'ato. Kochuno ni nyaka igo ng'ato, to kara go tiende itere ang'owa i court. Kochuno ni nyaka igo ng'ato. Ng'ama baba, ing'e ni Kibaki ne yanyo ga ji ni mafia kuku. Kata jakom yanyo ga ji pile, fuo kameru. Kikoro idhi mako ne jakom no yanyi ni fuo kameru. Then in mean stupid, en jaduong'. Oyiene yanyi. Osechopo e level monya timi nadi? Jakom nya yanyo fuo kameru. Oyanyo aga, sabo disagree kodwa. Ni fuo kameru. So you see, nyathini ofuo nadi? Ok inyal mako ne because ong'ama duong'. Kineno ka Kibaki ne yanyo ji mafia kuku. Onge ng'ama nomako ne. So even president en wuon piny ing'eyo kok wanyal nyiso ji adieri. Though idwaro ni kaka president oling'. But seche moko ji nyalo tho ma ichi miwach niya, why don't I just tell nyithindo gi adieri ni inyalo neg-gi? Iwinjo? Like ni iwinjo ka ji dhawo ni ang'o momiyo olor yo madhi State House? Niwach ka ji ose incite nyithindo, gi incite nyithindo ma nyithindo osekula mori, ni koro gin ginyalo kata dhi kanye State House. To kacha en kama protected. Kiyienegi ma gidhi kuro, gin nyithindo. Kiyienegi ma gidhi kuro, ginyalo muko wall cha. Wait a minute. To ka gimuko wall no, gimuko fence ma gidonjo, to wanyalo bedo gi massacre. And mano ok bi konyowa. Bro divide wa further. Omiyo nyaka watem our level best. Ni wanyis nyithindo the truth. And obila be nyaka tem their level best. Mondo gi minimize damage manyalo bedo post. Sani nyaka wa understand politics. Ni nitie divisions. To nitie joma dwa incite jopiny mondo bring government down. Because sani koro waweyo focus on agendas mag development. Sani koro wa focus on Ruto must do what? Go. But I can tell you, ka Ruto decide kawuono no wuok e government, owacho kawuono na ol kodu. Ogweta. Adhi, manyuru ng'ato uyier. Ng'ama wabro yiero no ok nyal tieko 6 months kapok wariembe. Because en odhi golo tich kune modhi miyo kijende. Adwa ni mak parono gi kanyo nyisa ni wadhi e yueyo moro mar dundo gi sani kwaduogo bende wabiro bedo ka watwak kotudore kod duond mar kanisa. To wakili bende ibiro bedo kinyisowa ni chik to wacho nang'o kotudore kod jogo mosebedo ka puso dhoggi kotudore kod weche mag yiero mar higa mar 2027 ma gisebedo ka giwacho ni kata tek kata yot gibiro kwalo ombulu ne jatend piny Kenya William Ruto mondo obed jatend piny kendo e tam mare mar ariyo. Nyakwara Mugia Jong'o ka uyueyo madundo gi sani kwaduogo to wadhi mbele kod twak marwa kik idhi mabor. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo rege owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakoro moga jwang' Friday sukuzo wake. Saa apar gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. En chieng' nyombo mar Niti. Takia nang'o momiyo Nyasaye iye wang' koda. Sani ber ka antie nyombono, to antie mtoka mar polis. Nyithindo ma an anyuolo, gin ok gidwa kata nena. Nyithindo onge richo moro amora kae. Ng'ama jaricho kae en in. Adwa wacho ni gimoro malong'o kae. E ngimani in kik ibed gi yie kuom ng'ato. Kata ka bed ni en jaodi, kata mana watni moro. Kawuono ni an akuong ipari nit. Mana kaka jaoda kawuono ni en owachona ni en obiro weya kenda. Kamano kaka jaodi mar Rajiv no dhi weyi kendi. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak marwa e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono kama twak otudore kod chal mar Kenya. Wadong' gi dakika matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Kata kamano, Charles Owino janon weche mag siasa ng'isa ni nitiere kuma oda dhiye mapiyo piyo kaluwore kod weche oda dhiye bura moro. Charles, amiyi thuolo mar mondo mi iwach wachni mogik ka watieko. Kaeto e kinde miwacho wachni mogik to chung' mar kanisa nyaka sani nitiere kanye? Nikech adier e kinde ma magi duto osebedo katimore, wasebedo kwa winjo duond kanisa. Ka seche moko nitiere weche moko ma kanisa mako motegno ahinya kotudore kod weche matimore e Kenya ka. To nitiere weche moko ma jo Kenya nyalo bedo kod gombo ni kanisa olosi, to kanyo ok gilosi. Mokwongo erokamano. Tij kanisa en tij puonjo ji. Kin gi nyathi mathin sani aparo ni isenyuol. Titere Sunday school. Tipuonje. Wadongo wan jo Katholik ipuonjowa katekism. Ipenji ni ng'ama ne ochweyi tidwoko Nyasaye mane ochweya. Nyasaye ne ochweyi nang'o? Nyasaye ne ochweya ni mondo ang'eye, ahere, atine e piny ka kendo mondo amor kode e polo higni gi higni. Ni mondo watim ang'o mondo wamor gi Nyasaye? Ni mondo wamor gi Nyasaye e polo nyaka wamak chikene kendo nyaka wacham sakramit. Chike Nyasaye gin adi? Gin 10. Iwinjo? Koro kanisa osepuonjou. Kik itim ma, kik ineg wadu, kik ikwel, kik itim ma. Then, ka u continue, udwa ni kanisa otim ang'o? Kanisa tije en tij puonjo ji, not siasa. Siasa, kanisa ne go siasa. Kane ochopo higa 1646, 1646, ne wabedo gi gima iluongo ni Treaty of Westphalia, mano create gima iluongo ni state. Wabedo gi executive, wabedo gi legislator ma en bunge, wabedo gi executive en moting'o president gi ministers ne, bunge to kod doho. Ma ka in gi problem gi nyawadu titere e doho. To bunge to loso sheria. Bunge oloso sheria manyiso obila ni ma e sama inyalo tiye gi bunde. To kobila otiyogo marach timake. To Soko Kotiyogo- wanyalo wacho ni ngoja chung' tu. mar kanisa Omiyo osebedo gima mane? no, kanisa tije tij puonjou. Be every gisechung' day. kamano makare Yes, adiera? gipuonjou pile. Kik ikwal gir ng'ato. Yeah? Kik ikwiny wadu. Kik ikaw chi ng'ato. Kose kamano, kik ineg ng'ato. Mano e gima kanisa puonjou. Koro dwaro mondo kanisa owach ang'o? Kendo gichak gibed gi lesson moro. Kanisa 1646, kanisa noweyo weche mag siasa, mainstream. Mano e gima create gima iluongo ni state. E mago ang'owa? Siasa. Choice en maru kaka jo Kenya. Ah, wachni mogik katieko koro. Wachna mogik en niya, jopiny mondo oluw sheria mar piny. Pinywa ni en piny maber. Alwora mar pinywa ni ji thagore. Jo-Somali noriembo president margi to ne gin clans mang'eny nyaka sani pok gibedo stable. Jo South Sudan nigi shida. Sudan wuon wuon kata sirkal ma proper onge. Wan jo Kenya ka wa enjoy peace. Gima timore Kenya ka ni jomwandu gore. To kama iyude mwandu en sirkal mamalo. An kodi ok wanyal yudo tenda mar SGR midwa ger kadhi Kisumu. Wan kodi ok wanyal yudo tenda mar gero yo madhi Mombasa. Eh? Iwinjo? Ok wanyal yudo tenda mar super highway. Joma yudo tenda go ema thuo ji. They have a lot of money. Gigore niwach gidwaro presidency. Iwinja? Koro gineno ni sani Ruto e president, giparo ni Ruto biro miyo tije osiepene, gin ok bi migi. Kanyocha Gachagua pod nie sirkal ka, nowuoyo maber. Kendo kata wach ng'anyogi, nowuoye inyalo play ka. Ka koro nyocha owuok, koro chalo ng'ama oma gimoro. Wan gima wanya wacho, ni seche moko ji timo ne jowetegi malit. An ndalo moko na ahedhora nadwa chung' adwa bedo gavana. Kadhi chung' to gavana ma thuru okwaya ni Owino ajaduong' pod ing'ama Wena. tin. Wena gini. Mwadhi mwabet piny. Mama Tiang'i ma sani dwaro president ni emobiro dalana oma ni bwana president goja gi jakom wacho ni we gini. To let me tell you the moment miseweyo aweya ni to giloro ni sim koro gikaw simbi. Mane dhano, mane kaka dhano timre gi jowetegi. Gigi en lweny mar joma dongo, ji manyo chiemo. Jopiny oluw sheria, jopiny oket sirkal sesre mondo sirkal otinegi. Wacho ne sirkal ni nyaka iti maber is necessary. But kik wayie ni jok ma jomwandu gonganisha nyithindo matindo ma pod nigi ndalo mar dongo, mar yudo tije, mar dongruok. Wabeduru ni kochopo ni kopo ni wago wawuoyo gi president pile ni president tim ma ok otim, tim ma ok otim. Wan gi yo adi? Achiel. Ok wanyal ketho pinywa. Wakawo mana kura. To bende chieng' kura no ok imadh kong'o. Idhi tigo kura tigolo ang'owa? Igolo president, ikelo moro. En mana ni sama idwa kelo moro no kik ibed ni ikelo moro emotionally. Niwach inyalo nowach ni inyalo wuok e, iluongo nang'owa e Iwuok e sufuria sufuria tidonje mach. tidonje mach. Koro mano be nyaka wa think logically. Wan gobuya ni ndalo moko. Erokamano. Ne wan gobuya ni ndalo moko ne wan jo UDA. Aya, Owino erokamano. We mondi, ahinya. we mondi, Erokamano. ndalo moko wan gobuya ni ne wan jo UDA kabisa. To jok manogowa wan kata gima wayudo kuno onge, wan gobuya wan awana kama. Tike ni emopidho, there is nothing. Kwanwang'o siling 500 to wadhi katata to wachamo gimoro. Koso buya? Kamano. Lakini joma ne wacho ni wabosore gi sirikal ka obete mo ma koro gileja ne mo kata wane wago mana chongwa mbele gi ni bwana timnwa gimoro. Omiyo ma en siasa, kik uluw siasa. Omiyo kijana matin dhi nyis joweteni ni gibed strong, gikwer sirkal kama sirkal timo marach, to gibed careful kik gidonj e lweny mar jomoko. Niwach jomoko go pod gibiro bedo gi pesa, gibiro konyo go family gi, wadwaro ni ubende mondo ugro. Omiyo gima timore ni tool ma wan go en mana kura. Kende ema in go minyalo loko go sirkal. Tikwer inyis joweteni matindo ni kik ng'ato wuondgi ni gidhi wang' ka polis. Kik ng'ato wuondgi ni gidhi gikwal biashara ng'ato kata gikwal supermarket. Ginyalo lalo ngimagi. Erokamano ahinya Charles Owino, erokamano ahinya Charles Owino. Bed abeda kanyo mondi, wadhi miyi thuolo mar mondo mi idhi e shughuli gi magi mamoko ma intiere godo okinyi ma kawuono. Wakili Wasaga, apenji kanyo ni to chik to wacho nang'o kotudore koda joma sani koro puso weche mopogore opogore ka koro giwacho ni gin gibo make sure ni jatend piny Kenya William Ruto obedo e tam mare mar ariyo kaka jatend piny ma pacho kae. Wakili. Wan gi weche mang'eny. Wan gi gima iluongo ni freedom of speech. But bende wan gi gima iluongo ni incitement. There is freedom of speech momiwa e katiba. To chik ka chik kata ratiro ka ratiro manie katiba nigi limitations meke. E ratichi mar freedom of speech no, ok oyie ni peddle hate speech. Koro kwang'iyo reckless talk ni, nitiere gik moko adek ma nyaka wang'i. Direct incitement en a criminal offense. Wan gi gima iluongo ni reckless speech. Reckless speech is, it can be a criminal offense kata ok onyal bedo criminal offense. Wan gi hate speech. Hate speech en criminal offense. Kaso wan gi offensive opinion. Offensive opinion is not a criminal offense. Wan gi political statements. To koro ma jogi osebedo ka wacho gin mane e kidienje ma mopogore opogore miwachogo? Nitiere gin e kidienje mopogore opogore. Nitiere ma iluongo ni offensive opinion. Ma can also border incitement. Kopo ni iwacho ni wabro deal kodu, for example ni gine ma otimore 2007 cha ne en mana birthday mabiro cha, mano en incitement. To kiwacho ni wabiro nyaka wadhi two term, mano is a political statement nikech ok en backed with the constitution. The constitution is very clear ni every presidential ng'ato ang'ata mabedo president nyalo bedo mana president in two terms. Other than that, nyaka jopiny sanction that through amending the constitution to allow for more than one term, and it's a vigorous process. Koro weche miwacho ni of ginene political statements gi gin statements ma should not be given primacy. Osewach gi chon, ok gin kawuono kende. And gima nyaka ing'e Joyce ni e politics ka bende nitiere jok moko ma nikodi to gitiyo ne kambi machielo cha. Ineno gi mana ka weche osebedo matek. A good example en in 2022 election, Sabina Chege be nowacho ni gibiro kwalo kura, right? Nikech ne gin e deep state. Inyalo paro statement ailano? Nokwal ni Agwambo kura? Nokotimore. Sani bende ineno ka women rep cha bende wacho ni gibiro timore nade? Mago are offensive opinion ma have no place and they do not even amount to incitement. Gimachielo nyaka wachak wang'e kendo ni just in the spirit of ni jok matiyo kodi nyocha ka ne Addis Ababa, iyudo ka ng'at ma nyocha tiyo manyocha Raila oketo e ofuko kabisa e yuothe ne en Njoroge. To Njoroge no king'iyo jok mo associate go gin e jok mane ndiko messages e mbui mondo kik gone Raila kura. Kata sani inyalo neno kaka owuoyo. It tells you ni nitiere jok moko man kodi to gionge kodi. Ang'o monego tim ka nitiere incitement kata speech marach? Nitiere national cohesion ma otele gi Kobia. To nitiere osiepna moro mabe was my student miluongo ni Wambui Nyutu, wakili. Wambui Nyutu is the vice chairman of the I mean, National Cohesion and Integration Commission momi teko mar timo ang'owa ng'iyo ni gidoyo weche maricho miwacho, incitement gi summon gi nyocha gi summon Gachagua. Gachagua otamore dhi to Wambui Nyutu achiel ni ema nyo nigi Gachagua Seattle. Kendo kineno pichni tetete iyudo ka Wambui Nyutu wuok kendo moso ji kendo seche ma Gachagua wacho one term, wacho weche mag tribal, wacho ni the greatest enemy mag jo Kikuyu gin Kimani Ichung'wah kaachiel kod the former CS Mwangi Kiunjuri. Ng'ama ni kanyo en ng'a? En Wambui Nyutu. Monego duogi oluong ng'a? Oluong Gachagua mar incitement kata mar, nikech mano is direct incitement mar jogi against the community. Koro how do you expect ng'at machalo kamano mondo mi ochak oluong obed gi audacity mar kelo mar ensure ni gik weche mag hate speech gi odiel obed dealt with? Koro gima dwa nyisi gima nyalo nyisi, Joyce, ni constitution is very clear on the terms of the president. The only way you can get a president out of power and through voting him out in a general election or impeaching him, kaka koro Gachagua nomi half term cha. Koro kopo ni president bende uneno ka ok dhi kodwa maber gi weche mosewacho ka, there is a constitutional mandate, unyalo dhi ukel impeachment motion, obed supported mondo ogweye oko. But moro mar wacho ni wadhi keti half term, ni wadhi State House cha, macha is incitement. They could also border on offensive opinion. But gima nyaka, gima koro na support Charles Owino even in his absentia, ni oyienwa ng'anyo, oyienwa ng'anyo kabisa, article 37, but ok oyienwa bedo lawless. For example, kiwacho ni dhi State House, kata in king'iye jo ing'e ni mano e gimomiyo kata ka last time ineno ka Mugonyi ne ochungo media, iyudo ka wacho ni koro wadhi e wachiegni chopo State House. Mano is just like it try to mobilize these guys using the media mar breaking the law. To ka gi break the law, there is that proportional ma article 244 gi section 244 of the constitution gi section 26 of the NPS wacho ni nyalo kelo mean response. To response ni seche moko nyalo kelo tho. Gima nyalo wacho ni wakungie uru dhowa to wan kaka onagi bende koro onego wang'e ni what is it that is good for us e sirikandni. Nikech the moment ma wan e sirikal, we also need to support that government. But sami support this government, you support it to an extent mok ni i support violation of human rights. Mano gimomiyo the jotend ODM kata the former prime minister kata any person mani kod best interest mar this country should call an evil gi nyinge ma ok omiye nying machielo. To kuonde ma president otime maber bigone tik to weche duto mineno ji owachogi, mago are just political statement. They are offensive opinion and they do not amount to direct incitement. Aya, ang'e ni Obuya bende nitiere wach modwa medo kanyo kapok wadhi e wach machielo mar bende mi bende ogolo e pach kotudore kod wach mar kanisa, nikech adier adiera kanisa gi sani waneno ka kinde mathoth gigolo pachgi ahinya, kinde mathoth ok gigol pachgi ahinya. Wach mida medo kotudore kod IEBC kapok wadhi e wach kanisa. IEBC is an independent agency. IEBC en referee. To sani gintiere kod ting' mane mar neno ni jokenya obedo kod geno kuomgi? Nikech adier adiera weche mapusore kowuok kuom jotelo maditogi nyalo miyo jokenya bedo kod to e chunygi ni to be 2027 gibiro timonwa yiero, yiero makare e yor ler maonge mibadhi. Waonge alternative as a nation. Kenya en a social democracy. Katiba marwa wacho ni wabedo kod a general election after every 5 years. Election nyaka bed conducted. Referee marwa en mana IEB, IEBC. IEBC nitiere katiba owacho maler kaka onego bed ni iyiero kendo iwalo jogo matayo yiero. Sani noseyiergi mowalgi moketgi magichamo muma. Magichamo muma. Wan kaka jo Kenya, jo kaka gin joma nomit nomit nitiere katiba bende mano owalo migawo mar go kono jogo madhi telo ne IEBC. Jogo notimo due process manowalo jo Kenya mano submit interest margi gi qualifications ma kuom ji mang'eny ne giyudo jogo ma jo Kenya manyalo tayo yiero. Wan kaka jo Kenya waonge gi alternative, nyaka wasir gi lwedo nikech as we speak onge chik ma gise violate. Wan koro miyogi gimiluongo ni a benefit of the doubt. Samoro maybe an kaka Obuya ng'ata ma adwaro ni mondo nagombo ni dipo kotimo ang'o onwang'o kom ok onwang'o does not mean ni another Kenyan moyudo nafas no onge gi capacity mar conduct a fair, verifiable election. election. Aya, adwa Mano emomiyo asiro lwedo ni we do not have, nikech timeline, time bende chuok, sa ng'eny. Wan gi pending by elections. Nitiere sections of the republic, from the position of MCA to Senate, mapok obedo represented, the arms of various legislatures. Jo Kenya go nigi ratiro mondo mi gibed represented, to onge yiero mane inyalo tim e by election ka IEBC, electoral body, ok obedo formed. So in the interest of moving forward, let us give the IEBC officers moseyier a benefit of doubt. Wamigi support ka wang'iyogi, waketo turubin ni gitiyo e yo makare. Aya, ka wadhi kwatieko twak mar okinyi ma kawuono, dagomb mar mondo mi awinj ane sigana mane olosno odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa mano Lydia Okeyo, kama tend kanisa mano mar Anglican nokwayo commissioners mago kod jakom manyien mano mar duol matayo weche mag yiero e pacho kae, IEBC, mar mondo mi ochak timo ikruok makare ne yiero mano mar higa mar 2027, kendo gine ni oluok listi mano mar jogo ombulu e pacho kae. Bende ne gikwero jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi kik gel hekalu mano e kar jot mare. Sigana ma kamano nolos odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Lydia Okeyo. We wawinj ane mondi eka wadhi mbele. En ote ma ogol gi tend kanisa mar Anglican kotelne kod jadolo margi maduong' Dr. Jackson Ole Sapit, kaluwore gi chal mar Kenya, ahinya to liet mar siasa ma osebedo ka seto piny Kenya. Gikwayo duol matayo yiero e pacho ka, IEBC, mondo ota chenro maggi makare, yor ratiro kod adieri, ka bende gidwaro mondo mi gichak keto ikruok ne yiero mabiro kokalo kuom luoko listi mar jogo ombulu, ndiko jogo ombulu manyien man kod opande maggi e counties duto ma thurka. Bende gikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo ochung chenro mar gedo mar kanisa manowacho ni ogere kar jot mare, ka giwacho ni piny Kenya en mar oganda ma gin joyie mopogore opogore, kendo ok owinjo bed ni nenre ka gima obero wang' Jokristo. Gikwayo mondo mi Jokristo manie alworano olame kanise ma gisebedo ka gilemo e kinde mokalo, to kochuno ni nyaka ger kar lamo, to losnegi kuonde moko mag lamo matindo kata prayer rooms. Gikwayo rawere mondo mi owere gi wach ng'anyo, kaluwore ni ng'anyo ma kamagi osebedo ka kelo mana lal mar ngima. Ka kar mano, gikwayo mondo mi gindikre kaka jogo ombulu mondo mi gibi giyier jotelo ma gidwaro e kinde mabiro. Gikwayo josiasa mondo ochung rombe mag siasa mamedo mana kelo liet mar siasa e thur kae, kendo girang malong'o weche mawuok e dhoggi. Bende gidwaro mondo mi kweth maketo sirikal tesre owach weche mariwo wi oganda, to ok mago makelo akwede mag dhoudi. Giseyo wach manowach gi jatend piny Kenya William Ruto mar chwado tie jong'anyo gi magina. Kar mano to gidwaro mondo mi rit ngima oganda jo Kenya, ka bende giseyo kethruok mar mwandu ma osenene e kinde mag ng'anyo mokadho. Kamachielo, padri mar Legion Maria Ibrahim Wasonga okwayo josiasa mondo mi owere kod nyaya kwede kod sigu e kind jopiny, to kar mano giket maine kelo lokruok manyalo reso oganda jo Kenya. Akwayo jotelo mosebedo e sirikal, gima pod dwaro bedo e sirikal, giwek tiyo gi nafasni e mar nyayo lweny mondo dhano ogore, ka dhano laro weche mag dhoudi kata ukabila manyalo kelo thoe mang'eny mok odhi okare. Nyasaye kia ukabila. Wabed gimoro achiel kaka Kenya. Koro an akwayo mana piny owacho marwa kotelo gi ker marwa mar ma en William Ruto ni nyithindo ma demonstrate gi gin nyithiwa. Wan wantie kawuono, obende nitie kawuono, kiny onge. Nyithindo ma kiny odong', kiny otel ne pinygi. Onego gitel ka gingima, ok komigi ng'ol nogogi risasi e chongegi ka tiendegi otur. Wakili Peter Simbo Asaga, chung' mar kanisa, chung' mar kanisa e weche mosebedo katimore e piny Kenya ka osebedo mane? Kaluwore ni seche moko waneno ka nitiere weche moko ma koro gimako motegno ahinya, to weche ma seche moko ja Kenya nyalo bedo kod geno ni gimak motegno, to seche moko ok gimak e yo makare. Kanisa bende osekonyo ahinya e duoko piny liet mago mag siasa matimore e pacho ka gi sani. Erokamano, Joyce. Chutho chutho, kanisa en mediator. Kanisa omi role mar dolo. Matiende niya, ka nitiere wach moro marach, kanisa onego kwer. Tikwere e yo moro kaka Kristo de tim. Ndalo moko mane wan e CU kocha, niwacho ni wan gi topic moro ni "What would Jesus do?" Ang'o ma Yesu dotimo? To seche ma kanisa otenore nyakonchiel, mano oweyo the prophetic culture to bedo in a partisan role. Nwanene 2022 election ma kanisa ne wacho ni they have a candidate. And ineno the many trips mane bedo made to the State House. Ne nitiere a lot of hope mane Jokristo wacho ni ne gin godo at that time, ma nyaka Waislamu nobedo kod ng'ur. Inyalo paro Waislamu nobedo kod ng'ur ka giwacho ni ang'o momiyo jokanisa wanapendekezwa. Raila be nowacho wachno ndalo moko kanyo, to nobedo labeled gi nyinge maricho ni koro wang'ni wayiero mudho kod ler. Wawinjore. Ochopo kuma koro candidate mane kanisa omiyowa, kata candidate mane kanisa omiyo jo Kenya mane giwacho ni gilemo, ma we do not object, nikech Nyasaye nyalo duoko lambi in so many ways. Seche moko inyalo yudo ka gin ema gilemo to lamb Joyce ema noduoki seche kumoro, to nikech iwacho ni gimoro amora matimore timore kaka Nyasaye ema dwaro. The same people mane support kanisa chien kocha cha ema koro mane support this presidency ema koro owuok tung' mosuo gi this leadership. The mediation role cha koro onge, nikech gin ema onego bed kaka ma ng'ato nyalo ringe ka nitiere problem, ka nitiere ni piny wang' onego joka Ruto gi joka Raila kata jo, I'm just using that analogy, jok manie cross political divides gi oningo ringi ka gidhi manyo rieko koa e kanisa. Namba ariyo, ndalo mane iwacho ni en about mudho kod ler, jo kanisa ne mor ahinya. To kawuono the same church mane wacho mudho gi ler no are opposing gero mar gero kanisa e State House. Donge ineno ka it's a double standard? Ok awacho ni gero kanisa State House is right or it's wrong. But you see the double standard. Ni at one point you are supporting, and when you feel that the political class or the political divide is not in your favor, ticha kipinge. The other thing, kanisa onego bed ni they are defending justice and ginyogo gikibed ginyayo kwe. Kanisa ok owinjo bed ni campaign for specific individuals. Waseneno ka kanisa wuok oko ka gi campaign for specific individuals. Kanisa bende koro onego bed ni gin jok moko kata en kanyakla manyalo chung' kaka ndalo mar Muge cha, manyalo chung' wacho ni ka rach ka onego losi, but mano pok waneno currently. Koro what do I, ang'o matemo wacho ka? Atemo wacho ni the church oseduodore and koro gilalo moral authority. Na idhi e kanisni moko chien ka, an aja kanisa motegno, gin awuoyo kama. Tiyudo ka iwacho ni wa support Gen Z maandamano. Of course it is politically correct, nikech everyone supports Gen Z maandamano. But Kennedy, mano, is that the position ma kanisa onego kaw? We support Gen Z maandamano. Is that the position ma kanisa onego kaw? Gen Z onego andamana, to kanisa onego kel Gen Z together. Mondo awinj ni ang'o matimore. Last thing, makoro Iriw inwaka. last thing no gi wachni mogik, thuolo marwa rumo. Last thing, makoro onego wang'e ni in Kenya politics is ethnicized. To ethnicity ni ng'eny e kanisa sana. Koro we have been using the Bible to further our ethnicity. Mano gima ibiro yudo ni kanisa ma Nyanza support Raila. Kanisa ma Central support mana Gachagua. Kanisa ma Rift Valley bende lemo ne mana wuodgi. Nikech ang'o? Jok ma e kanisa gi gin Joyce, gin Wasaga, gin Kennedy, to gidhi gibedo ka gi ukabila cha, nikech kata ndalo mane oth itimo cha nitime e kanisa. Koro mano is something ma we have to talk to. Katieko, awacho niya, mano is my last word. Ni ma en country marwa. To ka country marwa, jok mani sani e country ni ma leadwa gin mana caretakers. Koro seche ma un caretakers, onego ung'e ni udak e odno maber ma kata ka kiny wadonje, to wabdonje ka weche ber. Sani Joyce wan gi mula sindo. Koro iwuo koda maber nikech sani wan gi gold. Erokamano ahinya. Adhi wuoyo kodi maber e tok tet. Kennedy, pachi kotudore kod chung' mar kanisa kaachiel kod wachni mogik, thuolo marwa ema orumo. Kendo Erokamano makawuono. ahinya. Owetewa gi duondgi chwado pod gitindo gi energy, which is okay. Church and politics is very historical. Church and politics nochakore ki isomo religious scriptures. Iyudo ni politics and religion Nochakore before man. And it is a culture ma ka ionge gi the spiritual eye, then ok inyal understand. Ibiro bedo gi confusion the longest. As a Christian, nikech wawuoyo about kanisa. E buk mar apar chik, achiel wes 13, Deuteronomy 1:13, wacho niya, yiereuru jogo ma wigi bith mondo ukelna mondo awalgi mondo gibed jotendu. Choose those who are wise amongst you so that I may make them your leaders. Manyiso ni Nyasaye command ogandane ni nyaka bed part and parcel of the electoral process mar yiero jotelo marito piny. To king'iyo mos, church has played a critical role. King'iyo the history on the formation of religion. Conflicts of interest osebet chakre chien kacha. Lweny, the first war mar piny ka ne en lweny mar religion. King'iyo the times kata before Christ, nineno politics mar the Roman structure of governance kod the Hebrew structure of dominance. Ning'iyo kaka there was a conflict mar religion and politics. Nineno kaka church kod politics no shape the modern world. Kibire Kenya ka at colonial stage, iyudo ka jarachar nokelonwa religion nikech ne wan gi religion marwa ka. Jarachar nokelonwa religion e piny ka, to jarachar manokwongo donjo nokoting'o bunde. Noting'o muma. To gik mane ginyisowa bang'e mokwongo nwawe chike ways of our forefathers. Wawe ginyisowa ni timbewa kod kitwa gin yore malam mar lamo jochiende. Wakawo margi. Bang' mano, joma nokelo kanisa gi ema nonyiso yo joma nomakowa manoketowa wabedo wakoloni. King'iyo mos, radicalization. Because the mood of the nation, it is to an extent ma wan gi gimiluongo niya a state of extremism. Extremism borders terrorism. To king'iyo mos, extremism en ang'o? Mana mapiyo piyo kwatieko. Katieko. Extremism iwacho ni en promotion of views mabedo considered unreasonable, unacceptable, fanatical. Iwinja? With an hatred and with hatred, iwinja, gi intolerance, gi violence, potentially harmful, which is potentially harmful to others. Nikech ang'o? This thing ikete with a selected few, iwinja? With what intention? Mondo gibuog jomoko, mondo gi shape opinion of dominance. Nikech ang'o? We've seen historically ni nitiere pastors moko mwaseneno mowuok e Kenya ka kata e wang' jowi ka kawacho niya ni Nyasaye walami ni ker Bilani onego bed notho luonge. What kind of a church? What kind of a religious representative ma wasebedo godo? Wachni E maber. Kenya ka, Ole Sapit ni nwaneno kowuok ayanga ka jo Kenya mamoko, an aja UDA, to waneno kowuok ayanga ko support sirikal kod election mar President William Ruto. What happened after the exit mar Gachagua? Momiyo sani en gi contrary opinion. Waseneno kanisa marwa ma Catholic mantiere St. Holy Family Basilica. Ang'o manotimore ka jayalo maduong' nyalo wuok oko kanyiso jopiny gi vijana ni Ruto must go? Ni I stand with your views ni Ruto must go. Ruto must go. To ng'ama donjo? Mane kwayona takwayo jo Kenya gi nyithindwa matindo ma Gen Z ni wabolre uru, we do not have any other nation. Kenya ni marwa waduto as much as wa critic kendo wapingo paro ma kaluwore gi agendas mag sirikal. Wabed more first, wabed patriotic. Kwang'iyo ni Kenya onge moro ma e pinywa ma kwa wang'e to waduto wadhi bedo victims. Erokamano, erokamano ahinya Kennedy Obuya, jakom UDA kaunti ma Homa Bay. Erokamano ahinya wakili Peter Simba Wasaka kaachiel kod Charles Owino ma bende owewa kapok watieko twak mar okinyi ma kawuono. Kuom kawo thuolo maru mar mondo mi ubi wabed kod twak okinyi ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny. Agoyo mos ote magi aneno, mak mana ni thuolo marwa emorumo okinyi ma kawuono. Med tudri kodwa kichwalonwa paro moro amora kotudore kod chenro magwa duto mag odiochieng' ma kawuono. To mana kaka iwinjo kaka Kennedy owacho, Kenya en pinywa waduto, wabeduru kod kwe, wane kaka wanyalo sudo mbele e yo makare. Nyakwara Ramogi Ajwang', akawo yueyo madundo gi sani, chenro mabiro bang' mae en Mbaka Oromo. Sharon Ong'ao biro bedo kachako kod chal mar fwambo, bang'e Cleophas Oluoch biro bedo katayi e twak e chenro mar Mbaka Oromo. Riti masani, nyinga Joyce Oduor, kik idhi mabor. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa-free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pause at colorful Bo-Kaap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mondo iyud skiza tune mar wendni, di mana star 8 1 2 star 7 8 4 hash to isemana yude. Ramogi TV en e od jower duto te. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakwar Mgajwang' kamoro amora mintiere, chenro mar mbaka oromo chako sani. An ka mar michal mar fwambo bang'e, nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo ka michal mano mar twak e chenro mano mar mbaka oromo chako sani nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Chal mag fwambo gin weche mwaluwoni duto te mabende ibiro bedo kiyudo e weche mago manyien. Mabende biro bedo katimre kapok oromo saa 5 mar onyango, wabiro bedo kwaleroni achiel kachiel. Wachako anena gi lendo mabende nochiw kanyo kod duol mochung' ne jotije mago mag piny owacho kata PSC. Kabende gi sani duolno koro manyo jandik duond od buche kanyakla kod jalupne. Gimanyo kanyo gi dho nger nyakwar Mgajwang' registrar mago mag political parties kanyakla kod assistant registrar mago mag political parties. Wang'e ni registrar mago mag political parties mano mong'ere kaka Andy Ritu nomiye pok mano e duol mano mar IEBC kaka commissioner. Bende nagisechamo muma nyakwar Mgajwang' mar chako tich ayanga mano chieng' tich abich mar juma mokalo. Omiyo lemo makamano gi sani koro dong' nono e kinde mabende koro piny Kenya manyo jandik duond od buche kanyakla kod jalup jandik duond od buche manyien mabende kapo nono ni ichopo e qualifications kata mana rang'iny mowinjore, ang'e ni kidonjo e mbui ibiro bedo king'iyo rang'iny mowinjore nikech ka wanachako ng'iyo rang'iny makamago ok abi tieko gi sani. Ibibedo king'iyo po nono ni i qualify kata mana ichopo e rang'iny makamano, ioro kwayo mari kapok ochopo chieng' tarik 5 mano mar dwe mar 8 mano mar higani. Bende kapok oromo saa 11 mano ma midhiambo. Kapo nono ni idwaro bedo jandik duond od buche manyien e pacho ka kata idwaro bedo jalup jandik duond od buche manyien. Lendo makamano nochiw kanyo gi duol mochung' ne jotije mago mag piny owacho kata PSC. Kopogore gi mano nyakwar Mgajwang', odiochieng' ma kawuono bende itimo alam ne ringre mano mar nyadendi mong'ere kaka Bridget Njoki. To tipo ang'e ni ineno ka mano mar jaod bura kata mana jatend duond od bura mano mar Wiper Democratic Party. Odiochieng' ma kawuono Kalonzo Musyoka ma bende jatend Wiper Democratic Movement biro bedo ka chopo e alam mano ne ringre mano mar Bridget Njoki. Bridget Njoki nyakwar Mgajwang' en rawera ma jahiga 12 ma bende nolalo ngimane kane entiere e odgi. Nitiere kaka magina noyude ei odgi kanoneno wang' jowi nyakwar Mgajwang' mane kinde ng'anyo mano mar Sabasaba. Ng'anyo makamano kana timore nyakwar Mgajwang' magina makamano nojuke ei odgi mantiere Ndumberi e kaunti mano ma Kiambu. Omiyo odiochieng' ma kawuono alam ne ringre mare ibiro bed ka itime kanisa mano ma jokupere mong'ere kaka Our Lady of Fatima Catholic Church mantiere boma mano ma Kiambu. Moko kuom josiasa biro bedo ka chopo, achiel kuomgi en Kalonzo Musyoka. Kopogore gi manya Korom Gajwang' bende amiyi chal mano mar weche motenore kod somo odiochieng' ma kawuono. Kamiti mano mar od bura maduong' ma pacho ka mochung' weche mag somo bende odiochieng' ma kawuono biro bedo ka nono chal mar somo e pacho ka. Gibiro bedo ka gilimo migepe mopogore opogore. Mokwongo gibiro bedo ka gilimo kanyo migawo mano mar HELB mano ma bende osebedo ka chiwo hola ne jopuonjre mago mag mbalariany. Kopogore gi mano kono romo saa 5 mar onyango gibiro bedo ka gilimo University Funding Board mar mondo mi ging'e chal mar wach mantiere board ma kamano. Saa 8 mar odiochieng' ma kawuono bende gibiro bedo TVETA mano Technical Vocational Education and Training Authority. Bang'e limbe margi mogik kotenore kod chal mano mar ng'iyo rang'iny mar weche mag somo en saa 10 ma midhiambo ka bende gibiro bedo ka gilimo Technical and Vocational Education and Training Curriculum Development Assessment and Certification Council mano TVET CDACC. Duto te Nyakorom Gajwang' wabiro bedo kwa minyo ni odiochieng' ma kawuono. Kopogore gi mano, ami weche matimore e gwenge magwa ma Kalua. Chak ane gi kaunti mano ma Siaya, mineno ka en tipo mano ma jaod bura ma Gem Elisha Odhiambo. To e kar chung' od bura ma Gem Nyakorom Gajwang' e kinde thuolo machiegni ni thoe mopogore opogore osebedo ka neno, to ahinya ahinya nek mago mag nyidende kanyakla kod mine. Machiegni mine 2 osewito ngimagi gi nyithindo mine 6 osewito ngimane gi nyithindo manyiri kata mana nyidendi 4. Achiel kuomgi ne ni chi liel kanyo mong'ere kaka Veronica Odongo. Kopogore gi mano, nwaneno kanyo ka rawera mano mantiere form 2 mong'ere kaka Elizabeth Achieng' nolalo ngimane e gwenge mag East Gema. Ka bende pod ipenjo ni to gin jomage madibed ni kawo ngima mago mag mine gi nyiri e kar chung' od bura mano ma Gem e kaunti ma Siaya. Odiochieng' ma kawuono jaod bura margi mano jaod bura ma Gem Elisha Odhiambo biro bedo ka loso kotenore kod chal mano mar arita. Wantiere gi jafwambo marwa Steve Biko ma bende biro bedo ka menyonwa tipo ma kamano. E kaunti ma Migori juma nyisa ni nitiere romo ma bende nochako odiochieng' manyoro, romo mano makelo kanyakla jogo eko ma bende nitiere sekta mano mar kunyo mula kata gold e pacho ka. En summit mong'ere kaka Nyanza Gold Summit ma bende timore e kaunti ma Migori nochakore odiochieng' manyoro, obiro bedo korumo odiochieng' ma kiny. Mano kar mar ng'iyo kaka sekta mano mar ohand kunyo mula chalo, bende chal mag jogo eko ma bende osebedo ka kunyo mula to chal nade, nikech wang'e ni ngima gi samoro nitiere kama ng'aw Nyakorom Gajwang'. Kopogore gi mano, wadhi anena e weche matimore e pinje maoko. E piny mano mar Nigeria, odiochieng' ma kawuono ik mano mar jatend piny machon mano ma Nigeria Muhammadu Buhari ibiro bed ka itimo odiochieng' ma kawuono. Nong'ielo rengo Nyakorom Gajwang' mano chieng' Jumapil mano mar jumani ka en gi higni 82 nikech nonyuole higa mar 1942. Nong'ielo rengo kanyo chieng' tarik 13 mano mar dwe mar 7. Ibiro bed ka iike e dalane mantiere Katsina mano kaluwore koda milome ma bende nogol kanyo koda piny mano mar Nigeria. Kinyalo paro Nyakorom Gajwang' Muhammad mano Buhari notayo piny Nigeria kaka jatendgi chakre higa mar 2015 nyaka rom kanyo higa mar 2023, manyiso ni en higni 8 ma bende osebedo kotayo pinyno. Notuo kendo nong'ielo rengo ka entiere e osiptal e gwenge mago mag London. Gikanyo bende wakelo e giko mano mar chal mar fom Nyakorom Gajwang'. Akaw yo matin, nyawadwa Cleophas Oluoch oseikre mar donjo gi twak e chenro mar mbaka oromo. Chal mano mar yiero IEBC nosepuodh kanyo jakom kanyakla kod commissioners mag IEBC chieng' tich abich. Ting' mane ma bende IEBC nitiere godo motelo ne yiero mar higa mar 2027. Orituru masani, nyinga Sharon Ong'aw. Sina nguvu yako, you've taken me for granted. Wadhani siwezi bobea. Neema. En chieng' nyombo mar Niti. Takia nang'o momiyo Nyasaye iye wang' koda. Sani ber ka antie nyombono, to antie mtoka mar polis. Nyithindo ma an anyuolo gin ok gidwa kata nena. Nyithindo onge richo moro amora kae. Ng'ama jaricho kae en in. Adwa wacho ni gimoro malong'o kae. E ngimani in kik ibed gi yie kuom ng'ato. Kata ka bed ni en jaodi, kata mana watni moro. Kawuono ni an akuong' ipari nit. Mana kaka jaoda kawuono ni en owachona ni en obiro weya kenda. Kamano kaka jaodi mar Rajiv no dhi weyi kendi. Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Ramogi Ajwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Mwanga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. I always tell people, guys, it's just advertising. We are not saving people's lives. I'm not a doctor. It's never that serious. I have been known to kick people out of the office in the night. I'm like, please, you know, I don't want to see so many people working late every day. And it's something that I hope many young people can learn, because they are in a hurry to grow. They're in a hurry to push themselves for, you know, to be successful in 1.5 minutes. That is not the way the world works. And sometimes if you're not resting, you don't give yourself the best of yourself to anybody or to anything. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing. Enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dhow cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 25. Nyikwa Ramogi, bed diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori nyaka Black tich adek ka tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Machiegni nyaka Ramogi Jwang' okinyi ma kawuono e chenro mar Mbaka Oromo wachako sani ayanga sa osekalo dakika piero ariyo kod auchiel tok saa 3 mar okinyi ma kawuono. Adhi bedo kata e chenro ni nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyakwar mokiwo nyaka Chisango. Watwa ka warango chal mar wach e weche mag ikruok ne yiero. En ang'o marito duol manyien mano mar IEBC mar gi commissioners manyien kotelo ne yiero mar higa mar 2027. Mambaka mara goyo okinyi ma kawuono e studio kae kod jolony kaachiel koda ka in jawinjo marwa ma wageno kaachiel koda ka janeno marwa ma wageno kamoro amora ma intiere ornwa ote machuok, indikonwa SMS line wa ma en 23600 kaachiel koda ka mbui mar Facebook kama wantiere live kaachiel koda ka mbui mar YouTube bende yudowa kacha gi nying mar Ramogi TV Kenya. Mano e kama wawuoye nyaka giko mar chenro, to bende wabiro nyaka jofwambo magwa ka in Siaya wabiro kacha wawinj pachi achiel kachiel Migori, Homa Bay, Kisumu, Mombasa kaachiel koda mago man Nairobi kaachiel kachiel Kokalo e lawi duto te mago mag tudruok. An ka kod welo madamiyo thuolo mar mondo mi watwag godo okinyi ma kawuono kae. Gimoswa kaeto bang'e ng'e ni wadhi bedo ka gi twak kodgi achiel kachiel ka bang'e ang' akoni ka sigana ma wachako godo e chenro ni mara Mbaka Oromo. Antiere kae kod jalony e weche mag siasa, an ka kod Oscar Omondi. Oscar Omondi oyawre okinyi ma kawuono imosi oganda. Oyawre ahinya Cleophas to oganda ma bende ng'iyowa e wang' jowi. Ayawo duto kendo amor kod jo Kenya kod gik madhi mbele ka. Erokamano. Erokamano ahinya kendo machiegni ahinya e chenro okinyi ma kawuono. Kamachielo an ka kod Bon Makolwal ma en jata chenro ka LGA ma bende wang'e ni odhi konowa ka achiel kachiel ni weche mag yiero gin to girange gi turbin mane okinyi ma kawuono machiegni. Oyawore ahinya kendo ago erokamano kuom chopo ka. Nyocha wan kaendi odhiambo manyoro e ratil to kendo wachako waromo ka kawuono gokinyi. Wagone Nyasaye erokamano. Kamano. Erokamano ahinya. Kwar Moge Jwang' chieng' tich abich duol mano mar matayo yiero pacho kae IEBC nobedo gi thuolo mano mar chamo muma mano commissioners mano yier kendo gin bende giyudo thuolo mar yiero e kindgi kanyo jakom koro nitiere kod jalupne kod commissioners mamoko kod lemo mopogore opogore ma gibedo kacha ka gitimo tijegi kaachiel koda ka neno ni yiero chopo e yo makare mano yiero mar higa 2027. Kata kamano gichako kae ka koro giwacho ni gida rieyo weche kod yore mopogore opogore kaka oganda wuoyo kendo ne gigolo ote magi bang' winjo achiel kuom jotelo pacho kae kaloso ni kata odhi nade kuo mar kura pod en gimoro manyalore. Wawinj ane sigana molos kaka Lydia Okeyo kaeto bang'e wadhi nyime kod twak. Tunangojea tu debe iletwe, hata kama hatutakuwa na votes tutamuibia, hiyo si siri. En wach manyo owachi gi Women Rep ma Wajir Fatuma Abdi ka owacho ni gibiro kwalo ombulu ne jatend piny Kenya William Ruto e yiero mabiro. Wachno masani okelo ich kach ne josiasa maketo sirikal tesre. Mimi kama wakili najua sheria iruhusu mtu kuhujumu matokeo ya uchaguzi. We want to tell wale ambao wanasema wataiba kura, William Ruto, Edwin Sifuna is not Raila Odinga. E ote margi IEBC ogolo duonde kokalo e andika kendo kwedo weche ma kamago ka giwacho ni gibiro tiyo tijgi kaka owinjore kendo josiasa owinjore othegre gi weche manyalo miyo jopiny wito geno kuom chenro mar yiero. Kata kamano, jatend migawo mar thieth Aden Duale wacho ni IEBC biro tiyo tije e yo makare ka oseyo jogo makwedo duolno. And people are complaining IEBC not because they have a problem with IEBC, because they have a problem with the chairman. Jotelo mamoko mag Kenya Kwanza bende ochiwo pachgi e wi ikruok ne yierono mag 2027. Wale walikuwa nominated waliaga dunia, hizo zote watafanya na najua kutakuwa na fairness. Erokamano ahinya. Mano sigana loso kanyo kod Lydia Okeyo. Kae mwachako godo twak. Bon Makolwal an kuomi. Yes. Mano wach mawuok kuom jotelo moko bende koro oyudo liet kama gintiere kar ka. En ang'o marito duol ni modonjo kar ka? Jotelo to osechako wacho kanyo weche mag kuo to chal ni giloso mana kuo mar ombulu mano mar jatend piny kende. Mokwongo nyaka wagone Nyasaye erokamano nimar koro sani koro wan gi duol matayo yiero Kenya ka. Osebedo gima oyware kabisa nyaka ne watim yiero mokalo kane the late Chebukati gini oweyo kaka ne koro time gi norumo kendo Cherera gini minogol e ofis e yo ma jopiny nong'eyo kaka nogolgi. Omiyo nyaka wagone Nyasaye erokamano nimar osebedo ka en ywaruok kabisa nyaka koro sani to koro wan gi jotelo manyalo tanwa yiero especially kuonde ma by election onego bed ni itimo machalo kaka Kasipul, Kabondo gini and kuonde mang'eny ma there are over 20 electoral units monego bed ni yiero kuondgi. To mar ariyo bende yiena kendo mondo agone doho erokamano. Kane kes ni obiro mbele doho judges adek ka, Honorable Chigiti, Honorable Abaruli gi Honorable Wamwe, ne gitime e yo moro mapiyo. Paranena ni within 1 month ne gise ng'ado wach mar IEBC ni magi me ensure ni koro obed e ofis. Omiyo nyaka wagone doho erokamano na adieri ne gitimo gino e yo makare kendo e yo ma sama dwaro nikech ne gi consider ni en gimoro ma urgent ma jo Kenya dwaro. Ing'e ni sani koro gima ber en ni maduong' en ni koro wan gi IEBC ma wang'eyo ni electoral offenses nitiere gik ma jok ma koro jotelo wachogi gin gik moko manyalo koro bedo taken care of. But gima ang'eyo kendo ma bende nitiere ma ok wiyi ok nyal wil godo in the office of register political parties, ng'e ni nitiere two electoral offenses ka kod ka nitiere electoral offenses code of conduct, nitiere political parties code of conduct. Mineno timore ni fall under the political parties code of conduct ma onego bed ni kopo ne office of registrar registrar ing'e ni koro onge ma ofis no nitiere bugo aneno ka gilando yie ni mondo koro chak yiero ng'ato kargi. En ema onego bed ni ofis ne ema onego bed ni deal gi gima ineno timore na nikech ing'e ni IEBC tekone gi pa gi ginene nyalo mana chakore during election period ka gise gazette. But kaparoni inya paro ni nitiere case mane Sabina Chege. Case no nodhi nyaka Supreme Court mano ng'ado ni IEBC koro nigi teko mar summon kendo prosecute jok ma violate electoral offenses. Ma an gadieri ni en aena just a matter of time they will put their legs down, and they put their legs down and they will have to deal with this electoral offenses matimore nikech nyaka to gibed toned down. Gimoro nyaka timre kokamano to temperatures ni malo ahinya, gimoro nyaka timre. Erokamano ahinya nikech sani kiwacho ni ero odhi bedo kanyo ka en thuolo moyaw ne oganda duto. Iwacho nitie kuonde nyaka sani maonge kata jotelo mapod manie apis. Moko nitie kata gwengewa ma Kaluo. Jatend migawo mar weche mag teko pacho ka kata energy Opiyo Wandayi kama noweyo onge ng'ama osedonjo. Kinde medo mana ringo ji ochomo 2027. IEBC onego orakre kod gigi duto e yo machal nade sama gidonjo e apis sani kama gintiere. En ang'o maritogi ahinya, Oscar? Gima rito IEBC ahinya, number one, ing'e ni political pressure mwasebedo go kata mag rowere matindo tindo chakre 2024. Ng'eny rowere gi iwacho ni gin almost 70% e Kenya ka. To nyinge gi bende onge list mar IEBC chande. Koro number one, IEBC gima rito gi maduong' ahinya en ni gi register ji karibu gigo kwano ni ji karibu almost million 6 or 5.7 million ma gi expect mondo gi register kapok wadhi e yiero ma 2027. Number two, to ing'e ni wach mar continuous registration mosebedo ga kitimo nyaka nene ka wachak kaka IEBC nochakre pok obedo kitimo for the last almost 3 4 3 years. Koro jok moko osebedo gi pile maduong' sama commission ne onge chande ma gik moko nok timre. Koro continuous registration ne onge. Koro wan kod ji karibu million 6 ma nigi kod kitambulisho to pok gibedo registered kaka IEBC. Koro nyaka gi register jogo. Namba ariyo, nitie wach mar boundaries delimitation. Boundaries monego bed ni constituency kaka ma ae iluongo ni Alego Usonga monego bed ni pogogi to nitie moko monego bed ni cease to become constituencies. Koro boundaries ni nonego bed ni time bang' higa 10, from 10 to 12 years after promulgation mar the new constitution, to nonego bed ni time higa mar mokalo. Koro gino ne nokalo nikech ne waonge kod commission mar IEBC in place at that particular time. Aparo ni mano to case moro nitie Supreme Court ma IEBC otere Supreme Court mondo wayud gimiluongo ni legal interpretation ni ka time osekalo ma gicha ne ok oginene nikech IEBC commission ne onge, watimo nang'o? Can we go ahead mondo o court oyie mondo gitim boundaries delimitation chande? Mano bende is a case. Nitiere gik miluongo ni problems manobetie sama ne watimo yiero mogik chande. Ing'e ni sheria mar IEBC kata sheria mar gik moko duto koro onego bed ni sama wadhi e yiero mwadhi e mbele ni wan kod a new legal framework. Gik moko nitiere manene e regulations mag kaka owadwa owacho ka to regulations go nyaka ket e katiba. Koro nyaka gi prepare nyaka bills, nyaka articles madhi e bunge mondo bunge okal gigo mondo koro eka ginyalo implement gigo. Nitie gik moko mang'eny ma kaka koro gik miwacho ni ginene act mag election irregularities kaka gik ma koro jo Nyasaye wacho gi. Nitie gik moko mok ginyal timo kaka IEBC. Although case mar Sabina Chege mocho nodhi maber, to pod nitiere mang'eny ma pod gidwaro mondo gitim. For example, declaration and gazetting of new polling stations kapo ni gidwaro ka gi register ji million 6 gi. Gibo dwaro mondo legal framework margi o reflect gik matimre sani ma nyaka bed e sheria. Mago nyaka gindik ka gisendiko To dhi through Attorney General, Attorney General kokadhe, then nitiere e bunge, then nitiere committee mar Legal Affairs Committee, iluongo ni JLAC, ma bende pitisha gino. Koro JLAC ema kawo gicha to tere for first reading, second reading mondo koro eka opitishwa. Kosepitishwa, eka koro bedo ni onyalo, en framework manyalo tiyo. Mano tich ma gin go mang'eny ma nyaka gin. Tich maduong' ahinya ma IEBC nigo, gi dho kisungu iluongo ni credibility. Trust. Mano tich maduong' kabisa ma IEBC nigo. Iwacho ni jopiny osewito genogi Yes. kuom IEBC moro amora kata obi odonjo adonja ni kosechak goye ni act ma to idhi kwal idhi tigo e kwalo kura. Kisungu moro wacho kamae Cleophas, ni ang'o makelo gimiluongo ni ethnic conflict, lweny mar dhoudi. Gima kelo lweny mar dhoudi en gi kisungu fear of the future lived in the past. Luoro mar kiny nikech kaka nyoro nyochal. Koro ji luoro kiny. Ng'ato luoro kiny dhi chalo nade ka nyoro nyo wadak kodi Cleophas to kindwa nyochal kama. Ka waendelea dak kodi alwora ni, kiny dhi chalo nade kinda kodi. Koro mano e problem ma IEBC nigo. Nikech IEBC mar Chesoni, mar okra mar Chesoni wach, mar ng'anene iluongo ni Isaka San, Kivuitu, Kivuitu mokwongo, nokodhi maber ahinya. Mar Isaka San nokodhi maber ahinya, ne gibe noriembgi out of office, noriembgi e tich. Ng'eni koriemb ng'ato e tich. Then Chebukati to in kod an wang'eyo gik manotimre ma kata sama osetho to pod ka jo Kenya celebrate ni ng'ano otho nikech kind, kaka kind jopiny kod commission mar IEBC kaka nobedo. Koro mano miyo jopiny pod luor ni to Musoni ok odhi bet machal gi manyoro chande. Koro IEBC manyien onego bed ni the first one thing ochako on credibility mare. Tineno kata kineno ga mpira kapo ni mpira ochakre to firimbi ogone koro mpira ochakre to in ichako defend ing'eni dhi bedo tich matek kabisa nikech onego bed ni ushambulia mondo koro kulo to kine ka IEBC nyodo jotich nyoro to press release magitimo mokwongo gi defend themselves ni gima women rep mawaje wacho chande ok en adieri. Tich bedo matek Cleophas kichako from defense. But en okang' makare mane gikawo mar golo statement gi mokwongo koso ne onego giwe aweya gidhi. En okang' makare to donge ineno ka koro ichako e okang' mane ichako ka koro goodwill mar jopiny be onge kodi asach. Ichako gi defense ok onego bed ni ichako at defense onego bed ni ichako gi kichako tich ma mbele Erokamano. to kinego chako kare. Yes, idonjo office to the first thing mikwongo itimo indiko statement onego bed ni kidonjo office Cleophas kawuono the first day tabiro mosi ni Cleophas wuod Kisumu congratulations iyudo tich iyudo tijni congratulations congratulations onego bed ni congratulatory messages biro kata kiyieri president to presidents moko congratulate ni i win election koro wa congratulate ok onego bed wachako wang'isi ni in wadhi kwalo kura no kata ka in kanyo ing'e ni ichako on a very bad position mano e kaka pare. Erokamano ahinya. Bon, okang' mane gikawo mokwongo ka nikech ne wacho ni mana kaka Oscar bende owacho kanyo e twak mare mokwongo en ni ibedo gi luoro kata kirango kinde mabiro ni dhi chalo nade kaluwore kod ngima misedago. Jo IEBC gi odonjo ka gineno kit siasa mosebed kigoyo kod seyo mosebiw ne IEBC to gima gigolo mokwongo en statement to kata wacho ni ooyo wan ochung' motegno. En okang' machal nade kori? Ing'eyo ni gima ne otimore mokwongo nyaka ing'e ni jo Kenya osebedo ka gombo sana the commission. Magi are just ripple effects mag bedo ni commission osebedo ka miss. To nitiere gimoro ma bende timore ni the commission bende gime nyaka gi nyaka ichak tiji with your right foot forward. Iwacho gi kizungu kamano. Ni nyaka ichak gi your best ema nyaka itim. Ma ing'e ni gik ma kamaga kopo ni ok gigolo statements te kaka their power and the authority dhi bedo piny. But IEBC sani ing'e ni ne gibedo sworn in on, was it on Friday? Yes, Friday. Tich Abich. Chieng' tich abich. Ing'e ni IEBC nitiere gi structures ge e members kanyo. Nyaka giform gimiluongo ni committees. By the time mane kata mana aiye kanyo nonego bed ni gibedo piny to giyiero the committees. There's a specific committee mochung' ne enforcement of the electoral offences. Nitiere committee mochung' ne gik mineno timore ka. To mago ang'e ne gik ma koro sani at this time koro giseloso ma gidhi bedo godo mondo gitim ni ginyalo kawo action on jok machalo kamano. But an gima mora en ni yande unlike Chebukati's term and Chebukati's team, Supreme Court sani osemiyogi power ni ginyalo prosecute kendo ginyalo summon politicians machalo kamacha. Nikech ing'e ni ne gitimo gi Sabina Chege, ing'e ni the same statement ma women rep ma Wajir owacho ni almost dwa chalo gi mane Sabina Chege owacho. Mano momiyo nobedo summon no nowach nikech nowach eme nowacho mana wach on the election, kaka rigging of the election. Kenya paro story manomiyo obedo summon to nodhi e High Court, ma High Court okone jo IEBC ni uonge teko mar summoning kendo prosecuting jok ma matimo this electoral offenses. But jog the IEBC nodhi nyaka Supreme Court, ma sani nigi teko mar summon kendo ensure ni jok ma kamago bedo prosecuted. And I believe ni an nikech confidence ma wan go kuom jok ma manoyier sani under the chairmanship mar Ethekon, an gadieri ni gibiro deal with jogi ma wabiro bedo gi fair, free and fair election ka wadhi mbele. Erokamano, Bon. Nitiere wach mar trust deficit. Correct. Mano rem mano mar geno kata yie ma jopiny oketo kuom duolni. Kata ka gintiere, jopiny ne gombo mondo mi gibedi. To nitie achiel kende ma geno ni dhi ka duono. Correct. Duolni onego tim ang'o mondo mi orakre gi wach mar geno maduono? Mano penjo maber. Cleopas, wasetimo as an atiyo ni LJ, Electoral Law and Governance Institute for Africa. Wasetimo gimiluongo ni public opinion survey. Magolo not even IEBC kende, the electoral governing bodies moting'o Registrar of Office of Register of Political Parties, IEBC, Judiciary, Parliament, opinion, public opinion gi is very low. Now, the question mipenjo be ni tang'o monego gitim? One, ing'e ni yiero ng'at machung' e yiero madhi chung' ne yiero is part of the elections, ma kopo ni neno kaka tungni gi ywaruok obede e yiero mar jogi e, mano miyi the kickback kendo miyi the springboard kaka yiero dhi nyalo dhi bedo ma kata mana kaka noyiergi ni the opinion ni neno ka gin kote mopuodhogi, manyiso ni nitiere issue on the trust. Now, coming back to your question, ang'o monego jogi bed ni kuongo timo mondo gi win the public trust? One, ne nyaka gibed gi a clear strategy on how they will reach the stakeholders. Stakeholders gi dholuo cha iluongo ni Mago jokanyo. Jokanyo. Jokanyo ma electoral community digi ng'eny ma a voter is a stakeholder, political parties is a stakeholder, kata mana Gen Zs ka are stakeholders. Asebedo ka aparo ni I'm looking forward to a situation where ma wabro neno the chair of the IEBC ka en Wajir, en Wajir, en Mandera, en oromo gi wajiji 10 ka mondo opim negi kendo kato kaka gidwaro tayo yiero ni. Mar ariyo, nyaka gi giket maino gi gi tekogi e gimiluongo ni election electronic education. Mano mondo okel gi but jopiny mondo jopiny kik kaw ni en ni election en tho en wach mar tho gi kwo. Ma magi gik ma bro ting'o malo gi kaka gi gidhi mbele gi trust. But gima ber ma bende ka ber kawacho en ni hawi ber ni jogi gin gi around more than 20 electoral units ma gidhi time by election. An magi dhi miyogi like it's like a mini election. Ka jogi otimo by elections gi maber ma jo Kenya oneno ni gitimo this by elections maber, dhi miyogi confidence, gidhi duogo confidence ma ka koro gidhi en 2027 to biro neno ni koro ginyalo. Nikech gima chandogi en ni ere kaka ginyalo pimo ni ginyalo. Ang'o miyo awacho mano? Inya paro commissions mosekalo. Gik Isaac Hassan, inya paro ni ema notimonwa the first, was it who did the referendum? The referendum. Referendum ne Chebuka, no Chebukati, ne Kivuti. Kivuti ema notimo referendum. Bedo kaka Kivuti notimo referendum ni nomiyo jo Kenya confidence on Kivuti. Ma gima notimore kode en aena ni yande ni election ma 2020 207 mano post election violence ema no owito that confidence. Ineno mano? To koro magi gik ma nyaka wang'i kendo gitim. Mar ariyo en ni ing'e ni Cleopas, from 2017 kane election owiti, presidential election petition nowit e court ma wane wadok e yiero 2017, pok wabedo gi electoral reforms nyaka sani. Mano is almost 10 years. Inya paro ni in the last electoral cycle mar 2017 and 2022 nonego bed ni wabedo kode, to ok ne wabedo kode mar ne notho gi BBI, all the electoral reforms proposals te nowiti gi BBI. Koro 2017 and 2022 nok wabedo gi electoral reforms. Sani endi wan before 2022 nyaka 2027 pok mosetimore en mana mar NADCO mano oyier godo this IEBC. So a period of 10 years ng'eny sana kopo ni pok otim gimiluongo ni comprehensive electoral reforms mineno Oscar wacho ka. To kopo ni gibedo piny ma gi prioritize gima duong' en ni let the commissioners sit down, they develop a matrix of priority areas kaka ginyalo cha gik mage ma gineno na ka gitimo within a short time to nyalo konyogi to approach the 2027 general election. Erokamano ahinya. Mano, mano mano telo ne yiero kata mano mar referendum ombulu mar paro. Nimar nitiere Clegra Commission report ma bende ne owacho ni yiero ECK mano Electoral Commission of Kenya kinde motelne kod Kivuitu mondo mi obed disbanded. Kendo kanyo higa mar 2009 Isaac Hassan koro kanokawo kom mano mar bedo jakom mano ma kinde ne koro ne en interim. Interim IIEC. Mano higa mar 2009 en motero nyaka Kenya e referendum no mano mar 2010 kaeto bang'e oduogo bedo jakom koro mano mar IEBC. Mano ma koro ne tayo IEBC e yiero ma odhi nyaka the first referendum mar 2010 kamano Isaac mar ema 2010 notimo. Isaac Hassan Ema notimo. Kano inyalo paro ni kaka notimo this referendum in 2010 nomiyo jo Kenya a lot of hope on him. Nimar remember no win. Ka no win ma en ema otayo mano nomiyo jo Kenya hope kuome. Yes no win. Yes, ema Dong 2010. 2010 yes no win. Yes no win. Koro ineno ka nomoro jo Kenya sana ni gini watimo mwayudo new constitution. Omiyo nomiyo jo Kenya some hope on him. Yes. Makoro kata 20, 2011 kochopo koro kodonjo IEBC ne onge koko. Ne Koro onge koko koko. biro koro tok yiero. Machielo koro kabiro kar ka. Oscar ng'ad dana duog iri. To ka ng'aduogo iri nikech ada winjo paro mawuok e kaunti ma Homa Bay, nitie weche mathoth ahinya kaka otenore kod electoral reforms. Lokruoge monego bed ni itimo e chenro gi mag yiero. Gimoro achiel mok dwaga mul miwacho ga ni en ga auditing of the previous election. Kata timo nonro kirango ni yiero cha to notim nade gi IEBC, gik minya ket e lela, josiasa oseluwogi kacha NADCO, osewache points moko ka gi mag auchiel mag NADCO nitie machielo mantiere ka points 10 idhi rangi e yo machal nade kinde mabiro. Ang' aduoko kod mano paro mang' wachako kodi bang' kasewinjo paro kawuok kuom Ali Abich e kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono. Ali Abich oyawore kendo machiegni mbaka oromo okinyi ma kawuono. Imiwa ne chal mar wach ni to jo Homa Bay wache e yo machal nade. Gin gi geno mane kuom IEBC manyien kata ang'o gini ma gidwa ni IEBC manyien mar commissioners manyien mosechamo muma orakre go mokwongo. Ali. Ali Abich, kinyalo mana winja sani, inyalo mana konowa pach jodak e kaunti mano ma Homa Bay. Gin gi geno mane kuom IEBC commissioners manyien mago modonjo e tich mochamo muma chieng' tich abich, kaachiel koda gigo mag degiher ni IEBC ni orakre godo mapiyo e kinde ma gintiere. Aya, ikona kanyo ni Abich ero wechewa mag tudruok odhi mopogore ang' wamany kendo ang' waduog kode achiel kachiel. Mana penjo mapenji kacha Oscar, sani weche mag lokruoge monego bed ni itimo kar ka auditing mano mar past election. Yeah, wach mar auditing mag past election kaka koro wadwa ni otemo explain kamoro nitie confusion matin ni there were ne nitie referendums ariyo mano bedo done gi two Different commissions, commissions and chairman mag commissions ariyo. But owacho maber ni sama nitimo referendum ka confidence ne nitiere in these two chairmen. Kivuitu kotimo referendum boyudo an answer ni jo ginene jo chungwa owin ba ochiwo duoko no ne en duoko mayot. Kendo confidence nobedo restored on him. But confidence noduogo lal kaka notimo election mag 2007. Isaac Hassan bende no suffer from the same thing. Nikotimo referendum mar 2010 to yudo duoko ni yes, then oyudo confidence, then confidence olal kure e yiero mar 2013. Now, king'iyo kaka gik moko timore, iyudo ka nitiere pattern kaka gitimore. Kitimo research ing'iyo ga kidwa wacho kaka koro miluongo ni a good example, what is climate? Climate en pattern mar weather mosetimore within 10 years. Koro king'iyo patterns kande, tinyalo wacho ni gima kiny dhi timore chal kama, luwore kod pattern chande. Koro ang'o momiyo jogi lose confidence e election mar jopiny to ok gi lose confidence e referendum? The truth of the matter en ni referendum opogre. Stakes ok gin high. E gima ji lare referendum en gima bende gima Electoral Commission biro timo, obiro mana confirm gima jopiny ose decide kucha. Koro en obiro machal ka gima olanda landa, lakini ok notiyo ahinya. Adani make kanyo kendo ikona ka Ale Abich oseduogo wawinj ane paro ni kato bang'e penjo cha pod aduogo go iri mano mar audit cha mondo wang' achako kode achiel kachiel sani Ale Abich machiegni mbaka oromo sani wawinji ka inyalo winjo achiel kachiel inyalo miyowa mana paro mag jopiny to gin to ginene yo machal nade geno mantiere e IEBC manyien tich maritogi kaachiel koda gino madagie ni IEBC manyien ni otim maikore ne yiero mar higa 2027 machiegni Ali. Cleophas Oluoch, erokamano ahinya. Uwinjo achiel kachiel kwabiro e chuny boma ma Homa Bay kaendi, kendo wabago twak kod jopiny mondo wawinj ane pachgi kaluwore kod twak mwadhigo nyime Ramogi TV okinyi ma kawuono. Kwang'iyo ting' ma duol mar IEBC nigo motelo ne yiero mag 2027, kaachiel kod waseneno ka weche wuok mopogore opogore ahinya to kowuok e kweth makwedo sirikal ka gisebedo ka gigolo pachgi nyaka ne duol mar IEBC chwe kendo commissioners auchiel kaachiel kod jakomgi chamo muma mar koro chako ayanga tich kaka jogo eko mabiro tayo yiero ma ibago e piny Kenya kaendi 2027, ka bende wang'eyo nitiere e kuonde chung' ute buche mane nono ma bende IEBC biro bago e yiero madundo ka pok obag yiero maduong' mibago higa mar 2027. Ka ok aketho sa, Cleophas Oluoch abiro chako kod achiel kuom jopiny kaendi bochako gi nyingi ting'iswa ni kaka jadak ma Homa Bay kaendi, duol mar IEBC kendo koro gin e ofis ikruok ne yiero 27. Kaka japiny, be in kod yie gi duol manochuogi mar IEBC mabiro chung' ne yiero, to kaka japiny neno ka ting' mane maduong' ma gin go mane ma gin go e neno ni yiero mar 2027 obedo makare maonge kod ng'ur moro amora ma japiny nyalo yie godo? Erokamano Ali Abich, an gi nyinga iluonga ni Fred Odhiambo, ajadak ma Homa Bay. Mokwongo wago erokamano ne president kuom ketonwa IEBC mondo tich ochakre. Wamor gi yiero mar IEBC. Gima ritogi sani ne nitiere kuonde manodong', kuonde od chung' manodong' kaka machalo ma kuonde manoyiere ministers. Wakwayogi ni mondo gi fast track gik moko ei IEBC mondo koro tich ochakre. Nitie gik mang'eny maritogi but gin gi sa mang'eny, gin gi thuolo moromogi mondo giti. An akwayo jopiny ni omigi thuolo, omi jakom manyien mar IEBC thuolo, Erastus thuolo mondo oti maber ne jopiny. Warite kendo wamor gi yiero manotim mar IEBC. Fred wacho ni umor kaka notim yiero ni, to waneno ka chien kaendi ng'ur osebedo ka wuok kare kod yiero mitayo kod duol mar IEBC. Kaka japiny, be ineno ka duol masani nochuogi mar IEBC biro tayo yiero ma oyanga ma ng'ur moro amora ok nyal bede, to gin ang'o gini monego bed ni gikete maino margi maneno ni e kinde mitimo yiero manyien onge ng'ur moro amora mar wuok kuom jopiny kata kuom jotelo mopogore, nikech waneno ka kata kweth makwedo sirikal osebedo ka golo ng'ur margi ni jogo eko mane oketi kata commissioners mag IEBC nitie kaka moko otudore kod joma nie sirikal gi sani. Be ineno ka gin gi ting' mar tayo yiero makare maonge ng'ur moro amora manyalo bedo e higa mar 2027? Gin gi ting' mar tayo yiero maonge ng'ur. Ka gidonjo e ofis, ok wanyal go koko sani, pok wang'eyo, pok gitimonwa marach, gin joma nyien madonjo e ofis, onge rach mwaseneno kuomgi. Gin gi thuolo mar loko IEBC mondo jopiny oyie gi duol mar IEBC. Ka gitiyo maber, wan wa support gi kaka jopiny, waonge kodgi wach, balancing ber, noyier maber, wamor kaka jo-Kenya. Erokamano ahinya Fred, mano paro mar Fred. Biro chako gi nyingi ting'iswa ni kaka japiny ma Homa Bay kaendi, ineno ka ting' mane kata tich mane maduong' ma duol mar IEBC nigo, to bende kaka japiny be in kod yie ni duol mar ochuogi mar IEBC biro tayo yiero ma oyanga 2027? Erokamano, an iluonga ni Otieno Oloo. An ajakedo ne ratiro mar oganda. Mokwongo adwa go erokamano ne step mogo kuom keto IEBC in place, nikech nitiere joma ratichgi ok giyudi nikech gionge jochung' mag-gi e kuonde od bura chiegni auchiel gi wards buora. Koro wadwa ni jogi onego bed ni osechako kata tich. En mani luoro mara, iyudo ni CEO mar IEBC currently en oganda achiel gi ng'ama nochako yiero oganda achiel. Ne onge balancing mar regional balancing kata kabila. Iyudo ka commissioner moyier manyien ka gi current CEO chiegni gia e oganda achiel, ma mano ne yiero no ok odhi maber ne aput manoketi mar loso gino mondo obed in place. Kasto nitiere tudruok mag wede. Iyudo ni chairman Erastus Etegon nigi tudruok gi chief of staff ma en governor ma Turkana machon. Koro magi nyalo influence nikech chief of staff ema riembo gik moko e State House. Nyiso ni ka yiero biro chopo En gi thuolo mar influence ma nikech ma ng'ate manotiyo godo e county mare. Koro omiyo kanyo ok otimre maber. An kaka awuok Suba, wan kaka jo Subanis, wadwa county marwa ma kineno 2023 ne wadhi e nyim nyim komiti manolos gi Kalonzo Gere maniluongo ni NADCO, mwatero ywakwa ni wadwaro ni ochuognwa county. Gimomiyo adwaro county na pok ok osebedo maber, nikech wan kaka Suba community wan joma tin. Omiyo an adwa ni kodonjo kama, nyo wasechako loso petition, mwadwa petition go IEBC mondo ochak ng'iyo boundaries, nikech chik owacho ni e kind higni 8 gi 12 onego bed ni boundaries bedo reviewed. Iyudo ka Tharaka Nithi en kamoro matin ma wan kaka oganda mar Suba waewo gi population. In fact, in terms of population, Abasuba gin number 22 among 47 tribes. Kidhi Lamu en kamoro matin man gi voter chiegni 80,000 kende. Tiyudo komigi, omiyo wan bende wadwaro ni wayud marwa mondo wabed gi pok maber. Wan wasechako loso petition to yiero mana kaka awacho. Gik moko kosebedo ka dhi maber and ji ok osebedo ko trust IEBC chakre ndalo Kivitu. Wach mani gik maricho pod dhi timore en mana ni we wamigi thuolo mondo wane kaka gidwa pango gik moko mondo oring maber. Sani joma tindo chiegni 5.7 million idwa nokaw ombulu. Wadwa ni sirikal kata IEBC moket in place kik tugre kaka gihero timore e oganda mar Luo koni. Iyudo ni mondo gikel kit pa polling station tinya kele mana kamoro achiel mondo gidigo jowa, kasto iyudo ka line obedo engage, ji ok bed registered malong'o. Wadwa ni sani oyawe matut kendo kele e sub ginene polling station ka polling station, nikech pesa nitie. IEBC osebedo ka onge higa 2, budget gi nitie magigoyo. Wan pesa nitie masani onego bed ni oseland kuonde chung' maonge jochunge gi mondo gik moko odhi makare. Erokamano ahinya kuom paro ma kamano. Chaka ne nyingi tengo paro mane ma in go kaluwore kod twak mwadhi go nyime odiochieng' ma kawuono. IEBC sani ofis kaka japiny, ang'o ma onego bed ni giketo maino margi maneno yiero ma ibago higa manyien, higa mar 2027 obedo makare e piny Kenya? Erokamano, an nyinga iluongo ni Dominic Omondi, ajadak ma Homa Bay ka. Yiena awach pacha. Pacha wacho niya, waserito IEBC gi kinda mondo oyiere. Joka noseyier. Jo Kenya owego koko kuom ng'ama oseyier mapok neno tije. Nikech sani gimomiyo kamor gi wach IEBC, amor gi wach IEBC niya, nitiere kuonde od buche moko monego time yiero. Seche ma ionge jatendi ma jaod bura, ting'e ni kanyo iwacho ni ofuyo. Koro akwayo mana ni giti gimi jood burago kuonde monego yierego mondo gimigi jotendgi ma ng'ato nyalo dhi report ire kata ka nigi sida moro kata mar bursary kata mar kama kama, nikech kuonde moko chung'. To an gadieri niya, ni jogi gidhi tiyo maber. To jo Kenya omi jo IEBC thuolo mondo oti, nikech gin joma koka noyier pok ing'eyo ni to ng'ane dhi chalo nade. Ok inyal seyo ng'ato kata ok inyal chako gone ng'ato koko tikia kit ng'ato. Erokamano. Erokamano. Cleophas, kapok aduogo ire studio, we achak achiel kuom piny kaendi. Chaka nigi nyingi tingo en ang'o minyalo wacho kaluwore kod twak mwadhi go nyime kawuono e wach mar IEBC, to duol mar IEBC motelo e yiero ma ibago 2027? Gi nyinga iluonga ni Fredrick Odhiambo Aimo, ajadak ma Homa Bay ka. Gima wacho kuom IEBC moyier masani ni, gima wacho ni President wagoni erokamano kuom kelo IEBC, nikech en gima ne warito gi kinda mondo mi wane. To an gima ang'eyo kuom Erastus Ndung' Ethegon ni odhi tiyo maber kaluwore ni en ng'at maneno be mogo buk, to ok dang' wa complain sani nikech pok waneno tije, to kwaseneno tije koro kwabro wacho ni orach kata obeto sani, to wawene thuolo mondo mi oti. Kwa moro nigi nyingi tango ni paro mane ma in go e twak mwadhi go nyime okinyi ma kawuono? Gi nyinga iluonga ni Okello Eusebius mong'ere kaka Wuod Nyarongo. An kaka achiel kuom jotend jo youth warwako yiero manotimore mar IEBC, kendo wakwayo jopiny ni mondo obed abeda gi horuok mondo jogi oti e yorno makare, nikech iyudo ka gik moko njo chung' to sani ka koro oseyier ni endi wan gadieri ni yiero dhi timore e yorno makare mabiro, kendo kuonde manyicha nitie fuok kata jogo jobura jood bura manotho kata kuonde mane owinjo bed ni itime yiero koro sani ok ginyalo timore ayanga nikech koro ofis nitiere. Kik wabed gi to gi ng'ama kok oyier mapok otiyo, nikech kamoro amora to nitiere kier, to kierno be ok goruok piny. Koro wakwayo jopiny mondo wawe kaka jo youth to wati matek kendo wakaw ombulu mondo ka yiero biro biro kata kitimo yiero to mondo wago ombulu kuma owinjore. Erokamano. Cleophas Oluoch, mano paro ma jopiny. jopiny e kaunti ma Homa Bay ka ni godo e wi twak mwadhigo nyime ka winjo ka thoth jogo mwalosogo kwayo jopiny mondo mi gichiw thuolo makare ne duol kata duol neno matayo yiero IEBC mondo mi gita tijgi e yo mowinjore ka giwacho ni gin gi geno ni duol mar IEBC nyalo biro tayo yiero makare kochopo yiero mag 2027 kaachiel yiero madundo ma bende ibiro tim e kuonde chung' ute buche mopogore kaachiel kod wards ma bende odong' thuolo kaluwore kod chenro mopogore opogore mane otimore e ute buche go kendo ka giwacho ni gima koro onego bed ni itimo en ni jo-Kenya oore kendo mi IEBC thuolo mar tayo tijegi momiye kod katiba ma pacho kaendi mok odonjruok kod tijegi kaka gisebedo ka gidhigo nyime. Ka ok kamano Cleophas abiro duoki achiel kachiel e studio mondo idhi nyime kod twak ka wato wang'iyo ni tang'o ma nitiere Homa Bay kaendi mwaluwo e weche manyien mwabiro chiwo e Ramogi TV thuolo mabiro mbele kanyo endo Cleophas. Agoni erokamano ahinya Ali Abich, ibago twak makare kod jopiny kendo winjo pachgi kendo paro ma gintiere godo kanyo. Ket gi mago bende ma ntiere e studio kata kae mwamedo kolo kod jolony manie studio. Agoni erokamano ahinya babe thuolo mondo mi idhi many weche manyien moko odiochieng' ma kawuono. Sa osekalo dakika 2 tok sa 4 mar okinyi ma kawuono wakawo yue masani kae to bang'e aduogo kae kod welo ma pod wamedo twak godo achiel kachiel. Tasingo ni ka naduogo kod pach jo Siaya. Siaya County kae mantiere kod kar chung' od bura moro ma nyaka sani onge kod jaod bura mano ma Ugunja. Homa Bay wasewinjo ni mar kanyo onge mano mar Kasipul mano bang' tho mano mar Sir Charles Ong'ondo Were. Mathoth pod nitie kanyo koro mag jwang' wakaw yo masani aduogo kodgi kik idhi mabor. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Explore Kenya, Tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Ruoth Yesu ema en jakwadha, ok anyalo chando gimoro. Omiyo anindo e lum mang'ich, en otelona e Kupata wimbo huu bonyeza star 860 star 419 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo machiegni nyakoro moge jwang' chenro mar mbaka oromo oseduogo kae wantiere e tielo mar 2 ka wadhi nyime kod twak kae wawinjo kanyo paro mawuok kuom jodak e kaunti ma Homa Bay. Gichal gi kanyo bende gin mane gilose ma wabende watwake kachiel kachiel. Oscar, napenji penjo moro kanyo kane pok adhi e kaunti ma Homa Bay to kanyo bende nyalo medo paro mantiere winjo kanyo kawuok kanyo e kaunti ma Homa Bay. Okay. Ineno kaka jopiny wuoyo gitemo nitie joma wacho ma kod confidence. Koro opinion ma kanyo ka collect opinion very fast. Opinion en divided. Nitie ng'ama owacho relationship mar chairman gi the sitting president and mano opinion mopogore. Nitie joma bende wacho ni jogi oseyiergi mondo migi chance mondo giti. Ok wanyal cheko ng'ama pok otiyo. Koro opinion is 50-50 e gik ma winjo kowuok Homa Bay go. Otherwise ipenja wach mar audit. Auditing of the electoral process. Nitie gima iluongo ni auditing of the electoral process. Kaka notimre onego bed ni cheko nang'o manotimre. Ing'e maber ni seche ma ji ne dhi e street, seche mane ji ng'anyo mokwongo e higa ma okalo chande. Kawa election ma 2022 norumo. Nochopo kama koro ji nokwayo ni mondo oyaw ang'o? Oyaw server. Ang'o mondo iyawo server? Nikech according to sheria ma Kenya, elections onego bed free, fair, accountable and verifiable. Verifiable en onego bed ni kata kisegocho to wang'eyo ni Cleophas Omondi neno gocho nade tok yiero. Although en secret ballot, but verifying ni ji adi manogocho to ne gigocho sa adi to ne gigocho nade. Koro onego bed ni mano can be verified by any systems monego bed kata ka court Supreme Court o declare ni ma nyaka yaw server no mondo ji o verify it can be done. Ting'e ne wakwamo kacha. To wach mar server ni kata mana case mar Isaac Hassan kata case mar Chebukati institution mar IEBC ni wach mar server ni osebedo ka chando gi ahinya. Mar Isaac Hassan neno wach ni ang'o matimre e server cha nikech nochopo kama koro gicha ochopo 50 to ok okadh koro ok osud koro gicha ochung' achung'a. To kochung' achung'a to ji wuoro ang'o matimre kacha to kapo ni nokel gini e court to ng'ato lawyer mar jo IEBC oduogo wacho ni kama server cha nitiere joka pod nindo. Ni ka nyaka warit no gichiew mondo ka ang' gichiew koro ka wabong'e nang'o ma kara timre e system no. Then wach mar Chebukati to server notamre tama yaw to kata ka noyawe nok oyawe e logs ma ji ne dwaro mondo ne system no maber ahinya. Koro wach mar verification no has been a problem. En wach ma onego bed bedo edited. Koro en kama ne wakwame, ne wakwame server chande. Ma kata Martha Karua gi Raila gi Odinga gini ka chwanyre en nang'o? Ni Raila Odinga felt ni oh gigi osekadho koro baby wa move wadhi e handshake and wa move. Martha to insist na hapana joka nyaka yaw server cha to jopiny moko bende ne dhi sit nikech mano. Koro mano e verification ma mano onego bed sama itimo audit ting'iyo ni is the system verifiable. Ma mano ok apar ni mano osebedo loso. The other question mar audit ni, nitie audit mar for example the electoral register. Ing'e ni ka wan kod system maber Cleophas, to ng'ato wabedo kod system achiel ma kapo ni ichiwo death certificate ni ng'ama otho, onego bed ni system ng'eyo kata wach ka en e-citizen nochiwo death certificate to death certificate chande golo ng'acha e insurance ma o nitiere go system cha golo ng'acha e KRA kama entiere system system cha automatically golo ng'acha e voter register kama entiere system cha golo ng'acha kamoro amora mondo joma osetho owe bet ni podi gi ngima e system because we have live people in the system to physically jogi osetho. Koro electoral register be pok wa audit for a long long time. To mana nikech kaka systems ma waketo in place mondo bed ni inyalo giche gicha golo ng'ato automatically. Nikech IEBC onge capacity mar dhi e gwenge ka penjo ni ng'ano gi ng'ano gi ng'ano gi ng'ano manotho. And like I lost my dad in 20, I think, aparo 2019. To ok am sure, ok an sure ni osegole e register. Aparo pod en voter. Koro ing'e ni mano kelo shida bende. Number 3, nitie ng'ama nyalo bet ni nogo kura to koro ok omor gi gik moko madhi mbele. Koro wacho ni an wang'ni koro kendo ok ago kura. To kapo ni ok igo kura wang'ni, mise decide Cleophas or Mako Lwala. But ose decide an wang'ni ok ago kura. Then automatically ok onego bed ni ne register. Gik moko bilagi onego bed ni loso e system. Ma mago moko kuom gigi ma IEBC manyien ni. Manyien onego bed ni rakorego mapiyo. Onego bed ni rakorego. To IEBC manyien ni bende aparo ni one of the things monego bed ni IEBC timo. IEBC oyie mondo ji ogoch digitally. Ka nyalo go kura, voting, ok kata kwano, voting ni kamibetie ni inyalo donje e system tigo kura kacha titika tika. It is very possible nikech sani gik moko mang'eny wasechopo e digital system. Gik moko mang'eny timre online. Koro wanyalo bedo ka wan kod shida. Katika tika gimoro kama tin. Kapo ni watimo research to wang'iyo ni shida chande chakre ga kanye. Aparo ni election mar 290 MPs to percentage madhi marach en only 5% madhi e by election ma bende bedo 1. Jok migolo go by election Kenya ka out of 290 iyudo ka ji ariyo kende ma seche moko gol 290. Senators onge senator mose lose position nikech by election ne ok odhi marach Kenya ka. Governors to wasebedo gi governor kaka Governor Rasanga first no lose election mare e ginene e by election nikech ne ok otimre maber. Ok en gima common. MCAs bende. Koro problem mar IEBC ni kanye? Kaka jo Kenya ka wang'iyo problem ni kanye? Ne election mag jomoko mag kombe abich ka obed governor, women rep, senator, MP gi MC, MCA gigi ok rich ahinya. Problem bet election adi? Achiel kende out of the 6 ballots. Ballots moko beyo. Koro kapo ni wang'iyo kaka wa analyze, wadwa correct IEBC, to wang'iyo ballot achiel chande, kata ema shida nitiere. Koro wadil gi shida cha kama entiere. To mondo wadil gi shida no, the new IEBC nyaka stick to what we call Maina Kiai versus IEBC and the Supreme Court judgment. Mano wacho ni result mowuok e constituency ma RO announce ok en gima iluongo ni provisional, en final. Nikech ng'at chande lando yiero kacha to chiwo nyaka certificate. Ni ng'ane ng'ane mowin governor, ng'ane ng'ane mowin senator, ng'ane ng'ane mowin, ochiwo certificate. That means ni election no osegoye, obedo verified, obedo accounted, bochiw nyaka certificate. Election oserumo. Election mabiro timore Bomas kae, mano election ma osebedo ka miyo jo Kenya shida. Koro ok onego bed ni waketho yiero mar jomodong' ka nikech yiero mar ng'ato achiel mamalo ka. Jomoko bo suggest last time ni onego watim miluongo ni wastagger election gi dho kisungu. Ni election mag moko ka ballot auchiel kande ogo kaka koro 6 months bang' dweche auchiel to go ma president chande kaka itime e pinje moko. Mago bo osebedo suggestion moko mosebedi. But anyisi ni shida mar IEBC confidence maber dwaro mondo restore ok en e ballot abich. Gin ballot adi? Achiel mar presidential. Erokamano ahinya. Bon, Yes. nitie gima thoth mantiere kar ka. Ka warango mokwongo ang' imiyo paro kotenore kod gima jo Homa Bay owacho. Nikech mano e gima nolosi ka kotenore kod trust. Osiepe kind jakom mar IEBC kod jatend piny Kenya kod jogo mantiere e apis mare. Dipo ni magi gik moko madhi bedo ka ka oganda moko dhi bedo kawacho ni ero. Ka dipo ni gino otimore e yo machal nade nikech kata kweth makedo sirkal tesre kotenore kod Rigathi Gachagua magi gik moko ma gisebedo ka giwacho ni ero. Ng'ani en osiep jatend piny. Osiep kod tich. Ing'eyo gima timore Cleopas. Ka awinjo kaka jo Homa Bay wuoyo mago jodalawa ma moko jok ma kuom joko mawuok kanyo mok ang'eyo. Gima timore en ni nitiere the fundamental issue on election miluongo ni independence. IEBC and these commissioners nyaka demonstrate ne Kenyans ni they are independent. Ineno ka ng'ama wuoyo on Ethekon, the chair of the Ethekon ne otudore gi State House cha. Gima chande en ni bende onyalo bedo independent. Bo onyalo make a decision ma ok otenore komoro. And mano e gima nyalo kwayo the commissioners ni gitem gi demonstrate ne jo Kenyans. Asani nyaka 2027 ni they are independent mok ni gi depend on State House kata kamoro ka gi make their decision. But kadhi mbele kendo ka adok ne bende IEBC matin. Cleopas nawacho ni from 2017 pok wabedo gi electoral reforms. Ma Supreme Court to 2017 nogolo recommendations moko kaka ne gidwaro mondo yierowa oloki. Mano nokotimore. In 2022 Supreme Court kendo nogolo ge recommendations ge mago pok otimore. Ineno kidhi e parliament kacha IEBC oseketo massive of recommendations on electoral reforms ma are still stagnating through legislation process. Akwayo ni mondo jobunge, Senate and the National Assembly omi thuolo these commissioners sani koro gin e office mondo recommendations magichiwo kaka gidwa ni mondo ombulu gita ombulu e regulations miwacho ka and both Elections Act, IEBC Act and any other legislation machalo kaka Political Parties Act gikal mondo wang' ni ji to gikal gi on time. Ineno Kregler nowacho ni ande ni kik wabed kata mana gi IEBC 2 years to election but all legal reforms onego bed ni timore 2 years before general election. But ing'e ni wan gi in this our electoral cycle one very late. Ma akwayo ni all the agencies, all stakeholders ma sani dwarore e wach yiero ni giket wigi together, be it judiciary, be it legislation through parliament, National Assembly and the Senate, be it the people, the political parties themselves through the gimiluongo ni Political Parties Liaison Committee. Giket wigi mondo gimi these commissioners new electoral framework ma ginyalo conduct godo election ma 2027. Ok wanyal conduct election ma 2027 based on law manolosi in 2016. Nikech mano e chieng' mane wabedo gi elections law manyien. An aparo ni kotim mano to wadhi konyore. But most importantly, en ni there is already gima giluongo ni election operation plan for 2027. Nitiere ma secretariat oseloso. Awinjo ka wawacho ni nitiere Supreme Court bende nitiere advisory opinion ma IEBC before this commissioners nodhi obiro nodhi before the Supreme Court mondo gikwa the Supreme Court advisory opinion kaka ginyalo move with the delimitation of boundaries. Akwayo the Supreme Court gimomiyo for example pod gibedo e advisory opinion ni manoket in April nyaka sani en ang'o? Ing'e ni mano emomiyo we have to be very careful and very fair for the electoral governing body. Kopo ni other stakeholders ma bende nigi critical role e tich ma gitimo ok tim kargi. To bon kanya kama ne ichako kanyo kigone ji erokamano. Yes. Korka doho. Korka doho. Kuom tich ma gitimo. Manyiso ni ei doho kanyo pod nitiere jok moko ma pod nyalo bedo kata gi buche moko manya bedo ni pod mako mar mondo gini kik sudi. Ya, nikech ineno ka adieri, doho to timo maber nikech adieri, wawacho wacho adieri, golo duoko mar case within 1 month ok en gima yot. Mano ne gitimo maber. But advisory opinion manoter before the Supreme Court in April, nyaka, in fact, janoter last year. Last year, It was last year. Last year. Ma April ema ne gibedo gi mention, gichak gibedo gi the hearing. In fact, they made their hearing, I think in June. Ang'o momono gi golo advisory, mondo gi advise IEBC kaka ginyalo move forward on boundary delimitation. Nikech it's a fundamental question. Ng'ene Cleophas gima pod nitiere on the ground en niya. Bende wanyalo timo election ma 2027 kok watimo boundary delimitation? That is a very serious legal question ma Supreme Court onego bed ni konowa. Is it mandatory? Kisomo Article 88 gi Article 89, it is mandatory ni nyaka ne watim mondo wabed gi election ma 2027, nyaka watim boundary delimitation. To IEBC nopenjo the Supreme Court, be wanyalo timo election ni? Will it be, the question is, will it be legitimate for us to have an election in 2027? Kok watimo a fundamental and a must-doing exercise as boundary delimitation. Mano penjo monego giduok. Omiyo all these stakeholders, gitem mondo koro wan gi IEBC's commission office, gi support gi mondo jo Kenya kech confidence di bende gidwaro mana ni mondo okonygi gi other stakeholders. Mondo wa move together as a country, wabed peaceful, wadhi election ma peaceful, nimar wan gadieri ni the men and women moyier Anniversary Towers kawuono, they are tested, they can do it, and I believe they can give us a good election moving forward. Cleophas, Erokamano kameda ahinya, meda Oscar. two things, eh? Yes. Wach mar stakeholders. Wach mar stakeholders, ka ibet referee mar yiero e Kenya ka, asetemo chieng' moro ne an RO kamoro. Shida mantiere ni jok machungi ema ok dwar free and fair process. Kata opposition mineno no, ginyalo bedo ni gigore mana gi IEBC, but goodwill ma political goodwill ok gidwar. Ji te dwaro ni mondo odonj gi gini e yo ma ok ber ahinya. Momiyo ineno ka ng'ato wacho ni kata ka waonge kura to wadhi kwalo. Ng'acha is a bit right. King'iyo patterns mang'isi chande, mama miwinjo ni ma wajani. En owacho kamano nikech ofeel ni the last 4-5 elections bende gisebedo free and fair. Osebedo labda kikwalogi kaka kineno ok gin free and fair. Koro kama ka osebedo kikwalo, sembuse ma mane gima to koro ma wang'ni ni dong be wadhi timo kaka osebedo kaka itime. Ema ang'isi ni ji oluoro ni gima osebedo ka timre nyoro timre mbele. Number mar stake, that is stakeholders. The problem en ni stakeholders go maonge kod interest. To interest no wuok miluongo ni political goodwill. Ni ji oyie nasetiyo maber kaka incumbent, to bende ng'ama dwa donjo bende oyie ni ng'ani kama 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 to fair process ema dwa ni koloya to oyie noloya kapo ni alocho to me abed announce the winner. Problem en stakeholders go. To problem ma stakeholder kosebedo kok dwar free and fair. Kata iket na IEBC 10 maonge ng'ama ma very independent to ok dhi kelo duoko maber. Number 2, issue mar independent person. Independent to tek. Kaka koro kuma mabecha wacho ni nikech chairman neno tiyo gi Nanok chief of staff. Ang'o keto independence bedo matek? Gima bedo king'iye kamano, Cleophas in ok ichako gi tich for example e Ramogi. From kapok niwuok e Ramogi nimiyogi CV mari bi prove kuonde mane isetiye before. Somebody must have been somewhere. An kaka Oscar Kemia chairman mar IEBC. An be an kod kama nyocha antiere. Kapo ni dwa mention gigo te mondo iwach ni koro aonge ng'ato ilando to koro onge ng'ama white ng'ama rachar ka pamba. To seche moko bende ka wang'iyo to wang'iyo nyaka nyoro. Nikech ka wa analyze, wa analyze this institution yesterday. Makolwal ing'e maber ni ng'ama neno temo iwacho ni onego bed ni chairman dhi kata kuonde moko to bet kod kweth mopogore opogore mondo wa restore confidence mar this organization. There was an election manager mane ne chieng' moro achiel gokinyi owuok modhi e stations 3 ko explain kaka gini en tamper proof ni ok inyal kwalo ombulu ni. To wacho ni gicha kaso kigo kura kacha kidonjo bigo kura bidhi biketo lweti e KIEMS kit bitimo kama bitieko ma koro iywe lweti kiwuok chande already system mane no manage oseyudo oseyudo kaka igochono koro ok inyal kwalo ombulu gi piny kucha. Mano ne ng'ama iluongo ni the late Chris Musando wuod ginene wuod Ugenya to nokotieko 24 hours wato gigo. He didn't live for 24 hours nikech notemo wacho as an independent electoral manager gima wadhi timo chal kama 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 kama, but the political class, I'm not saying ni ng'ato nonego or whatever happened, but he didn't live. Koro independent ni seche moko bende ing'e ni ing'iyo kama tiyeni nadwa tiyo to ngimana bende is at stake. Koro luoro bilano nyalo miyo ng'ato ok practice independence midwaro chande nikech gik mosetimre nyoro jomosetemo practice independence institutions pok okony kod the system ma wan go Kenya kae. Koro system ma wan go Kenya kae en ni kata koro electoral commission chair, commissions mantiere kae gi probably onego bed ni migi security ma serious nikech seche moko kata simbe migoyo jomiwuoyogo ofis ma intiere en kama difficult. And I'm telling you ne nitie joma nyalo bedo qualified maber kata mondo apply for jobs, but nikech ne ging'iyo nying gi tich chande ji mang'eny kata no shy away from applying those jobs nikech kacha pressure ntiere mang'eny manyalo wuok kanyo to ketho mana nyingi seche moko to pressure mar jok systems kaka dwaro jogi dwa ni ywa kama, jogi dwa ni ywa kama, jogi dwa ni ywa kama, keti in a very awkward situation. To kok inyal bedo e situation ma kaka jogo dwaro tinyalo end up as another Chris Musando. Mamago is to ok en kata Chris Musando kende, we've lost even ROs. Iyudo ka seche moko RO olal oonge simu, then iyude kata seche moko otho kamoro. Koro king'iyo incidents go ma watimo audit ma ng'iso watim chande a question manyalo bed na penjo seche ma watimo, how many electoral officials have lost their lives in the line of duty? Mana kaka seche moko kata kitimo issue mar kata police reforms be inyalo penjri ni ji adi wan kod record ni police adi mose lose their lives in line of duty. Koro seche mitimo police reforms titimo king'iyo gigo bende. Koro onego bed ni wang'eyo ni ok kata Chris kende, other officials, obed mana presiding officer, obed mana harassment mosewuok kuom jok ma tiyo, how many have been injured mosehinyre to ji adi mosetho nikech mana en RO, ji adi mosetimo ose lose ngimagi. Koro eka wang'iyo ni gini en tich machal nade to be can we get results ma wadwaro kaluwore kod pressure mantiere. Oscar, bende en gimoro manyalore mondo mi josiasa kata political class kik donjre kod weche mag IEBC? Mokwongo, interference mano mar executive kod josiasa e chenro gi mondo mi gi maintain independence magi kata kopogore kod gino kata jogo mane gitiyo godo e kinde mokalo ka pok gidonjo e IEBC. E ntiere kapo ni waketo elections ok obed life and death. To emomiyo nawacho ni ok onego bed ni the winner takes it all. In parie ni itiyo kaka koro sani mondo ichung president Kenya ka wachre ni onego bed ni at least in kod 20 30 billion. Itiyo gi pesa no te, igo kwano, timo gik mitimo, idhi round, bla bla bla, to kilose ing'e ni lose idhi odi gino rumo. Koro emomiyo iwacho ni kata mana question mar the winner takes it all chande ok onego bed betie. Iyudo kaka kweth moko kaka koro America kucha, iyudo kaka ng'ama bet number 2 en opposition leader, en go fees, en ng'ama chiegni gi president nikech nene otimo ang'o, nikech nene o campaign bobet number 2 oyudo 5 million vote. But Kenya ka pod systems mantiere mondo walos gini onego bed ni kata ng'ama ochung' kata mana second or third, they still have a position at stake. Erokamano. Bon. Yes. Mana penjo maket kod mano. Ere kaka inyalo ket IEBC mondo wachno ochung' kar kende ma executive kata telo mano mar tend piny pacho ka ok donjre kod tije ma ng'ato nyalo wacho ni ero donjore kod tijwa ka samoro ng'ane odhi limo ng'ane ka gima giwacho wakia ni en mago gik mabiro ga mana tok yiero. Mokwongo gima kelo this issue of independence, in fact wach independence ok en kata mana IEBC kende. Kisomo chapter 15 of our constitution on the independent commissions, en gima chando almost all these commissions, but gima the central thing e gini en funding, financial monotony, autonomy moro nikech kisomo the IEBC Act, for example, gin gi fund gi ma margi mok onego bed ni gi depend on treasury koka gitim the operations. For example, sani endi IEBC ka gidonjo ofis kacha, jogi nyaka gidhi ng'iyo ni to pesa di momiwa mar watim go achiel ariyo adek ang'wen. Ma mano is achiel kuom gik ma ka wadwaro jo Kenya en ni financial autonomy mag these institutions nyaka ng'i. Ting'e ni wach independent ni endi Cleopas en two fronts. Nitiere individual independence gi institutional independence. Onego bed ni wang'iyo ni to which comes first? Institutional independence koso individual independence. Nitiere decisions moko mi make as a person. Mi in mi ikoni anto mato ma to I'll make it regardless of how the institution of thinks of it. Then there is also the institutional independence mang'iyo kaka koro the entire commission. Gima duong' kaendi matimore en ni yande ere kaka IBC as the commission nyalo loko gini upside down, nikech gima duong' matimore en ni ji believe and Kenyans will believe sani ni gin gisebedo ka gigore konchiel. But par gima nakoni ni yande the process of selection of the commissioners is as good as election. Giseneno kaka gini endi ywaruok ni nitiere yiero margi. It's upon them ni mondo gi look into best practices machalo the induction ma gidhi timo, ma gidhi luongo other institutions mawuok oko machalo kaka the electoral body ma South Africa, electoral body ma Ghana. How do these people do it? Mabe ni koro confidence and independence nitiere. Ing'e ni Ghana, for example, election iyiero kendo peace ineno anena kabedo kende. Where do they get it right? Ineno mago. They must do comparative analysis and comparative study on jogi. Makata kopo ni giluongo jogi to give the through interaction. Gitim mondo gitim nade eka ginyadhi mbele. Nimar the issue of independence to nyaka be demonstrated. Ok en aena gimoro ma is black and white in our papers to the kamano. Yes. Kamano nyokoro jwang' weche gi thoth ahinya mantiere kar ka to wacho ni kinde ma wamedo twak kaachiel kachiel jopiny nigi paro kaachiel koda kamago bende ma gimedo oro kar kae. Ang'e ni akale moko kuomgi kapok akawo yueyo sani mondo mi ang' wayud thuolo mar duogo irgi ka watwak kaachiel koda ka welo man godo e studio kinyni ma kawuono. Kae ka warango gi Karuth Nyathi Ochieng' wacho niya, IBC moyier nigi ting' mapek kaluwore ni nitiere many pending by elections mowinjo gishughulikia. Ting' machielo maduong' en gero trust ma oselal kuom oganda. To mano ginyalo timo mana ka gitimo free, fair and credible elections and especially yiero ma 2027. Odhi nyime kanyo kowacho nade, oganda obed mos, omi apisas go thuolo mano mar tiyo. Giwek seyo gi sani, to statement binamane mheshimiwa ma Wajir nogolo cha rach. Nikech kata koro Ruto yombe yiero maduong' to ji biro keto kiawa. Kura to wang'eyo ni ikwalo kaluwore gi kit evidence moseter gi lori e doho, lakini ok owinjo jatelo Dhian Bilano wacho ni aluwo twak kanu moja inako weche mathoth ahinya mowacho kar kanyo mang'e ni ang' oduogo ka mondo mi waranggi achiel kachiel. Owacho ni evidence iteroga penjo ma oduogo kar ka ni ikwale ga yiero inyalo kwal. Iwacho ni yiero kachakre gi yiero commissioners obiro ga yo machalade ma koro jopiny wach ni yiero gini koro kwal. Mane kama oduogo ka en saa 4:30 wakaw yo masani kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Adwa wacho ni gimoro malong'o kae, e ngimani in kik ibed gi yie kuom ng'ato. Kata ka bed ni en jaodi, kata mana watni moro. Jogo ma in ga gi yie mang'eny ahinya kuomgi, chieng' moro jogo nyalo ketho yie ma in go. Nyajaduong' nyathi josakwa Jaberine mageni e ngimana Nyajaduong' nyathi josakwa Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo nyaka oromo gi jwang' en moro mara ne pod ikete kar ka chenro en mar mbaka oromo to wacho ni e chenro ni ka oyudo thuolo mar twak kendo mag winjo paro mopogore opogore nitie ote mana asesomo tielo mokwongo nitie ote mar Abuya Ngode wacho ni Abuya kawuok Njiru an gima ang'eyo en ni automatically Ruto nyaka nuo tano nikech jogi already okon ni gitemo lando mekgi to ema Shuto Kier. Aya, koro chalre na wuora. Erokamano kuom pachi, mano pache mabende ochwalo kachiel kachiel. Injinia Lazaro Kanyambo wacho kama. Mosna Boni. Wacho ni mosna, mosna okil Boni. Baba gi odoyo. Wacho ni baba gi odoyo lwal kod oya kod oyomo koduo ma baba gi Senator Beatrice gin senior education officers diere mane wasomo. Ma Engineer Lazaro Kanyamboka. Owacho ka ni kaduogo e twak voter register ber ka bedo scrutinized. Owacho ni ne asewuotho mlima ka mathoth e yor tich. Miere ne ongelore. Miere ongelore kendo populations gin e piny. Lakini sa result mano mar presidential tallying to numbers mag voters gi exceed gima nitiere ground. Mae kama osebedo kae ka hinyo Kenya kod dino ne jotelo magi yiero. IEBC onego chak luorore ka gikawo public opinion. Voter register ma Kiambu, Murang'a, Meru kod Nyeri obedo infiltrated kod dead voters. Mano wach mantiere kar kanyo. Wacho ni Engineer Lazaro Kanyambok ma Kariobangi, Jamaguje Kanyada East. Erokamano ahinya kuom ote mari bende. Akuku Otieno mar Thimlich Ohinga Migori County Oluoch. Anto aneno ni IEBC ok nyal bedo independent nikech president pod nigi tich mano mar keto lwete e ng'at moyier. Ere kaka komiti dwa bedo independent to pod gichalo tool mar ng'ato. Gigi duto kama gintiere kar kae. Bon mako lwala chako di kato bang' abiri Oscar achiel kachiel. Penjo ma bende adwa medo kar kae ni kwelo mar ombulu miwacho ni en gima timore ga koso en paro mar dhano. Tiwacho ni ka yiero chakore gi yiero mar commissioners ka bende ma kuo chakre ka dipo nochako. Election malpractices iluongo kamano en gima nitiere. Ma iluongo gi dholuo ni kwalo ombulu. En gima nitiere. Ting'e ni election is a process. En gima chakore gi mabor, anyisi ni ochakore almost gi kata mana kaka iyiero commissioners madhi chung' e yiero ne. Mano en gima duong' kabisa kendo en gima ng'iyo kanyo. But ok anyal wacho yes or no ni kuo timore nikech election to kuo nyalo timore emomiyo oket these mechanisms mondo kik otimre. Koro en gima is possible nimar en stakes are high kendo gi ng'ato nyalo timone en mpira kata ilo gi lweti to kwan goal to ng'eni the end justifies the means in some circumstances. And mano to adieri nyalo bedo kamano. But gima duong' ma wanyaka wang'i Cleopas. Sani endi IEBC wan gi only gi 2 years to elections. But mana kaka nawacho kane an gi Eratil on Sunday. Ne nitiere gima duong' miluongo ni incumbency syndrome. Incumbency syndrome ni en tuo election. En ni sa asaya ma jatelo mani State House dwa luwo lwete. Akia ni anyalo wacho nang'o, odwaro ni mondo ochak oyiere kendo after Olog five. kendo. Olog kendo. Ochak ocham muma kendo. Tungni gi gik mang'eny timore e election kwaka. Kata king'iyo e 1997, ndalo mwasebedo gi tungni bang' election. In 1997, Moi ne dwa ni mondo onuo. In 2007, Kibaki ne dwa ni mondo onuo. Ma kata sani endi neno ka yamo osechako kutho magalagala ni mar Ng'at mane State House kacha dwa ni mondo otimruok nade onuo lwete. And mano emomiyo these commissioners nyaka gibed ni gin very careful kendo gibed very strong, nimar gin gidhi oversee such an election. Ing'e ni sani trajectory mwaseketo en ni ande each and every election wabo bedo gi commissioners manyien, nikech jok ma kata jok mwayierogi, ing'e ni gidhi mana ng'iyo 2032 election, wadhi bedo gi new people. Gidhi ng'i mana ng'iyo 2027 election. In 2032 wadhi bedo gi jok manyien, but jok ma 2032 ni gin the election, the syndrome mawacho mar incumbency ni ok bi chwado gi ahinya. Omiyo magi jogi gin to nyaka gibed very strong mondo ging'i kaka gidwaro nacha kendo tidha this syndrome mar incumbency, nimar ok en gima yot. To kiwe mano, Cleopas, outside the presidency ni nuoyo out of 47 counties, out of 47 governors, more than 30 dhi dwaro mondo onuo lwetgi. Kendo kisetimo research sani nyalo neno kuonde ma counties ma governors dhi nuoye lwetgi, gik moko osebedo maliet. Ineno gima timore Migori, ni ineno lweny ne nitiere kata Migori over the weekend, kama ne nitiere gini Harambee. Kineno gima timore Kisii, ne ane ka lweny mantiere kanyo. Kineno gima timore Uasin Gishu, nitiere lweny kabisa. King'iyo counties ma governors dwa ni mondo onuo lwetgi, gigi gik moko osedhi mabor kabisa kendo gik moko lweny osechakore kabisa. But king'iyo kuonde ma governors ok dhi nuo lwetgi, for example Kisumu, donge ineno ka Kisumu okwe, oonge gi shida ahinya. Omiyo the incumbency syndrome is a very serious thing, to en obiro mana once after 10 years. To sano olware e tago mar commissioners gi, gin gima gidhi deal gi incumbency syndrome ni. Omiyo as I me, I'll urge them, commissioners auchiel gi the chair, Erastus Ethekon, mano e gima ka gidil godo to biro golo gimoro ni independence ni nyaka gi term the authority ma gikoni yes, the president is going to contest and look for how he is going back to the office, but nyaka gi draw a line between the executive gi gin ma gimi jo Kenya a fair and free election. Erokamano ahinya, Oscar. Yes. Gima kolwar, lakini gima kolwar wacho ni ok yot ahinya, and I've told you ni ka wawacho wach mar the last mane walale wuod Ugenya chande Chris Msando, ok en kata Chris kende. Chris ing'e nolal kapok ogoyi otim yiero, then otim yiero, then yiero no noyud kok en maber kaka Chris nowacho ni ok en tamper proof, neno bedo tampered with. Ka koro bedo tampered with, chieng' monego bed koro Maraga lando ni yiero ni was tampered proof, ma koro dhi nullify weche mineno ka ng'ato ka Maraga gini gi the Supreme Court they announce, that means ni even State House and everybody else oseng'eyo gima ng'acha dhi somo. Koro they can always try to prevent ng'acha kik som gicha, and that is why driver mar deputy chief justice then, Mwilu, I think he was obe no otho e circumstances moko mofani kanyo before the announcement. So the stakes gin ga very high sama gimoro bilano dhi timre. Koro kata kapo nomiyi tijno ni bedo independent, inya bedo independent e pachi, lakini systems, the security mari is at stake. Koro ing'eyo independence ni ichame kapo ni kech owuok tiyudo ka seche moko warenge ngimana at the expense of what? Independence. Koro independence no ok en gima yot achieve e system ma wantiere ka gima But we obedo need it. structured. They must We be need it. They must be Kawuok kod Cleophas, anyisi ga ni That's what the law requires. Ema wacho ga ni gima jo sheria most of the time, the difference, and I'm a political scientist, ok an wakili, to makolore wakili most of the time giwacho kaka onego bedi, what is saying now, but wan to seche moko wawacho ni wa balance kaka onego bedi kod kaka entiere, the reality and the way it ought to be. Gima wacho ni en kaka onego bedi, but kaka entiere en ni the independence seche moko ki practice tibe ing'iyo ngimani kendi as an individual. Nitiere gimiluongo ni common good and individual good. Mana tigo kamano wach mar ginene, wach mar yiero. Problem ang'isi ni nitiere ballot achiel to Maina Kiai nodhi e court bowacho ni returning officer results mage gin final. That makes Bomas of Kenya, according to me, not a proper polling station. Ok en nitie gimiluongo ni tallying station gi polling station. Bomas of Kenya qualify ga mana kaka a tallying station. Nitiere gik moko ariyo gi kisungu ma wakili nyalo konyowago. Nitie declaration Gi announcement. Ng'ama declare ni ng'ano ema oloyo. En otimo declaration. En ema owacho ni ng'ani oloyo. To nitie ng'ama timo gima iluongo ni ang'o? Announcement. Announcement chande en o announce mana gima ng'acha o declare. So in a tallying center, it's only announcement ema timre. Landa landa. Chieng' moro nene ng'ato nochung' to ogona simu ni bwana wan wa celebrate kata penjo ni celebrate ang'o motimre? Naloyo ombulu. Tapenje ni to miloyo ombulu ni bende gilandi? Because loyo inyalo loyo to be olandi. Lando no ema lich. Nikech joma ng'eny loyo to ok landgi. Iwinjo maber? Koro nitie ng'ama declare, ng'ama declare en returning officer. Problem mwasebedo go Kenya ka. Ne seche moko gima returning officer declare piny kacha. Ma sheria oyiene en kende moyiene declare. Ng'ama dhi timo announcement, dhi announce ng'ama opogore. Kanyo ema shida nitiere. Ma kapo ni this current IEBC nyalo timo mano, ting'e ni kapo ni announcement, to nyaka jafwambo ka Cleophas Omondi bende nyalo timo announcement. Anybody can now do announcement. America election ok bed announced kod the electoral commission. Ng'ama announce gin the media. Lakini ng'ama declare en RO. Aya. Erokamano ahinya. Paro thoth ahinya mantiere kar ka awasi ni wabiro winjo pach jo Siaya. Jafwambo marwa Steve Biko oyudo thuolo mar twak kodgi okinyi ma kawuono kendo sani warang'ane kaka jo Siaya ne oloso. Ti nyaka tim gima iluongo ni new registration. Gi register voters manyien. Nikech kaka wan youths mosekawo kipande pok ok pok o register e IEBC. Koro gima timre being ni commissioners manyien osebedo in place wamor ahinya. Koro tijegi onego bed ni chakre maber. Gi register nwa voters manyien. Gima IEBC otimo idwaro gima luongo transparency. Ma come 2027 wadwa ji te okaw ombulu mondo odhi debe mondo wayier sirikal manyalo tiyo maber. Ok wadwa wach bang'e ni koro ni wawuok e ndara wadhi ketho gik ji mok tim nadi ma ok an konywa. Koro gima dikonywa en kumba en mana ni kuma mare en mana kipande, kitambulisho ging'iyo gi kura. Wadhi kauru ojande wawuoguru wadhi kauru mondo at least this time wabed gi transparency e election matimre this time. An agombo ni IEBC obed clean maber. Juniors masani onyuol masani mwana wanyuolo mosedongo dongo kadhi mbele okaw kitambulisho aso register koseyo maler joma notho ogol oko mondo joma odong' mokawo kura orwak kuonde mane gintie. Aya, iwinjo kanyo owuoyo to chalo ng'ama omako break. Oloso kanyo to owuoyo kotieko. Jogo mane osetho ogol e register. Jogo monego obedi orwak kacha. Joma tindo gi thuolo margi mag donjo kar ka mar mondo mi gidonji achiel kachiel kata oketgi e register mano ka gise register kaka jokanyo mag goyo ombulu. Adong' gi thuolo matin ne dakika 7 waduto wati kode e yo makare mar mondo mi wayud wach mogik ka ang' wuok kuomu uduto. Boni Makolola an kuomi ka ng'e chiwo pa jo Siaya kanyaka mane kela joma tindo IEBC darakore kod e yo machal nade? Chenro modong' kae en matin e higni 2 to yiero biro. E wach register ma winjo ka achiel kuom jawinjo wacho Siaya no en a very fundamental, a very important thing. Ing'e ni Cleopas nyaka ne wa register after 2010. Sani ing'e ni koro we are almost in almost 15 years sani. To register, voter register onego bed ni tenore kuom gimiluongo ni census report. Census report marwa mane watiyo godo sani ka ber to mana kaka iwinjo jawinjo moro wacho ang'o momiyo jo Kenya onego bed ni ng'iyo ni to do we really need a fresh register? To kwa dwaro a fresh register, what does it entails? What are the legal issues around it? Odhi cost wa how much? Mano is another school of thought ma ji ni godo. Jomoko bende wacho ni no, ok wanyal bedo gi a fresh register. Wanyalo bedo ni endi, we just audit and verify the register ma wan godo, mobed ni en register moro migolo jok mosetho ka iye. Koro mago e gik ma conversation ma the electoral governing Electoral Commission biro bedo gi jopiny to mago e gik ma enhance trust ka. Onego gi interact majorly, conversation onego gi maintain between gin gi jopiny. Ni to how do the jo Kenya gin gineno nang'o? Gidwaro new voter register, gidwaro nang'o? Nikech election to gin ema gi conduct. To kawacho wachna mogik, Cleopas. An gima anyalo wacho en ni sani koro wan gi the new commissioners in office. Wa support gi uru. Everybody manigi some bit of responsibility e all stakeholders ma wan go gi. Be it the judiciary, be it parliament, members of parliament, both in the Senate and the National Assembly, be it office of registered political parties, jogi pod ginyien ka. To wan gi 2 years to elections. Watem the civil society, machalo kaka civil society organizations. Wa organize uru kendo wakonyuru jogi. Makayot, to wang'i ni ginyalo konyowa an election ma 2027. It is possible for us to have an election 2027 ma peaceful. To mana ka wajiwo jogi kendo wamiyogi the necessary support ma gidwaro e kamoro amora ma gidwaro, e yo moro amora ma ng'ato nyalo. To ka wachiko wasike sika ni IBC onge trust, IBC onge nyal, IB, to kata gin chunygi gore. Maka are men and women from Kenya, those are Kenyans, and I know they also have the state of this country at heart. And if they are given a chance and we're giving them a benefit of doubt, an aparo ni gibro miyo election maber in 2027. Erokamano ahinya. Oscar. An aja siaya koro mago jothurwa, some of them gin jok mang'eyo. To the cry is just the same. Ok apar nitie gimopogore gi ma jo Siaya wacho gi ma jo Homa Bay wacho, gima wacho ka. Just the same thing. That means ni the whole country ng'iyo gima otimre. Kendo civic education mosetimre Kenya ka sani ni malo kabisa. Kiwinjo gima voters wacho, en ni jomotho gol e register, joma tindo oso e register. It's just clear, it is very easy. But issue mar auditing, for example, emomiyo nawacho seche moko ni probably wanyalo dhi instead of staggering election, Makolwal. Ni nikech ng'ama en president. President onego bed ni gochone kata kuma maonge kod voters card. President nyalo gochne kod gimiluongo ni identification card nikech wate wan jo Kenya for presidential election. But for other elections ma ng'ama represent Kanyamkago West Ward onego bed ni jo Kanyamkago West Ward ema gochone. Koro they should be, those are local elections monego bed ni itimo kod local. So ok onego bed ni jok maoko influence election ma local. Koro gima anyalo wacho sani en ni mondo wabed kata gi confidence. An anyisi ni e research mara the 6 ballot problem en presidential ballot. To presidential ballot ni en ni seche mane wawuok chon 1997 Makolwal Cleophas ne wating'o ga ballot boxes from point A to point B. During that transfer mar ballot boxes ema shida ne betie. Voter stuffing inya paro, violence mane betie, ne ni chaos. Emomiyo tok Kriegler report ne wacho ni mondo bed ni nitie kaka tallying itimo kama ogoye ombulu. To ikwano kama ogoye ombulu, to kosekwan kama ogoye ombulu, to ng'ama owin bende bedo declared kama ogoye ombulu in one document miluongo ni Form 34B. Form 34B ni ok onyal lokre koro according to sheria mane Maina Kiai nodhi go Supreme Court chande. Kata obed nodhi mana ir commissioner mar Chebukati, kata obed nodhi mana commission man Bomas, ok onego bed ni Form 34B chande lokore. That means ni election oserumo at the polling station. Election maendelea igoyo Bomas, maendelea Bomas. It is wrong. Wawego ombulu kod kwano ombulu Bomas of Kenya. Ing'e ni wan e yamo, Cleophas. Bomas of Kenya onge ng'a goyo ombulu. En kar lendo. Bomas of You Kenya. will, you will, Just you a will minute. make, you, no. It was my chance. I think you get a chance. I think you get a, no, Simba. Just to help one No, I think you got a chance. Ibro may lose my point. He can lose my point. Make the right point. He can lose my Not point. a wrong point. He can lose my point. To kanyo Ang'isi ni Maina Kiai nodhi e court. Mana mondo mi olere, Bomas of Kenya to onge kama Onge. igoyo. Ema ng'isi En kar kwano gi ema lendo. ng'isi ni a tallying center as defined kod a polling station as defined. Polling station en kama igoyo ombulu. Ka wasego ombulu e polling station kacha, form 34B obedo produced ma agents te ose sign. It is final, orumo. Seche ma wadhi kendo e Bomas of Kenya, to gika chako lokre e yamo. Ema koro iyudo ka josika mago giri and what have you, you've known the chaos mabet ga. Chal ka gima process cha pod continue. Iwinja gima wacho? Ok awacho ni Bomas Kenya igoyo ombulu. Atemo wacho ni process oserumo. To ka process oserumo, to Cleophas gi radio gi Ramogi gi TV gi they are allowed to announce ng'ama olocho Alego Usonga. Ni president candidate mane molocho Tharaka Nithi. President candidate mane molocho Kuria. Everybody can announce. To king'e ni last time mano timre Cleophas katika tieko. Ng'ama iluongo ni Chebukati no gazette. Nobody is allowed to do an announcement except himself. To mane momiyo koro no necessitate ni Bomas of Kenya became another new polling station nikech koro results ma Bomas chako pogre gi results mowuok kocha. E gima oserumo. Mane kama process bedo ni ikethe. Ni iting'o kama. Ok awacho ni Bomas igoye kura kendo osiepa. Awacho ni kura oserumo e polling station, agents ose sign, form 34B is produced. Koro ka form 34B is produced, to Radio Ramogi and TV Ramogi can use it to announce ni kama iluongo ni Homa Bay, ng'ama oromo president en kama according to form 34B. It is a final document. But the document ma kendo wadhi kendo wa reproduce the same document at Bomas of Kenya ema kelo lweny Kenya kae. Emomiyo ang'isi ni interference ok bi e ballots abich kande. Interference is one ballot to kama obedo interfered with en Bomas of Kenya and not on the ground. Oscar Omondi, erokamano ahinya kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono jalony e weche mag siasa kwarango ikruok ma IEBC onego bed ni keto motelo ne yiero ma higa mar 2027 ka wan kodi bende Bon Makolwal agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa. Ma ok en giko mar twak mar IEBC kod twak mamoko wabedo thuolo mar twak kod bende kapod wadhi nyime kod chenro mamoko e Ramogi TV kanya koro Ramogi Jwang' mano tema kelowa e giko mar chenro kiny ma kawuono ok an kenda agone jofwambo wadwa mobedo kodwa e kor gwenge ka manyonwa weche Steve Biko ka ni Siaya erokamano ahinya Ali Abich ka nitiere e kaunti ma Homa Bay erokamano ahinya gi jogo duto ma bende obedo kodwa achiel kachiel okinyi ma kawuono nan ka kod Joyce Oduor kod Sharon Ong'awo ilo jogo duto ma bende oiko chenro ma kawuono Wuowi Oma Alex Obado mantie kiru machielo mar ariyo kanyo kod lange duto wagonegi erokamano ahinya kuom kete kar ka iwacho ni gin ema gikono kanyo ni sa orumo kata sani sa achiel momeda dakika achiel cha oserumo na kanyo kendo koro sani onego bed nawuok kar ka Nyasaye mondo mi oritu joka Bondo nere bang'e nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyo kwar Mokeo nyaka Sango oriti masani.